Nyakwarango Jwango oseromo kanyo saa 12 mar okinyi. Okinyi majaber, geno mara ni bedo kod otieno makare. Kwachako odiochieng' manyien kawuono en chieng' tarik 19 dwe mar 11 higa mar 2025. Geno mara ni bende ichiew e yo makare. Erokamano ahinya kuom kete e TV mar Ramogi okinyi ma kawuono machiegni. Ma en chenro mar Rupiny, nyinga Sharon Ong'awo. Nyikwa Ramogi Jong'o yawre kamoro amora ma intiere, jogo manenowa ka ntiere e counties wa duto ma kaluo, manenowa ka ntiere e counties mamoko bende, okinyi ma kawuono nyaka e Nairobi city ka Kameja. Ageno ni ichiewo e yo makare, gimoro amora mitimo ichake e yo makare. Ka dipo ni iwuok jo sikul, jogo ma obondo e klas, akia ni kawuono gin jok mage man e klas, nitie jogo ma pod nie mbalariany. Ah, penj mag wawinjo nitie nyaka higa manyien kama intie ka inchiewe machal nade isechiewo koso podi podi intiere e ot kar kacha gimoro amora mitimo kawuono walemo mondo mi odiochiengi bende obed e yo marom makare machiegni chenro ma kawuono nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mkewa nyaka Kisango machiegni Sharon Cleophas, Ayawre chiedhe. chiemo makare mana in Bore kitungu. Ayo kachot kachot Ng'ato bore kitungu. kachot sani to mana nyalenda nyalenda direct Chiedhe. an makare Apa chiemo maber. Yes. Amor mar chopo ka. Eh. Pile ka pile kwachopo ka iwacho ni duong' odong' ne Nyasaye. Iwacho ni kaka ber ni ruoth gik moko timore mana kaka ochano kawuono bende omiwa thuolo mar chopo kar ka to wacho ni en mana ng'uono mar nyasaye wuok kama intiere michopo e tich makare nimar kama ubire sani arado gi jok moko mane dhi e opposite direction to koro gimbe girango kuonde mane giaye ng'ato owuok koni kadhi ku moro owuok koni kabiro ku kaka girado ka ng'ani olokore ong'iyo kama oaye Digani piny en ng'ato kamano. cha bolokore ng'iyo kama oaye jogo makoro ndara cha giloro kok ogolgi nikech gin jok mawacho ni ok giwuog nyaka polis bi polis ema pod girito en ajali ma otimore kanyo mobagi oko mar ndara giduto wacho ni gari matin ema odong' ko odino ndara Tapaya mitiyo ga godo Mana ni kama ndika gi gintiere. weche. Pile ka pile nitiere weche mopogore Eh, ema matimore apaya ma kamano. Inyalo yudo ka ng'ato bo park Ng'anyo ka marach. nitiere gin ema gikuongo loro. iloronwa kanyo bende iwacho ni githoth ahinya derepe obed abeda kicha wabo temo beni Kiambu kocha chiemo yot Kata ka Be ok ing'iewo chiemo- kanyo to be iuse. be chiemo yot Kamano warwak kwero Ngejwang' kawuono en chieng' tich adek nyaka Ngejwang' bang' ma ami weche manyien ibed gi ng'eyo kaka piny Kenya ochiew. Nonro mar gazet ne wadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka keloni chakre saa 12:30. Ka warango matimore e gazet ka ma Daily Ichako Nation gi tuke tang'e ni Harambee Stars nyoro nodiem kata kamano chak dagi gi thor weche. Eh, ing'e ni kata Harambee Stars pok giketo ka Nodiem. achako mana gi mag World Cup qualifiers Harambee Stars nyoro nogo gonde 8-0 to ing'e ni kochopo 80 gol mar 8 nolo jomoko duoko wache kacha ni ati gi honor Raila Amolo Odinga at 80 nikech ne gichopo achopa 80 ni to gol mar 8 nolo kacha gi penalty mano Senegal gonde 8 Ya, an achako Harambee nene ka e Stars kind thuolo mar dakika 15 noselowa gonde 5. Mawacho ni to kara ma tuk juala koso mama. Ng'ato Koso Sadio Mane mana konyo jo Senegal. Oduogo penj eh, dwaro nyaka bed ng'a konyogi wan dak wadhi golunga dongo olunga ne giweyo olunga ni mana Maldives sama wuoyo sani en mana tongona kata kama kata kama entiere achiel kachiel gazet ma Daily Nation ka ondiko gino ma Kalonzo gi Gachagua bende dwaro motelo ne yiero mabiro mano mar higa 2027 ginego kar kacha proposals ma gintiere godo mokwongo kanyo maneno ni gazet notice ogol mano matang'o polling stations gi duto mano motelo ne yiero to odano ogol gi dweche auchiel ka yiero pok ochopo mondo mi ogol gigo miwacho ni en ghost stations mano wach ma bende giliewo kar kachiel kachiel gi weche mamoko bende ma gikono kacha IEBC mondo mi otim mondo ne ni adier yiero ochopo e yo makare kamachielo kacha nitiere cybercrime law mane iwacho ni nyaka sani ikono jatend piny Kenya ni gigi ok ti gik mane okal kanyo kendo mane oket e koke gin gigo ma ok chal ka gima dhi konyo oganda weche mag wuoth nitiere kar kachiel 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 koda ka mamoko mag somo kod mogo bende matimore mag njore kod weche mag tuke bende nitiere kar kae. Gazet mar The Standard iwacho ka ni slave trade en dirty money, labor migration. Oganda igolo pacho ka kitero e pinje maoko. Kendo kwa mano osetimre, gima gikalo kocha biro mopogore. Picha moket kar ka en picha mar jatend piny Kenya William Ruto. Gin jogo mawuok kadhi Saudi Arabia kendo gin jogo ma ondik kacha e tije mag udi kata domestic workers mantiere kar kacha. Mokwongo iluongo gi e tijegi ka giwuoyo ni en tich moro malong'o. Bang'e ka gichopo to giyudo ka wechegi opogore. Nitiere maling'ling' mane ogol kacha e gazet machielo mano mar New York Times kendo gino mane iketo kacha no ok en picha moro makare ahinya ma keto jatend piny Kenya e diere gigi duto nimar koro kitude Itude nyaka gi mano mar familia mare gi jogo duto mantiere kar ka. Ang'eni mar gazeta dhi bedo ka kod Boniface mar mondo mi ang' wanone achiel kachiel kapok wadonjo e twak mokwongo kono bende madhi kelo ka nitie ka kod jatend migawo mochung' ne weche mago mag omenda pacho kae mano FCPA John Mbadi ka wantiere kode achiel kachiel e studio kar ka mondo mi okonwa ni siasa kod dongruok ma kaluo to chal nade to weche bende opogore nikech dongruok en gimoro ma omako gik mathoth. Omako weche mag omenda nitiere kar ka, weche mag somo nitiere kar ka, iwacho ni arita makare e kor gwenge bende en gimoro mantiere, chwalo omenda bende ne jowa en gimoro ma irito. Machalo kaka mabul, iwacho ni omenda duto te ma bende ipogo e dongruoge chenro mopogore opogore mago mag sirikal ahinya ahinya e kinde ma bende piny Kenya waikore ne hik omenda manyien Kamano. mar 2026 27 chenro nitiere machal nade ang'e ni duto te ibiro bedo kisomo godo paro. Kamano, mano saa achiel nyaka orom kata saa ariyo gi nus mar okinyi ma kawuono. Kato bang'e ang' idonjo Kawuono nitiere tedo gi tedo gi chiemo mano saa ariyo gi nus nyaka rom kata saa adek ka mar okinyi ma kawuono kod Jalieta kato bang'e ang' wadonjo e chenro mar mbaka oromo kama dhi bedo kanyo ka ichako kod chal mar fwambo ka wadonjo e twak. Twak marwa okinyi ma kawuono nyakwar Ngwajwang' motelo ne chal mar piny Kenya odiochieng' ma kiny wang'e ni jatend piny Kenya nitiere koda twak e nyim od bura ma pacho ka ka bende obiro bedo koloso kotenore kod chal mar piny Kenya state of the nation e okenge mopogore opogore. To chal mago mag Nyanza to chal nade gwenge magwa nyakwar Ngwajwang' gin achiedh nade mage dongruoge mage ma bende oganda kata mana onagi nitiere godo e gwenge mago mag Nyanza. Adhi bedo koda welo. Waloso ane kotenore kod chal mar Nyanza nyakwar Ngwajwang'. County ni chal nade? Kiwuok e county na ma Homa Bay kanyo, kidhi e county ma Kisumu, Siaya kanyakla kod county mano ma Migori, chal chal nade? Be iyudo thieth e yo makare, pi e yo makare e kind mamoko? Cleophas odiochieng' manyoro naneno nitiere achiel kuom udi thieth e county mano ma Migori, nyawadwa George Juma nooronwa tipo. Nitiere tangi mano mating'o pi mano mar lita 110 ma bende noruombore piny. Ineno mana ka koro jotuo idaro e od thieth, pi bende nomol nyaka e od thieth. Koro mago gin masiche ma bende timore. Gima ber ni onge jal ma bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Inyalo paro kapo ni dipo ni ng'ato ne wuotho kanyo to tangi ma kamano ruombore piny, dine en mana wach machielo. Pok ma nyakwar Ngwajwang' kaka pile, mano e chenro ma bende wantiere godo. Ote ioronwa kokadho e lai magwa mag ote machuok kar adek auchiel nono nono. Bende nitiere gi penjo moro amora kaluwore koda twak ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Par ni kopogore gi wang' jowi, inyalo luwo achiel achiel kachiel kokalo e mbui magwa mago mag oganda. Iyudowa achiel kachiel e mbui mar Facebook, wantiere YouTube, Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar X. An owuon, yuda e mbui maga mag oganda, fan page mara e mbui mar Facebook gi mbui mamoko ayudora gi nying mar Sharon Ong'aw. Tudri koda e mbui duto tayude gi nying mar Cleophas Oluoch. Warwakni machiegni nikech ma En en Rupiny. Rupiny. Mokwongo nyakwar Ngwajwang' we odiochieng' manyien. Anafanya hizi vitu zake mbaya mbaya sokoni, jioni yako kwa radio station anasafisha jina yake. To chien kanyo ne wan matek sana wan be. Nikech no chien nitiere jotelo moko mano umo nyaramba. If the CEO has confirmed they have already received 14 B from Treasury, from Exchequer, and only 1.4 is RECOFIN, you can mathematically say over 12 billion is already lost. Watiyogo kondikni yath gi daktari onego bed ni itiyo kode e yo makare kaka daktari ondikoni. Nyakwar Ngwajwang' kamoro amora mintiere dakika osekadho apar tok sa apar gariyo mar okinyi machiegni e weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako en ni Judith Matengo mong'ere kaka Nyaramba kaachiel gi achije mamoko ne odiochieng' manyoro ochwal e nyim doho ma Winam e boma ma Kisumu bang' kane omakgi odiochieng' manyocha kitudogi gi ketho mar rocho ratich ja ohala moro e chiro mano ma Kibuye kaluwore gi pogruok e weche mag siasa. Judith Matengo gi Marion Akinyi kata kamano ne jodagi yie kod ketho mane odonjnegi godo. Okil margi Oguso Gilbert ne opedho kwayo mondo wegi thuolo e yor rambun. Ka kata kamano, jamin wach e burano gi Kunda Anderson kod jochung' e lo FIDA Phyllis Chepkemoi kod Angela Obadha ne jokwedo mokalo kwayo margi no. Jang'ad buche Robert Oanda kuom mano nogolo chik mar mondo mi gidhi nyime gi geng'o ne achijego e od ang'ech ma Kodiaga nyaka chieng' wuok tich mar juma manyien, kama burano ibiro bed kiwinjie kendo ng'ado ka ibiro wegi thuolo kata owoyo gi rambun. Objection and the application and everything around this matter. So I think I need time to do that. My week is busy on my diary, so I may not be able to do it this week. I will do it on Monday. I will do it on Monday, 24th. I will do a comprehensive ruling on all the issues raised. So we'll do the ruling on Monday. We resume at that time at 9:30 a.m. And meanwhile, the accused persons remain in custody till then. Nyakorom Gajwang' wachore ni en ok penje penjo, to ka ipenje, dwoko mare thothne en lweny. Ma ema nonyiedhore tok jakom mar chiro ma Kibuye Judith Matengo, ma bende ong'ere kod nying mar Oledhi ni Nyaramba. Mano make picha karodho miyo moro e chirono chieng' tich ariyo. Nyaramba ok en wendo gi lweny kata rochruok mar kwe e chirone, ma bende kelo penjo ni to Nyaramba ni en ng'a? Judith Omondi kelo picha mar Nyaramba kaka jopiny ong'eye. Jatend kweth jonjore matiyo gi gige lweny ma ok opuodhi ma wadendo gi dho wagunda ni crude weapons. Mano e rambo ma Kibuye kikelo tugo to muomore kuomi ka kwach. Dhi dala koso ok dhi, Nyaramba bye. Mago Kisumu Cartels, Ramogi TV, mon chendo ma serious. Magi ok wechena, magi weche jopiny makuodho Nyaramba. Judith Matengo ma en jakom mar chiro ma Kibuye. Liet kod ripode maketo Nyaramba neno kaka miyo ma jafwere biro bang' picha menyo dhawo manyo omuochi e chiro ma Kibuye odiochieng' manyoro, kendo mane onenie e Nyaramba karodho miyo machielo kod luth, kendo chopo miya pat maliet kapok ong'anjo kod ludhe kodhi. Magi nyalo bedo weche ma ji wacho e mbui. Kamoro inyalo wacho ni gima iwachi e mbui ok en adieri. Omiyo walimo Kisumu, watwak kod jo ohala matiyo kod Nyaramba e chironi okinyi nyaka odhiambo, odiochieng' kod odiochieng', kendo mae duoko. Ma ok e first time ma Nyaramba timo gimoro aila ni e chiro. Nyaramba osebedo ka timo gini, wan wasebedo ka wuok oko mondo mi warakre kode. To chien kanyo ne wan matek sana wan be, nikech chien nitiere jotelo moko mano umo Nyaramba. Mama ni nyocha ohewo ji, oketo ji mana gi PR, gi PR. Timbene gi otimo maricho to oumo gi dhoge mamit. Wan jo ohala waseneno malit e lwet mama ni. Mara mingi amekuwa akipiga watu sokoni. Sisi kama wafanyibiashara tumelalamika na hakuna venye tungeweza kupenya juu, ako na PR juu sana. Anafanya hizi vitu zake mbaya mbaya sokoni, jioni yako kwa radio station. Anasafisha jina yake. Ma ok en okang' ma okwongo mar Ramogi TV menyo ripod Nyaramba, higani ripode mathoth, kochakore kod ripot mar laro kar minyaga mar chirono ne ochopi e misawa mar weche manyien, larruok ewi choo mane omulo nying Nyaramba kama duong', ne oweyo ji ariyo ka owito ngimagi, apikni ne owang' ka ji mamoko bende ne ohinyore. Nitie bwana moro mwalo kae, larore gi Nyaramba e chairmanship. Koro nyocha gise hijack cho, gikete jogegi. Ndalo ariyo adek mosekalo, nyocha Nyaramba ochako duogo gi joge. Choo e shida, onge gimoro amora e chiro, ka chiro to ne nigi kwe. Yawuoyi gore cho, cho ji gore pile. Timbe ma bende ose kod moko kuom jotelo kama oriwo jaod bura ma Suba North Millie Mabona, kaachiel kod jaod bura ma kaunti ma Kisumo Ruth Odinga. Ne ji ma kamoro ng'ado bura ni bedo ni doho odino ne Nyaramba kuom juma achiel, ji ma osekalie matek e lwete nyalo yudo resruok. Moko kuom jopiny koni ma ok en okang' ma okwongo ma Nyaramba itero e doho. E mbui mar jandiko e bui Hesbon Migot, okelo lokruok e paro kendo mae kaka okete e mbui. The last time mane Nyaramba oteri e court, violence ne lich Kibuye. Ma dhano ne owito ngimagi. Nyaramba notere nyaka Kodiaga, but jotelo nogole, kendo kane gigole nochalo president. Maling'ling' bende wacho ni josiasa e boma ma Kisumo bende osebedo e ong'ala manyime mar nyayo teko mathoth mar Nyaramba. Mae bende neno e kit weche ma osebedo ka owacho ka osiro josiasa ma opogore opogore kinde ka kinde. Gi sani Nyaramba wachore ni dwaro laro kom mar siasa mar wuod mar Kaloleni Shauri Moyo e kar chung' od bura ma Kisumu Central. Kata bed ni jakom mar chiro ma Kibuye onego ti kuom higni 3, Nyaramba yande odhi e doho ma yiero mane owinjo bag dwe mar ang'wen higa ma okalo ne ong'ikore ma omede higa achiel mar tich. Erokamano ne kot marwa ma Kisumu kuom chiwo justice ne johala ma Kibuye. E chiro ma Kibuye, Nyaramba ma bende en nyar Kanyakwar Korumba en ja ohala mar nyanya. Judith Omondi, Ramogi TV. Kopogore gi mano, jood bura onyiso luoro ewi kama omenda maromo siling bilion 12.6 mag Hustler Fund nitiere. Bang' yangore ni kuom bilion 14 mane migawo mar omenda nomiyo Hustler Fund e hik omuom mar higa mar 2023-2024, mana siling bilion 1.4 kende ema sirikal osebedo ka miyo jopiny e yor hola. Jata tije maduong' mar Hustler Fund Henry Tanui onyiso od bura ni jopiny pok ok oduoko omenda maromo siling bilion 6 mane gikawo kaka hola. Chris Owino nigi ler mathoth. Piny owacho oket e orindi maliet ewi kama omenda maromo bilion 12.6 mane oket tenge ne omenda mar Hustler Fund nitiere. E nyim komiti mar od bura mochung' ne omenda moyiedhi, jata tije maduong' mar Hustler Fund Henry Tanui oyango ni mana bilion 1.4 kende kuom bilion 14 mane omigi e hik omuom mar 2023 ema sirikal osebedo ka miyo jopiny e yor hola. If the CEO has confirmed they have already received 14B from Treasury, from Exchequer, and only 1.4 is revolving, you can mathematically say over 12 billion is already lost. So personally, I know so many people who took different SIM cards from Safaricom. They borrowed this money. They have been throwing and blocking the SIM cards. So I just want to confirm these fears. We have lost money for. So money lost is what is stolen, according to my understanding. But the money is borrowed, it is in people's hands, and some of these are your constituencies. What I've done so far is I'm putting up a collection strategy to collect that money from the people, the Kenyans. Dwoko ma kamano okelo liet e kind jokanyo mag komitino madwaro ng'eyo gimomiyo sirikal osebedo ka miyo jopiny hola mar bilion 1.4 kende e kinde ma od bura to ne oketo tenge bajet maduong' bilion 14 ne hola mar Hustler Fund. That there are no people who were given that money. That money was given through fictitious accounts and there is nobody behind it. That money was pilfered, ilienda tu mahali ilienda. That's why we asked for those documents 1 year down the road from the PS, and the PS is hiding behind your back. So up to now, we don't know whether money is lost, we don't know whether money has been stolen, but we just know we need to audit to know, is the money there, is it safe? So these documents will help us make a ruling whether Hustler Fund is competent or incompetent in its functions. E duoko mare, Tanui wacho ni kuom bilion 14 mane omigi e bajet mar 2023, bilion 6 mane jopiny okawo ka hola pok odwok, ka oyango ni moko kuom jopiny mane okawo Hustler Fund ne owito lai magi mag sime mane gitiyogo e kawo hola. We'll provide all the evidence. The loan is tied to your ID. Whether you've drawn the number, the loan remains with you. We're also dealing with blue chip companies. Safaricom is not a small company. KCB, they have a name to protect, and their integrity is beyond reproach. Jo od bura kata kamano ni kod kiawa ewi duoko ma kamano ka giwacho ni Hustler Fund en mibadhi machielo mar sirikal. Ewi mano, komitino ochiko jatatije maduong' mar Hustler Fund ndalo 7 mar pedho list mar jogo mane okawo Hustler Fund to otamre duoko kaachiel kod nonro maggi. Requested for the first borrowers that have not paid back the money. We want the list of the borrowers with their contacts and identification that show that that person has borrowed and the amount borrowed. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Amend siasa mapek medo twere e laro kom od bura ma Mbeere North e kaunti ma Embu. E yiero ma Adundo kama jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kod jalup jatend piny Kithure Kindiki pimore teko kod mbi mar siasa Mount Kenya. Mana ka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero. Jotelo ariyogo ne ochoro seto ombulu e dhoot ka dhoot ne jochung' mag chembegi kaka UDA kod mano mar DCP. Ka odong' ndalo 8 to jodak ma Mbeere North riedo e debe mar luto ombulu e yiero madundo. Amen mar siasa ochuo chieng' e kind jatend DCP Rigathi Gachagua mane en jalup jatend piny machon to kod jalup jatend piny Gire Kithure Kindiki e kama pimruok teko kod mbi mar siasa sani nie ng'iende ni ng'ano manyalo fuolo motegno Mount Kenya. Si mimi nilitangazia nyinyi, tumefungua hoteli ya Kasongo na Soprano na Ruku na Karinda na Mudhende. Sasa pesa ya Kasongo watu wamekula, wamekula, Kasongo amenyolewa. Kasongo anyolewa, sinyolewe? Lazima tukemee hii siasa iende, kwa sababu ukipewa nafasi ya uongozi huwezi lazimisha ati mimi ndio kiongozi wenu. Nani alikuchagua? Nani alikuambia wewe ndio kiongozi wetu? E wang' Onyango, jotelo ariyogo ochwalo chenro mar seto ombulu e mide mide ka gigoyo tikle dhoot ka dhoot. Kindiki oluwore kar jot ma Kamumu e kod Karambari ka uso mise mag jachung' mar UDA Leonard Wamudhende. Mimi nataka kusema namna hii, wewe Rigiji, wacha kudanganya watu ya Kenya ati unawadanganya. Jana asubuhi uliamuka ukaenda kwa shosho ama grandmother wa Roko. Hiyo ni upusi. Na wengine wale wanatukanana hatujawahi kuwaona. Siku ile walikuwa kwa viti kubwa kubwa, hawakutembea hapa Mbeere North. Ile siku walikuwa na kirauni, hatukuwaona hapa. Hakuna barabara hata moja walituletea. E yo kinyeno, bende Gachagua onyonore dhoot ka dhoot e alwora ma Mtwawa kod Rianduni koseto ombulu ne Newton Karis mar DCP. Mimi sijaona hii area ya Mount Kenya siasa ya vita na mawe na kuchoma mali ya watu. Nimeiona safari hii. Tuangushe hii mtu ya UDA, tuchague Karisi. Alafu ile kazi ya maana zaidi, Kasongo mwenyewe tuangushe, tuweke Rigiji. Mtaniweka? Unajua hii Kasongo nikishindana na yeye nitamkimbisha kama baisikeli ya kuibiwa. Sasa wewe ndio nani? Haujafanya kitu chochote. Haujajenga classroom, haujajenga choo, haujajenga barabara, haujatuwekea maji, haujajenga kanisa. Saa hii unakuja unatuambia ati wewe kiongozi wa nani? Pepe ingekuwa bila Rigathi tungepigia Kasongo kweli? Jalup jatend piny bende obago romo kod jodongo kendo bilo mbaka kodgi kosingo ber mar siro piny owacho mar Kenya Kwanza ne dongruok. Kindiki okone Gachagua nyaka koro tang' kod weche manyalo kelo tulo chieng' tarik 27. Kata kamano, Gachagua bende onyonre ni ngang' sirikand Kenya Kwanza nyaka ne mana mudho e yiero madundono. Huo mpango mko nao wa kuleta maaskari 5-5 kwa kila kituo cha kupigia kura, ati wamevaa maguo ya raia, na watahadharisha. Kama wewe si mtu wa hapa Mbeere North, utaona cha mtakuni. Is home. Even the road, it is not tarmacked. Hii hata ina maram. Ende bunge, nitetee maendeleo, nisimame na viongozi wengine wanapenda amani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapo nono weche motenre kod siasa, en ni gavana ma Homa Bay Gladys Wanga okwayo jokanyo e kar chung' od bura ma Kasipul mondo okuod wi jogo mosebedo ka wacho ni ODM ne otho gi jakom mare Raila Odinga. Ne owuoyo e gwenge mago mag Kachien e kar chung' od bura ma Kasipul motelo ne yiero ma ichano bagi chieng' tarik 27 mar dweni, kama duond bura mar ODM ne ogoye tach mano mar sero ombulu ne jachung' margi Boyd Were. Lido Keyo nigi ler. Ka odong' mana ndalo 8 kende to ibago yiero madunde e pacho ka. Campaigns medo tedore e gwenge mopogore opogore kaka wuono. Kweth mar duond bura mar ODM ne ogo tach Kasipul kama ne gimedo goye debe ne jachung' margi Boyd Were. Jakom duond burano Gladys Wanga okwayo jodak makono mondo okuod wi jogo ma osebedo ka go siboi ne duond burano bang' nindo mar jakom Raila Amolo Odinga, kokwayogi mondo mi giwuog oko kar rombgi mar goyo kurano ne duond bura mar ODM. Siasa ma Kasipul osekaw ma koro kete ngas moro. Jomoko wacho ni Kasipul ka ema gidwa nyiso go piny mangima Kenya tung' to tung' ni ODM chama ni sama ni iko jakom cha no ik chama be kuro ni onya wang'aya agwambe manyocha konyo to makoro agwambo onge ni wadwa ng'ise gi Kasipul Ni Nyawang'ayo gore piny monimo. Bende oseyo jogo ma owacho ni ne opango nek mar jaod bura machon makono Mosindo Ong'ondo Were mondo mi gikaw komno kokwa jodak makono mondo oyier wuode mondo mi otiek tich mane wuon mare ochako. Ni to ni notuore mit Nyasaye okawe, kata ni noyudo ajali mar ndege kata mar gari, to ne ber ber wanyalo winjo. To mae ji nobet piny mowinjore ni mondo odhi onege. Kambaka ni kome ni obi okaw. Koro kwawacho niya, ni keyo mar Ong'ondo ni Boyd otieki. Nitie makosa kanyo kata achiel. Nyaka watim mobilization maber. Wawuog uru oko in large numbers. Wagone Boyd Were kura e ballot kacha. Gima adwa wacho, ng'ato ka ng'ato nigi haki mar goyo campaign kamoro amora e Kasipul ka. Jalar komno Boyd Were onyiso ni en bende oromo bedo jaod bura koseyo jogo mawacho ni pod otich tich ka bende osingo chwalo chenro mag dongruok kama oting'o gedo mag apaya kod jiwo somb nyithindo e kar chung' od burano. Ma Ogai Junior, pod an strong, pod an kodu nyaka mwisho. Sani giyenyo kabisa. Giyanya ma ni pod atin, yauru mabeyo kachien. Dong an be aromo bedo mjumbe mar Kasipul. Nyaka wapog bursaries maber area ka area mondo nyithindo odhi e skul. Nyaka wati gi county government mondo walos yore gi te, walos health centers gi te. Nyaka wachul ne jodongo SHA mondo giyud thieth. Yiero no ibiro tim tarik 27 dweni ma en tich ang'wen manyien kama motwo ibiro pogi gima nomo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi Manyakwaram Gojong, jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi osemo jotelo mag duond bura mar ODM mosieko kod weche manyalo kelo pogruok e duond burano ni biro riembgi e ODM. Koloso e gweng' ma Nyalwang'a e kar chung' od bura mare. Atandi okoni kaka jokanyo giikore mar jiwo ODM kendo neno ni ongirore kaka yor chopo ling'any mar Raila Odinga. Okoni oikore mar chwalo dwaro mar thicho oko jotelo mapod wacho ni giikore tero ji e ng'anyo. Jaod bura ma Garsen Ali Wario bende ne oteno Atandi e nyiso jo ODM mondo osir sirikal Manywanda kaka yor luwo ling'any mar Raila Odinga. Koro kata ogumare. Kod Beatrice mogik. Be nang'eyo ni Beatrice en The ODM that we want to build now must be the ODM that is hell-bent in winning state power. We want ODM to be focused on winning state power. And we have ideas. Some of us have very good ideas. We want these old leaders in ODM like James Orengo. They should tell us, they should explain to us how come they were with Jaramogi, they were with Raila. William Ruto, a son of a peasant, came from nowhere and grabbed power and went to State House. What were they doing when William Ruto was doing all this? Shikane, Kenya ni yetu. Kenya bila Jaluo sio Kenya. Wacha niwaambie. Siasa Kenya bila Jaluo sio siasa. Ndio wale watu sasa baba aliposema broad based wamechanganyikiwa, hawajui wafanye nini. Sasa sisi tushikilie hapo na sisi tukule matunda ya Kenya ile tumekosa wakati yote. Ama namna gani? Istima ikuje, barabara ya lami vile wako naye paka kwa bedroom ijengwe, si ndio? Maji safi ijengwe, shule yetu ikuwe mzuri, ma universities tuende mbele. Nyakorongo Jwang'a gi report mane motenore kod jiwo teko mar duond bura mar ODM bende makelo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono dakika osekadho 30 tok saa 12 mar okinyi. Kapok akawo yo matin, Vitalis Apudo iwacho ni ero chenro magwa inenowa kintiere gwenge mag Nakuru. Kelvin Nooko wuod Awasi iwacho kanyo ni morning uru inenowa kintiere Awasi boda. Odhis iwacho ni nitiere Kokoro. Benbela intiere e chenro kintiere Nyandemra Wabwai. Aya, walema himbere nini wacho neno chenro kintiere Busia Funyula. Ine mar mondo mi amake gi kanyo kod Ngojwang' chenro magwa pod iye lach. Gi sani nyawodo Cleophas Oluoch osikre mar donjo e nonro mar gazet. Kik dhi mabor. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Munga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Munga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasomo e polytechnic. Ne en jua kali tu. Kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be, nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka. To wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Sulemani tena? Kwani huyu Sulemani ana nini? Bwana ni yeye kwa kila somo. Tulieni wenzangu, mwanangu yuwajitahidi, nami kama mzazi nina siri. Siri ni Nice. Ninapolisha familia na hakikisha nawalisha Nice Extra Premium. Ewe mteja, ufikapo dukani, agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Si Nice na Nice Extra Premium. Yeah! Hire the right people at home and pay them their dues. Don't pay minimum wage, pay living wage. There's a big difference. This idea of going home up country to get someone who doesn't even know how to flush a bathroom, a toilet, it is wrong. If your goal is to do that so you can pay them peanuts, for sure you will have more risks than you imagine. So that's the other thing. So hire someone at home or the people you need around you to build that ecosystem so that you do the signature things that only you can do. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mondo mi iyud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Nyakora moge jwang'o yawre kendo machiegni wantiere kar kae chenro mar rupiny dhi nyime ka wantiere ka wanono gazet ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mukeo nyaka Chisango machiegni kamoro amora ma intiere e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV ka intiere kacha miwa paro bende e gazet ma kawuono weche mage mantiere kodi kar ka ma bende bedo kaka ilu. Wan kae kod Sharon Ong'awo ma bende osekeloni weche manyien. Wadwa wachak kod gazet mar Daily Nation kama ntiere kar ka ka wach mokwongo Sharon momi pek en e ite mokwongo ka e ite ni mar Daily Nation ma bende wacho kanyo ni ero Gachagua kod Kalonzo koro dwaro mondo mi olok chike moko matayo kaka yiero manyien dhi bedo kacha kantiere. Gin weche abich madito ma bende omi pek kar kae. Mokwongo kaka ilando, iwacho ni kaka ilando kura mar ma jatend ng'ama laro kom tend piny Kenya yudo, wacho ni kolande constituency kacha mano e gima chung' kendo mano e gima ntiere. IEBC ok chak kweno manyien kanyo kendo e National Tallying Center ka en Bomas of Kenya kata kama ibokete kendo. Kama chielo mineno kar kae wacho ni gazet onego bed ni ichiwo gazette notice mano dweche auchiel ka yiero pok ochopo mar mondo mi oyang polling stations gi gin mage mondo mi ogol gicha miluongo ni kuonde luto ombulu mago ma bandia kata manyawawa wacho ni ghost polling stations mantiere kar kanyo. Machielo bende voter register onego bed ni igolo dweche 3 motelo ne yiero. Ema moko bende ma ang'e ni kanyo bende osebedo gi thuolo mag rango ite ni mar 4 kod mano mar 5. To Cleophas king'iyo lokruoge ma bende Gachagua kanyakla kod Kalonzo koro dwaro mar mondo mi ket e tim. Giwacho ni lokruoge ma kamagi onego bed ni iketo e tim mano mar keto lai makare. Wang'e ni piny Kenya bang' thuolo mar higni 5 kwadhi e yiero maduong' obadho jabedo ni yiero ok ota e yo makare e kind mamoko. Kata kamano wang'e ni magi duto te timore mana kodong' thuolo mano mar higni 2 nyaka Rongo Jongo pok wadhi e yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Aparo ni kare mar 5, aparo ni wach ma bende gidwaro mar mondo mi chwal en kar mi results. Iwacho ni duoko mago mag jatend piny Kenya koselande constituency e kar chung' od bura mopogore opogore onego bed ni duoko en mano mano, kik bed ni kendo ichak ikele e tallying center. Wang'e ni tallying center maduong' ma bende itime kwan mago mag jolut ombulu mago mochung' ne lemo mar jatend piny itimoga Bomas of Kenya. Magi duto te gidwaro mar mondo mi tim ahinya ahinya kar voter register. Wang'e ni chenro mar ndiko jolut ombulu manyien dhi nyime Cleophas, chenro ma bende nochako modeko kaluwore kod achiedh nade ma koni kod kocha ma bende ne nitiere duol mochung' ne yiero mano mar IEBC. To wach ma kamano aneno komi pek e ite mano mar 4 gi mano mar 5. United Opposition koro giriwore mar neno ni lokruok ma koni kod kocha oloki. To kar returning officers lakini Cleophas bende biro nyalo chopo kare nikech par ni returning officers mago bende emochung' ne polling stations mago mopogore opogore. Ka koro lendo mano mar jatend piny kweno osetim moseyier kata mana kwan mago mar jatend piny gidwa ni mondo oti gi mano. Ok ni kendo idwa ichak ikele kata mana e National Tallying Center kanyo bende iwacho ga ni kwano samoro jalokore. Kamano e kwano mantiere kar kanyo. Soma ne ite mar 4 kod mano mar 5 nyakoro mag jwang'e. Ite mar 2 ka nitiere weche motenore kod iwacho ni cyber crime law mano iwacho ni chikego marito kaka itiyo kod mbui e pacho kae. Iwacho ni koro sani riwruok mano ma kendo ratiro mag oganda bende obiro mar mondo mi jatend piny Kenya ochiw ane lokruok moro ma pod dibedi mano Kenya National Commission on Human Rights kaachiel koda ka oganda mamoko bende koro wacho ni ero kama gintiere kar ka nitiere provisions mopogore opogore mantiere e katiba ma pacho ka monego bed ni rango kaka irito chike ma pacho ka to ahinya mae mag chike mag mbui kiwacho ni mokwongo cyber crimes law ni en moro ma en dangerous iwacho ni ok en moro man kare ahinya kaluwore kod mano wach mar Martin Pepela ma bende owacho ni ka, kata ka doho nosegolo ng'eto mare onego bed ni gichung' e yo machal nade. Owacho ni this is dangerous because it undermines the rule of law and creates opportunities for arbitrary or abusive enforcement nikech gima nokal bang'e doho noduogo chunge. Owacho ni kama intiere kar ka dipo ni odhi miyo jok moko teko mathoth ahinya mag keto gigi e tim to wang'e Kenya kaka Kenya chal. Cleophas, chik ma kama osekelo paro ma koni kod kocha to par ni chik ma kama nobedo sponsored kanyo gi jod bura mano mar Wajir East mano mong'ere kaka Aden Mohamed. Aden Mohamed kana kelo paro mar chik ma kama kapok nolose chik. Nowacho kanyo ni chik ma kama nadhi temo ng'iyo kaka oganda tiyo koda mbui ahinya ahinya seyo nitiere ni oganda osebedo ka tiyo koda mbui margi marach to mbui ma kamago itiyo godo e yor siro dwaro mago mag maundu kata mana terrorism gi dho ngere. Kopogore gi mano, weche motenore kod dini mosebedo ka kelo hinyruok ne oganda mago mong'ere kaka cultic practices. Wang'eyo kata mana e bungu ma Shakahola oganda tara gi gana nolalo ngimagi kaluwore koda iwacho ni mise mago mokotegno mosebed kata mana kichwalo gi kanise mokowinjore. Nyaka gi sani aneno ka riwruok mochung' ne duol mochung' ne kata mana duol mochung' ne riwo mano Kenya National Human Rights Commission mano duol mochung' ne kaka oganda ma pacho ka onego bed ni ratiro margi ing'iyo makare. Bende notelo ne weche ma kamagi ka bende giwacho ni chik ma kama onego bed ni ing'iyo fundi mage mar neno ni kik hiny oganda ma pacho ka. Lakini Cleophas inene e yo machal nade nikech kata mana chieng' wuok tich mano mar jumani nwaneno kata mana ka mbui mago mag piny owacho mopogore opogore norochi chenro ma bende nokelo kata mana ng'ikruok e mbui mago mag piny owacho. Sani duol mochung' ne ratich oganda e pacho ka dwaro mar mondo mi piny owacho ochak orang anena chike ma kamago. Wang'e ni KNCHR otelnegi kanyo koda jakom margi manyien mano Clarice Oganga ma bende dwaro mar mondo mi chike ma kamago ochak ong'i e yo makare mar mondo mi oganda ma pacho ka kik bed ni idhiyo ahinya. To kata kamano king'iye kata mana gi wang' machielo bende nitiere jomaundu mago mag mbui, achudhe mag mbui ma bende ok osebedo ka tiyo koda mbui e yo makare. Koro iwacho ni seyo ogwang' tiseyo gweno. Mano kama gintiere kar kanyo koro Mojwang' sigana mondika kod Collins Omulo e ite mar ariyo kanyo kisomo to idhi yudo thuolo mar ng'eye. Wadhi ane ite mar adek nyakwara Mojwang' e ite mar adek ka nitie sigana mikoni ka ni jahera mari mane mbui cha. Kanyo kama onyalo bedo kochano kawe pesani. Kata kwali wacho ni that online lover could be plotting to steal from you. Ma en sigana mondik kar kae nitiere jal mawuok e pinyno mano mar Ingereza mane oyudo weche mag hera piny Kenya ka alwora ma Mombasa Sharon 80,000 inene kar kanyo mano omenda ma bende ochiw kar kanyo ni mano ema notimore kar kanyo to ok en kata 80,000 en 800,000 mano ma olalo kaluwore kod weche mokwongo mag dating apps kod mbui. DCI okwach kich ma pacho ka bende koro ochiwo siem ne jo Kenya kata ng'ato ang'ata mantiere ka mada riwore weche mag iwacho ni weche mag osiep tudruok mag weche mag osiep ni inyalo luoki. Luoko nyalo bedo moro ma inya neno e buru dust. Ting'e ni sani piny olony e Cleophas chon cha inyalo mana romo gi nyako kata inyalo romo gi wuoyi to ineno kata kaka isere tinde sero nitiere yor mbui ma kata Cleophas tinde inyalo mana donjo e mbui to kata iyudo ni iloso kata mana gi dichuo wadu to ikia nikech profile picture ne oketo kata mana oketo kata mana nyako. Koro in ing'e ni samoro iloso gi wuoyi nikech magi gin gik ripode ma bende osechiw ma bende osetimore. Ji ioro ne ng'ato pesa to iwe ni ioro ne nyako ioro ne wuoyi wadu to kar ioro ne kata ioro ne nyako to kar ioro ne wuoyi wadu. Nitiere sigana kanyo kor Mojwang' ka oyudo thuolo e ite mar adek kaka nitiere jal mawuok e piny mano mar Britain ma bende nocham pesa ne kanyo siling 800,000. To akia ni siling 800,000 ni kanooro akia ni bende noseromo kata mana gi nyadende ne kata ooyo. Nyaka sani aneno ka en nonro ma koni kod kocha ma bende itimo kod okwach kich. Kendo okwach kich ochiwo siem ne oganda ma pacho ka mar mondo mi obed motang' ahinya ahinya e kinde ma bende gioro pesa ne jogo eko ma bende gikia nikech samoro ioro ne kata mana watni moro ma bende koro rendore to ok inyal bedo ni ing'eyo. Koro wabed uru motang' kata mana ne jogo eko ma bende waromo godo nikech e kind thuolo mosekalo nitiere jogo eko ma bende oseromo gi jowetegi e mbui ma bende oyudore kama rach. Moko bende inego, moko bende ilal godo miero ma nyaka sani ndachgi pok ofweny. Kiwacho ni gipanga apanga gik ma gida romo ka dipo ni chopo Kenya ka bende itere kumoro kacha en romo mapoya matimore to bende kanyo imayi. An owuon aseyudo Aseyudo ote kokalo e achiel kuom mbui maga mag oganda ni nitiere mwandu moro ma oroni kanyo, in idhi ikaw gi ka kuonde ma ing'e the companies kata mana kembe ma bende oro mwandu e pacho ka. Nimar mondo mi ichul omenda kasto wakelni godo e doorstep. Ing'e ni kin ng'at ma ohero ahera gik mimiyo imiyo amiya ji kamano kayiem nono, inyalo mana chiwo piyo mapiyo kabisa nikech ka onyisi ni mwandu ma kama otang'ni kata mana iPhone sani nitiere the latest iPhone 17 okelni gi mwandu mamoko itang'ni nyaka picha iorni nyaka picha ni e mwandu gi oorni gi kata mana secret admirer. Aya kin ng'at ma iye lach itimo nang'o? Ioro pesa mar mondo mi okelni gi e dhodi to kara gin mana Achudhe. jomahundu ma achudhe ma samoro ni kata mana Kisumo, Homa Bay kanyo, Kamiti. kata mana Kamiti to mayi amaya pesani e yorno. Kinde moro ne gioro ne mama wa message moro. Hello Mama Jane, mama ok Mama Jane. Koro Mama Jane, waorne akia ni tan marom nade. Milionde modhuro. Akia ni oro siling 60,000 moro. Koro gintiere gi yore mopogore opogore. Ng'at mantiere gi ich lach nyalo oro. Koro kik wabed uru jok ma jowuoche to bende wabed uru jok motang'. Gik moko ok bi mana nono kamano. Yes, iwacho ni gimimiyi nono bende nitie Nyaka nengo ne. To bende ibed motang'. E ite mar 5 nyakora mag Jwang' kacha wacho ni kaunti ma Nyamira jo od bura ma kanyo kata MCAs chano timo osta margi mar 3 kata thicho oko e apisi. Mano gavana Nyaribo, Amos Nyaribo, mano bura mano chwal, mano kirango kanyo. Mana e kinde mwantie ni, wacho ni juma mokalo, mana juma ni bende kirango ka chieng' wuok Chieng' tich. tarik 25. Mano bende kanyo nitiere wach ma bende nochwal achiel kachiel. Kanyo gidhi yudo thuolo mano mar twak ewi golo Nyaribo mano tarik 25. Ting'eni gima Mano mako dweni dhoga- mar 11. Gima mako dhoga Cleophas chakre higa mar 2022 nyaka sani higni gin 3 donge. Manyiso ni higa ka higa tich ma MCAs gi timo en mar neno kaka gavana ni inyalo thich e kombe. Wang'e ni ma en okang' mar 3 to bende gintiere koda ratiro nikech gavana bende kok tiyo makare nyaka kete e nyong'ong'. En bende en seyo mopogore opogore maneno kaka bende gichwalo ne. En motion ma aneno ka mar 3 ma wang'ni ochwal kanyo gi MCA mong'ere kaka Julius Matwere ma bende koro oseyo gavana e kaunti mano ma Nyamira kaluwore koda ketho mopogore opogore. Achiel kuom gi giwacho ni gavana ok osebedo ka tiyo makare kodgi, osebedo ka balo koda pend chike mosebedo ka tayo kaunti ma kamano. Bende giseyo gavana ni gavana osebedo kata mana ka kadho moko kuom chike ka county assembly MCAs gin giwegi pok giketo kata mana lwetgi e pend chike kata mana makamago kapok okadh chike makamago. Mano okang' mar 3 romo gibiro bedo ka giromo kanyo chieng' tarik 25 mang'eni chieng' tarik 25 en juma manyien mar neno kapo nono ni gibiro bedo ka githiche kata ooyo. To par ni kosethiche e county assembly mano ma Nyamira wach ma kamano ichwalo e od bura mano mar Senate ma bende biro bedo ka neno kaka chal mar wach nitiere. To ber par ni king'eyo ni nyaka sani gavana Sadimo osethiche Kawira Mwangaza Dombo en bende nothiche en mana rakruok ma koni kod kocha ma bende MCAs bende ne nitiere godo kode e kaunti mano ma Meru. Dibed ni ma en okang' machielo ma biro bedo kwaneno ka gavana kendo ichako ithicho e kom. Aya, nyakoro mojo mano nitiere kar kanyo wuog e ite no wadhi e ite mar 6 kama yiero ma dundo kayo machiegni Sharon ang'e ni matimore alwora ma Nyanza nitiere matimore Kenya madiere kata alwora ma Mount Kenya alwora ma Mbeere North kanyo bende weche go timre. Iwacho ni sani Kindiki jalup jatend piny Kenya odhi kod ber machalo mit bilie. Iwacho ni projects koro iketo negi aketa kama ino ng'ama liero ni karot. Mano koro e gima sani otimo ne joka. Iwacho ni ati kata ng'a luongo gweno, ing'e gweno ng'a luongo acha ni kut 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 kut. Kama gintiere kar kacha to imiyi chiemo kata bando mano ka intiere kar kacha. Magi e ber ma koro sani obiro kacha ka nyaka sani opposition candidate bende nitiere kar kacha. Iwacho ni gik mathoth nitiere. To wach ma wacho ka Sharon madani mondo mwarangi kama e kaka onego bedi koso ma en mana weche mawuok mag siasa ma ng'ato jabedo. Jalup jatend piny Kenya wacho ka ni ka opposition candidate emoyombo ongoing projects matimore Mbeere North ok bi tieki. Ma en blackmail ma malo ahinya mantiere ka. To mae chal ni tugo ma sani goyo nikech Rigathi Gachagua kod kweth mar United Opposition ochopo Mbeere North mano mar timo door to door campaign. Mano e penjo maduong' nikech mana kaka ja Kenya moro amora nitiere koda ratiro mano mar yudo mwandu kendo dongruok mago mag piny owacho. E kinde ma bende koro jalup jatend piny Kithure Kindiki wacho ni kapo nono ne giyiero jal mok gisir kaka UDA ok gibi bedo ka gichwalo dongruok ok apar ka en gino ero mowinjore. To kata kamano Cleophas wang'e ni yiero ma dundo to koro osekayo. Chieng' tich ang'wen mano mar juma mabiro chieng' tarik 27 yiero madundo ibiro bed ka itimo e gwenge mopogore opogore. To kopogore gi gwenge mag Kasipul gi Ugunja mago e gwenge magwa mag Kaluo. Wang'e ni yiero Mano ma Mbeere North ni bende wabiro bedo kwaketo wang'wa mar neno kaka chenro ma kamago dhi. Nikech kiwinjo jalup jatend piny Kenya machon ma bende en jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kanyakla kod jalup jatend piny Kenya masani mano Dr. Kithure Kindiki, gin te giwacho ni koro gigoyo tach e gwenge mag Mbeere North. To en kisera mar ombulu ma bende gisebedo ka gitimo kinde ka kinde. Nwaneno juma ni ka Rigathi Gachagua nodhi nyaka Kadagi Ruku ma bende ne en jaod bura ma Mbeere North ma nyaka sani en jatend migawo nyaka sani. Nodhi to awinjo mana ni Ruku owinjo mana ni Rigathi ochopo ir shosho mare. Niwinjo mana ka noloso odiochieng' manyoro. Koro en campaign mitime dhoot ka dhoot. Gachagua nochake to Kithure Kindiki bende aneno nochakre odiochieng' ma nyocha bende nochako. En campaign mitimo dhoot ka dhoot kisera mar ombulu. To par ni nyakwar Mgajwang', UDA gigoyo debe ne Leonard Mudhende mong'ere gi nying mar Paka Kalio. To Gachagua gi lange, ing'e ni Gachagua nowacho ni DCP ok gibi bedo ka gisiro ng'ato, gibiro bedo ka gisiro duond bura mar DP ma bende nochung'o jachung' mong'ere kaka Newton Kariuki. To DP ni wang'e ni en duond bura mar Justin Muturi. Tinyalo paro Ruku ma bende koro en jatend migawo bende noyier koda DP. Koro iwacho ni en kisera mar ombulu mochuo chieng'. Adiera motugi manumu wabiro bedo kwang'iyo tok yiero mar dundo chieng' tarik 27 mar juma manyien. Kamano bende nyakora Mojwang' e ite mar 6 sigana machielo mantiere kar ka en mantiere ite mar 7 makoro ipenjo kar ka ni romono makoro iluongo kanyo mano mar NDC nyalo keto duond bura mar ODM e akirikiki kendo nyalo bare mathoth ahinya. Machungwa nyalo tore kadipo ni romo ni oluor. En ang'o miyo ma nitiere kae? Mokwongo kae wacho ni nitie camps adi? Camps 2 makoro sani osewuok oko. Mokwongo en achiel mantiere tok Oburu Oginga ma en ogaye mano mar ODM. Kama chielo mago bende jogo masiro broad based. To machielo bende iwacho ni ok dwa Oburu to bende ok dwa broad based. Kama gintiere kar ka. Jogi kochopo iwacho ni e romo machalo mar NDC. Bende ng'ato nyalo luongo bura machalo kama ka gima ber ni ma dhi keto ODM kama chal nade ma biro bang' romo mano mar ndalo 20 Mana kaka mar iwacho duond bura mar Clifford. ODM. Gwenyruok mar paro ma kamano nomienje e romo mano ma Mombasa ma bende nwanene odiera ni iwacho ni kweth mar ODM koro nitiere kaka gilose e duol mopogore opogore. Wach ma kama bende inyalo paro ka Winnie Odinga bende nochwalo dwaro ma kamano. Wacho ni jotelo masani ma bende oyier nok oyiergi kokadho e lai makare. Nyaka kata mana kopogore kata mana Oburu Odinga ma nyaka sani koro telo ne duond od bura mano mar ODM bang' nyasi ma bende notim mar rwake ayanga e kom ma kamano. Jotelo mamoko mano moriwo jakom mar ODM gi sani mano Gladys Wanga, jolupne mano Godfrey Osotsi, Abdul Somad Nasir kanyakla kod Simba Arati. Seyo bende nitiere ni ne gibedo mana nok gibedo endorsed gi NDC. Wacho ni gin mana jogo eko ma bende nomi kom and they were confirmed by the party's National Governing Council. Mano confirmation kata mana keto gi e kom ma kamano nobedo confirmed kanyo chieng' tarik 13 dwe mar 10 higa mar 2025. Koro gidwa ni kaluwore kod apend chike mosebedo ka tayo duond bura mano mar ODM. Gidwaro mar mondo mi delegate conference tim mar mondo mi jotelo oyier e yo makare. Kaluwore kod apend chik iwacho ni article 6.2 of the party's constitution on election of national officials. Koro en wach makoni kod kocha NDC luongo NDC koso ooyo. Ang'e ni ODM to iko odgi e yo makare. Wanga kinde thuolo mokalo osebedo kaloso wacho ni kaka jakom mano mar ODM e piny Kenya mangima obiro bedo koneno ni barruok onge e ODM to bende onge jal mowuok e ODM kadhi e duond buche mamoko. Mano wach Koro mantie ODM kendo oloso singo. alosa odgi. Kendo mano iwacho ni e singo ma imedo mana chiw achiel kachiel nyakora Mojwang' kiyudo thuolo mano mar somo gazet mano mar Daily Nation. E ite mar 8 ka nitie sigana kotenore kod ndikruok mar sim cards manyien kata sim card new sim card registrations mano mantiere. Wacho guideline machielo makoro nitiere Communications Authority mano CA bende koro wacho ni ok wabi choko DNA mari kata nonro mari kokalo e wechewa mag biometric ma bende bedo kae ka waluwo achiel kachiel. Machielo bende en mano mar blood data ni gima nitiere kar kanyo en moro mantiere kod huyanga ma wacho ni mathoth ahinya e igi kar kanyo. Mokwongo giwacho ka ni nitiere sim cards ma bende koro nyaka sani gisebedo thuolo mar revising kata bero chenro magi mano kotenore kaka ichoko nonro mantiere e igi kar kanyo. Ka bende koro sani giwacho ni nitiere choko nonro mano e yor lony manyasani ma bende koro oganda jo Kenya osebedo ka golo ng'ur margi ni to gin mage ndikruok ma sa ka sani ka entiere ang'o gini ma udwaro iye kae. Mano ler ma bende ogol kar kanyo kod duolni mochung' ne gayo weche mag tudruok e piny Kenya. To kando kaluwore koda ndikruok manyien ma bende ochiw koda duol ma kamano ne ja Kenya iwacho ni adults ne ja Kenya ma bende dwa ndikore kaluwore koda the new regulations chike manyien ma bende tayo duol mochung' ne tudruok e pacho ka. Iwacho ni for adult Kenyan citizens any recognized identification documents can be issued to the government. Kopogore gi mano ne nyithindo kinde nyuol mare wang'e ni ichiwo obok mano mar nyuol to bende kata mana documents oboke mago mag janyuol bende inyalo mana chiwo kanyo mar mondo mi nyathini ondik e yo makare. Mamoko ma bende idwaro iwacho ni original service card mano ne jogo eko ma bende osebedo ka tiyo e service sector mano mar KDF. Valid passport mago ne jogo eko ma bende wuok e pinje mamoko ma oko e kinde ma bende idwaro ndikore. Bende wang'e ni piny Kenya wantiere koda refugees mago jogo eko ma bende odar e pinjegi ka bende biro jot e pacho ka. Gin idwaro gi koda refugee identity card. To ne kembe nyakwar Mgajwang' iwacho ni for the company idwaro mana certificate of incorporation. To magi duto nyakwar Mgajwang' CA kata mana Communication Authority wacho ni ok en ndikruok kende kata ne jo Kenya bende ne oganda mopogore opogore kidienje ma bende walero. En mar mondo mi giyud sir makare, konyruok makare e kinde ma bende gindikore mano ne digital services weche motenore kod mbui mano kaka achiel kuom gi en yudo pesa, mobile money, services mag piny owacho mano moriwo e-government kanyakla kod e-commerce. Aye, mano mantie kar kanyo koro Mgajwang' ite mar 8 ite mar 9 ka otenore kod weche matimore kuonde tich. Ka jatend migawo mochung' ne weche mag omenda ma mantiere e pacho kae mano Treasury CS John Mbadi mano ka ochopo e nyim od bura mano ka gintie Bunge Tower. Penjo maduong' mane openjo kar ka en ni nitiere jok ma kata penjo mane oduoko en ni kembe mang'ado pesa mago mag jotich to ok ter ne jok monego bed ni gichwalo negi. Jogi onego bed ni rango gi yo machal nade. John Mbadi kane loso kod jood bura kata kane oduoko penjo ma kamago, duoko mare ni owacho ni oketo gi e nyong'ong'. Ing'ado pesa to ok iter. Mano oting'o pesa manya bedo samoro mawuok madhi e sako, mawuok monego bed ni dhi chulo loan mag jok moko, monego bed ni timo gik mathoth ahinya mantiere kama jatich bende nitiere. Mano en moro mowacho ni kae dhi bedo ka jogi iluongo ni achudhe. Kata gin jogo madhi bedo kae ka ikete nyong'ong' mamalo ahinya. Owacho ni nyaka sani nitie jogo ma weg kembe mang'ado omenda machalo kamagi to ok tim ang'o? Ok chwal. Ma en ng'ur maduong' ma bende osebedo kanyo ka ichiwo kod mokwongo jogo ma ondiki bang' kosendiki ka tich orumo kodhi rango ni sako cha wuok adhi kawe loan. Kata wacho ni kata sako ni jatendi ok osebedo kata wuon kambi ma intiere ok osebedo ka tero ga pesa machalo kamano kata michuli monego ming'adi e payslip mari wacho ni ng'adi to gin to ok gitere kama onego bed ni ikete. Aparo ni seyo dhi ne jotije ma kamago ma nyaka sani kaluwore koda jatend migawo mochung' ne weche mago mag omenda ochiwo negi siem ni okang' mager ibiro bed ka ikawo negi. Nitiere jogo ma bende ing'ado mana kaka iwacho Cleophas to ok chwala. Kembe ma kamagi ok chwal pesa gi kuonde mowinjore. Moko bende ichwalo pesa matin to kambi kar mi koro chwal pesa duto te mago mag statutory reductions. Omenda ming'ado ma kamago. Moko kuom gichulo bathe ka gichulo suppliers. Nyaka sani koro Mbadi owacho ni nyong'ong' nitiere e ne kembe kanyakla kod weg tije ma kamago. Ineno kata mana kwan atamalo. Iwacho ni employers must pay a 5% penalty on unremitted contributions kata mana gichul fwai mano mar siling 20,000 ma bende inyalo bed kata mana ni kimedo kaluwore koda okenge mopogore opogore en omenda maromo nade ma ng'ato bende ok chwal. Taparo ni ma biro bedo ka konyo nikech jomoko samoro ing'ado kata mana pesa mag SHA gi to ok chwal, ng'ato kodhi e od thieth yudo ka kara en osebed king'ade to omenda kara ok chwal. Wang'e kaka NSSF e kind mamoko. Koro aparo ni siem odhi ne kembe kata mana weg tije mosebedo ka ng'ado oganda to ok chwal pesa kuonde mowinjore. Kamano en wechego motenore bende gi wacho ni nyalo bedo pesa eri kata pension bende mibedo kanyo ka irango nyakwar Mojwang' to ok wayudi ni iterogi kama dwarore e kinde madwarore. Ite mar 10 nyakwar Mojwang' ka chal ka gima nitiere lweny machal biro en mano laro kom mano ma jagoro maduong' kendo mano mar riwruog jopuonj mano mar KNUT kata KNUT kama entiere kar ka odhi bedo machal nade e kind Oyu kod Sosion. Higa mar 2021 Sosion nogwe tawo to gima nowacho kacha en ni noyudo frustrations kata nigoye weche mathoth ahinya gi sirkal rem mar keto e tim Iwacho ni winjruok mag jopuonj e kind mamoko nowacho ni ok onyal kawe kendo. Sharon kiparo chieng'no noluongo jofwambo kendo noywak ma pi wang'e ochwer mowacho ni en koro gini owerego. Sani koro owacho ni pressure mane wuok kuom sirkal koro owuok kuom sirkal koro pressure ni wuok kuom jopuonj mondo mi oduogi. Oyuu bende osewacho ni a entiere kar ka obodwaro term machielo ka yiero ochopo. Koro en rakruok ma koni kod kocha. To kwanyalo kata mana ng'iyo Tenya kata mana ling'any mano mar Sasen. Sasen osebedo ka tayo duol kata mana duol mochung' ne jopuonj mano mar KNUT kuom kinde nikech notayo KNUT kaka jakom mare kuom thuolo mar higni 3. Ochako otayo KNUT kaka jagoro mare mongirore kata mana jagoro mare maduong' Secretary General kuom thuolo mano mar higni 7. Sani koro iwacho ni jopuonje mantiere koda lai mano mar luto ombulu. Koro king'iyo kata mana ling'any mano mar Sossion, ichak ing'i ling'any mano mar Oyu, akia ni rwath mane maber. Wang'e ni yiero mar KNUT Cleophas biro bedo higa manyien, mano higa mar 2026. Yiero ma kamano nyakwar Mgajwang' gibiro bedo ka gitimo chakre, iwacho ni the elections are scheduled to run between January 5th and June 30th. Koro chakre dwe mokwongo, chieng' tarik 5 mar dwe mokwongo nyaka chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 6 mano mar dwe manyien. Kata kamano, wang'e ni national positions iwacho ni koro kom ma bende koro Oyu gi Sossion biro bedo kalaro. En kachakre kanyo chieng' tarik 1 mano mar dwe mar 4 nyaka chieng' tarik 30 dwe mar 6 mano mar higa manyien. Koro king'iyo kata mana ling'any, king'iyo mar Sossion nyakwar Mgajwang', ting'i mano mar Oyu. Jopuonje bende mantiere kama ni kare, mano mar leronwa kaka okang' ma kamano biro bedo ka itayo. Aya nyakwar Mgajwang' mano ka ibedo ka iluwe e ite mar 10 ang'eyo e thuolo mano mar some e yo makare kiwacho ni yiero to biro kochopo higa manyien mano mag jo-KNUT. Kamachielo bende pod nitiere kar kanyo iteno mar 10 kang'iyo piny kacho ni unions protest extension of teachers internship period. Ka dhi bedo kaka irange yo machal nade ka chal ka gima nitiere ywaruok moro mantiere e kind jopuonj. Ang'e ni kata sani girito twak ahinya mar mondo mi gipenja ni John Mbadi penjo mathoth ahinya kar ka to ang'e ni ang' wayud ane thuolo mar winjo bende kawuok kuom sirkal jopuonj maromo 20,000 gi gin to gi jomage. Iwacho ni bende gidhi yudo thuolo mar sudo nyime kod chenro magi mago mag puonjo koso ooyo. Jatend piny Kenya mano nochiwo directive margi ni nyaka gitiek higni adi? Higni 2. Chal ka gima orak momigi nyalo bedo ka rumo e giko mar higani. Mamoko kuomgi wacho ni ero ma to osebedo kae kadhi nyime to koro sani onego bed ni gibedo absorbed kata confirmation mag gitimo e yo machal nade e andika machalo kama. En wach moro mosebedo ka kadhi nyime ka koro iwacho ni KUPPET estimate omenda madwarore mar transition mago mag jopuonj maromo 20,000 mondo odonje permanent terms kata mondo ondikgi e yore mongirore mano nyaka rom kacha. Awacho ni en omenda madirom bilion 2. Bende en gimoro madhi bedo kae kanyalore kaluwore kod chike ma bende oketi. Omboko Milemba ma bende en achiel kuom jotelogo mag KUPPET koloso ma bende en jaod bura ma Emuhaya constituency. Gino molero kar kanyo mano piny e gazet kanyo mar ite mar 10 ka ng'iyude kanyo e protest ma kamano ma Simiyu kondike owacho kanyo ni ero sekta mar somo to osebedo kae kod achiedh nade mopogore opogore to koro sani kama oganda ochomoni gidhi bedo ka ok gimi ndhadhu kit somo mantiere pacho ka ka jopuonj ok nyarit makare. To bende wang'e ni magi nitiere ne ikruok. Ang'e ni jopuonj bende nomonji Cleophas odhiambo manyoro. Kata sani pod gidhi mbele. Pod gioro ote. Aparo ni dwaro margi is very genuine and the concern is so genuine nikech piny owacho nitiere koda dwaro mano mar ndiko jopuonj mago mag junior secondary mago maromo mago maromo 20,000. Aparo ni concerns magi en kaluwore kaka ibiro bed kindiko gi e yo mongirore permanent and pensionable jobs. Kata kamano iwacho ni dwe mar 12 mano kaluwore koda wendo ma bende nantiere godo odiochieng' manyoro mano jaod bura Masara mano Masuna West. Odiochieng' manyoro nolieko kanyo ni jopuonj ing'e ni nitiere committee mano mar budget. To ang'e ni budget bende gi sani osechak los budget mano mar hik omenda mar higa mar 2026 27. Manyaka sani nolero kanyo odiochieng' manyoro ni jopuonj obed abeda gi geno ni chop kanyo dwe mar 12 ibiro bed ka ichulo imiyo gi tich mago jopuonj 20,000 mana kaka ne ochan kanyo. To bende aparo ni e sekta mar somo weche mopogore opogore bende timore, ikruok ma koni kod kocha wang'e ni bende timore mano motelo ne donjo e skunde mago mag senior school. To senior school kanyo bende wasebedo ka waneno rakruok ma bende nitiere gidwaro japuonj margi jatelo manyien e kinde mamoko Cleophas. Iwacho ni mago mantiere kacha momakre kod chal mag weche mago To kata mag mana junior ka bende somo. gidwaro mar mondo mi jotend jopuonje manyien otelnegi, ok gidwar mar mondo mi autonomy cha bedi ni itelonegi koda head teacher mawuok e skund primar to gin to gintiere junior. Koro ni ywaruok ma koni kod kocha mang'e ni gimoro kochakore wantiere lai mar somo manyien nyaka bede go badho badho moro matin nikech ywak nitiere ni nitie kaka mana kaka experience mago mag junior school samoro jopuonje maggi ki compare gi head teacher ing'e ni mar mondo mi ibed head teacher kata mana japuonj maduong' mar mondo mi idhi ngas onego bed ni isekale ongala mopogore opogore experience bende intiere godo koro seyo bende nitiere ni to mar junior ni kora biro bedo machal nade. Wach maduong' ahinya kendo mwamedo mana luwo kar ka achiel kachiel mana kapod wantiere kar ka wadhi e ite mar 12. Gimomiyo jatend iwacho ni ja-Kenya nyalo yudo thuolo mano mar chulo mamalo ahinya kodoko korka weche mag digital taxi apps. Iwacho ni githoth ma kibet kacha to iwacho ni iluongo kanyo Uber, iluongo kanyo Bolt, iluongi kacha, iwacho ni taxi mopogore opogore mano kama gintiere. Dipo ka iyudo thuolo mar chulo omenda mamalo ahinya. Iwacho ni sani nitiere bura mano mane giloyo. Steve Otieno ondiko sigana kar kae nimar en bura moro mosebedo kacha ka giluwo achiel kachiel. Iwacho ni sirkal nowacho ni digital taxi app owners mar mondo mi gimed rates magi kaka gichulo ang'o derepe. Derepe osebedo ka ywak ni kaeto ne gitim nade. Iwacho ni ka gintie Sharon kisega tiyo kodgi kinde mathoth ikoni ati imeleta ngapi? Gipenjo Imeleta kaluwore ngapi ni koda ochopo adi? discount. Mondo mi orang ni odhi yudo ang'o e iye. Mana kamano, kata mana samoro bende inyalo kata mana yudo wich kuot. Samoro idhi kata mana kamoro, onego bed ni ichulo 300 to king'iyo discount samoro omiyi kata mana 80%. Kar 300 iidho matatu, iidho awach kata mana ni nyamburko mating'o jowuoth, mago nyamburko mar ng'ato owuon. Ing'e ni mafuta bende wang'e ni nengone kaka nitiere, kaka nengone ringo. In kidhi kamoro mar 300 to osemiyi kwan atamalo 80 discount, idwa chulo dereva siling 80, dong' wiyi nyaka kuode kata mana matin. Kata mana nyocha nyocha ka Kenny Cleophas ka nitiere tich, ne nitiere pikipiki moko mag kambi mar Bolt. Gin bende ne giromo mana kama watiye ni, tie kama watiye ni nikech koro ma od fwambo. Samoro ne gineno ni wanyalo kawo gi mayot. Ne gibedo gi twak kanyo ni sani nitie kaka rates mane imiyogi ne ok ber. Iting'o customer to kitero customer kumoro, chudo chal mana ka gima iting'e e yor nono. Sani aneno ka gidhi bedo ka giwinjo wega nikech kwan atamalo ma bende omenda ma bende biro bedo ka medore mar wuoth aneno ka thoth. Nikech iwacho ni rates manyien increase, iwacho ni medruok mago mag nengo wuoth en kwan atamalo 50 nyakwar Mgajwang'. Ma nyaka sani samoro ka ibiro bedo ka iidho nyamburko, obed kata mana pikipiki, obed kata mana courier mago mating'o osigo katero ni kamoro kineno ka nengo medore en kaluwore koda dwaro ma nyaka sani aneno ka migawo mochung' ne weche mago mag wuoth ochiko kanyo kembe mago mag taxi mar mondo mi gi adopt mano chik ma bende nokadh kanyo e higa mar 2023 kod Automobile Association of Kenya ma bende onego bed ni chik ma kamano gikadho e kind thuolo mar juma achiel mabiro. Koro chakre juma ni juma mabiro nyakwar Mgajwang' kapo nono ni iluongo taxi mago matiyo koda digital tineno ka nengo gi nitiere malo koro ing'eyo gima omiyo. To rates ma kamago bende luwore gi nyamburko ma ng'ato tiyo godo nikech wang'e ni CCs bende opogore, mago iwacho ni engine capacity. Nitiere aneno kanyo kapo nono ni ng'ato nigi nyamburko mar 1050 cc per kilomita aneno ka wuodhe ma kamago biro bedo ka medre kawuok siling 22 nyakwar Mgajwang' nyaka siling 33.1 mano e kilomita ka kilomita. Kapo nono ni ng'ato nitiere koda nyamburko mating'o 1051 cc to 1300 cc iwacho ni medruok ma kamano biro bedo ka medre kawuok siling 26 mano per kilomita nyaka siling 36.8. Koro ma luwore gi kilomita ka kilomita bende luwore gi pek mano mar nyamburko kaluwore koda capacity mano mar engine mare. Aya, koro Mgajwang' iwacho ni e pek ni duto ng'ama gini chopone en mana japiny. Mano kama intiere kanyo bende ka omedo mana luwogi achiel kachiel ni to kanyo gibiro ne e yo mane ma bende wabedo kae ka wamedo mana luwoni e kinde mantiere kar kae. Ite mar 14 nyaka ite mar 15 nitie paro mano ma jondiko ma bende nitiere kar ka. Wacho ni nyaka sani nitie Machinglo to e piny mar Machinglo kanyo nitie sigana mondik kacha kod Jaindi Kisero. Owacho ni ero splitting toll roads projects suspect. Ang'o matimore kar kae? Owacho ni nitiere gimoro kanyo ma ponono onge ler. Mano wacho ni opacity. is not just a governance flaw. Owacho ni it's a perfect breeding ground for kickbacks. Gik mantiere kar ka miyo kanyo ka koro pog moro moro wuok ochomo Mau Summit Rironi, mano mantie kacha nitie machielo mar Maimayu kama gintiere ka omenda gi kama gintiere kaka ichulogi en mana ni yo machal nade. Owacho kar kanyo ni ero jatend piny Kenya romo mare kod kambi maduong' moro mantiere e pinyno mano mar China mano mar rango kanyo ni apeyni ogere pacho kae en moro ma dipo ni biro ni e yo mane mano mabedo kae ka bende iluwo. Ochiwo pache kanyo bende kotenore kod kaka weche mag gedo mago mag SGR phase 2 ma bende osedok piny. Mano iwacho ni gedo makamano ma chenro mitayo kod jo China go mosedok piny e pacho ka kata mochung'. SGR phase 2 cha ochung'. Nitiere olalo kata bridges, dams kod expressway mano ma bende iwacho ni nitie kama chielo bende ma kinde moko ne gigi bende ochung' ni kama gintiere kar ka. Dipo ni en mana yono mane en adier ji ogedo koso ji oyude e yo machal nade. To magi duto te Cleophas bende timore. Wang'e ni ker mano mar kambi maduong' ma bende osebedo katimo gedo mago mong'ere kaka Chinese Construction Conglomerate, mano the China Communications Construction Company, mano CCCCC, ma bende wasebedo kata mana kwaneno ranyisi magi mopogore opogore kaluwore koda gedo ma bende gisebedo ka gitimo e pacho ka. Ne nitiere piny Kenya jumani kendo ne gibedo gi romo makare gi jatend piny Kenya mano William Ruto. Koro aparo ni paro ma bende Jaindi Hisero jalony e weche mag ochumi bende ochwalo kanyo, aparo nitiere kare nikech en paro mopogore opogore ma bende osebedo ka mienjo. Splitting toll road project suspect. Koro wane kaka chal makamano biro bedo kadhi nikech wach mar gero apaya mano mar kilomita 175 mago mawuok e gwenge mag Rironi, Naivasha, Mau Summit bende osebedo katimore. Cleophas aneno ka John Mbadi gochona, akia ni odwaro wacho nang'o. Aya, odo koro wanya timo kama. Matin kapok wadhi e gazet mar The Standard. Ka wakaw yweyo matin sani nyokoro mag jang'o wayud thuolo mano mar duogo e weche mathoth ma pod nitiere kar ka mwaluwoni sa osekalo dakika 13 tok sa 1 mar okinyi ma kawuono. Waduogo kod gazet kata twak ma wan go kar ka pod wadhi go nyime, kik idhi mabor. Jatelo morning. Ne to koro iwinjo, kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Ana ere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Citizen Duka, the home of discount. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Milome ne funde, contractors gi agents duto Kisumu. Royal Mabati Factory Limited gwelo e tiegruok maonge chudo e Jumuiya Resort chieng' tich abich tarik 21 dweni higani mar 2025 kochakore saa 2 okinyi. Chopi iyud tiegruok manyasani, ing'e kit tatewa mantie rang'iny mamalo kendo iyud oboke mar yango tiegruok. Mondo indikri kaka fundi kata agent, di *455*8# Ne mathoth, gochnwa gi 0722 638 383 kata lim badwa ma Kisumu mantie Accra Street momanyore gi Paul Mboya Road, Manjit Building. This festive season, let your love story take flight through Istanbul glowing streets and Cappadocia's timeless skies, because togetherness deserves a destination as unforgettable as your bond. A journey that feels like falling in love all over again. Enjoy 8 remarkable nights in Turkey from just $2,280 per person sharing. Explore culture, color, and charm. And yes, you can pay with our Lipa Pole Pole plan. This December, make time for love, laughter, and discovery. View Travel, moments that matter, memories that last. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Kuom ng'wono mar Nyasaye kihero wendeni, bonyesa star 860 star 419 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni vijana. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde tok agwambo. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Tichwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija tich adek saa adek otieno mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaeto tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakoro moga jwang' Friday sukuzo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapelana koni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Koloko Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Nyakoro Ramogi Jwang' machiegni wantie ka gazet mar The Standard ema wadwa wayud ka achiel kachiel mano mar neno ni wadhi nyime kode e yo machal nade. E dakika apar mabiro wadhi bedo ka kod jatend migawo mar omenda John Mbadi mano mar mondo mi warang ane chal mag weche mag siasa kod mano mar dongruok kaluo. Mae moko mantiere kar kae gazet mar The Standard ma bende wach mabedo kae ka waluo ni achiel kachiel mar mondo mi wabed ane kod ng'eyo Sharon. Ka nitie kanyo gazet mar The Standard wacho ka ni slave trade billions. Kae iwacho ni en New York Times expose gima gibedo kaka giwacho ni anyuola mano ma jatend piny Kenya, kembe ma gintiere godo mitudo gi godo kod ang'o, tim mano mar kawo jo Kenya kigolo gi ka kitero gi e pinje maoko. Wach mantiere kanyo mosekelo kibaji kedo kihondko mathoth ahinya. Iwacho ni kaka piny Kenya osebedo ka tudore kod pinje ahinya mantiere oko. Miye pek ite mar 8 kod mano bende mar 9 e gazeti mar The Standard kawuono. Tigeni Cleophas, wach makama iwacho ni en expose ma bende notim koda gazet mano mar New York Times. Wang'iyo gik mosebedo ka timore, to en wach malit ka koro kembe ma bende osebedo ka ndiko nyithi jo Kenya ma bende osebedo ka dhi e gwenge mago mag Arabu. Bende mitudo koda, iwacho ni kembe itudo koda jodito mopogore opogore e pacho kae. Iwacho ni kata mana the first family ineno kanyo bende iwacho ni kanyo gitudore, they are involved. Emomiyo ineno kanyo ka tipo mano mar jatend piny Kenya mano migosi Uhuru Kenyatta oket kanyo. To gima nowang'o iya moloyo Cleophas en kaluwore kod omenda ma bende kembe ma kamagi osebedo ka chiwo ne, iwacho ni kembe mandiko ji tich osebedo ka chiwo ne recruitment companies ma bende osebedo ka ndiko jotije mopogore opogore. Ero kaluwore koda kwan mana piny kanyo kinyalo tang'nwa, iwacho ni 1 in 10 Kenyans staffing companies are owned by a current or former political figure. Mano nyisi kaka chal mano mar wach nitiere kanyo. To omenda ma bende kawo en omenda matara gi gana. Ineno kanyo siling 130,000 ma bende iwacho ni kembe ma kamagi kawo e jatich ka jatich mano ma bende gioro oko. To king'iyo kata mana kwan ma bende itimo negi tiegruok kata mana training, ineno kanyo ka en siling 26,000. Mano to meet training requirements. Bende kopogore gi mano, ineno kanyo siling 31,000, iwacho ni it's the amount kata mana omenda ma a Kenyan domestic worker in Saudi Arabia earn. Par ni omenda mano mi jalno ero ma bende koro otimone recruitment ma koro ndike tich. Ineno ka kwan ne en siling 1,030, to omenda mimiye e dwe ka dwe tin moloyo. To bende thothgi bende dhi kanyo tithago gi Cleophas. E kind thuolo mosekalo, e tipo ma bende waneno ka Standard oketo, en mana mar nyadendi Diana Chepkemoi ma bende nodhi tich e gwenge mago mag Saudi Arabia. Inyalo paro kaka anyuola mare bende notemo kar nyalo margi mar mondo mi Diana duoge pacho ka. Noduogo e higa mar 2022 nyaka Orongo John chieng' tarik 6 dwe mar 9 mano mar higani. Nyaka sani odhi maber. King'iyo tipoge Cleophas Akendi bende oseyudo thuolo kata mana mag ng'iyo mbui mage. King'iyo tipo mare e kinde mane odonjo e paw ndeke mar JKIA e higa mar 2022 nyaka sani en tipo mopogore. Achiel kuomgi bende ochiw kanyo bathi korka acham kanyo Janet Njeri ma bende en bende nowuok e piny mano mar Saudi Arabia. Koro nyaka Orongo John kapok iyudo thuolo mar neno New York Times expose, dhi kanyo e mbui mano mar mondo mine. Kamano nitie kanyo koro jwang' ite mar 8 kod mano mar 9 idhi yudo thuolo mar some mathoth ahinya gi kuku mare. Wadhi ane ite mar 4 ka. Iwacho ni Mama Aida Odinga. Aida quietly shapes ODM succession amid rising party leadership clash. Iwacho ni min od mane en ogaye mar ODM Raila Amolo Odinga, Mama Aida Odinga siro ma wach mantie gazet ka mano mar Daily Nation. Osiro paro mano mar Winnie Odinga mano mar kelo lokruok e duond bura kendo mar nyayo achiel mano mar duond bura. Ka iwacho ni kar kae iwacho ni odhi bedo e yo machal nade. Iwacho ni nitie jonon siasa mantie kata ni political analyst won iwacho ni no one can fully replace Raila Odinga's legacy. Onge ng'ama nyalo rwako wuoche machal kamacha. Iwacho ni kama osebedo kacha ka entiere koda Raila Amolo Odinga e kinde gi duto ka orango struggle kaachiel koda ka ascension mano mochopo e lemo kata ngadho manochope kaka ogaye mar duond bura mano mar ODM. Kendo jal mane luwo e piny luo mangima owacho ni ero nyaka sani ng'ama debi kacha ni da kawo kama entiere. Iwacho ni mano is a tall order. Nyoro ne wan gi rateng' kotiende. Iwacho ni wuoyi modongo ahinya, wuo mumbo. Iwacho ni kama entiere en odongo ahinya, obor. Iwacho ni kama odonge no macha is a tall order. Kata kamano kama entiere kar ka, mae sigana mantiere. Sharon. To gima Mama Ida bende wacho Cleophas, ang'eni wadwaro bedo kwada kata mana sigana makama. Osiro gino ma bende nyare Winnie Odinga nowacho mane romo mano mar higni 20 mano mar duond bura mano mar ODM e county mano ma Mombasa. To kata mana gino ma bende Oburu nowacho nyakor Mgajwang' en ni gibiro bedo ka giloso kaka joka ng'ato mar mondo mi gichop e winjruok, nikech kata mana kaluwore koda dwaro makamano wasomo bende gazet mano mar Daily Nation ni kaluwore kaka jotelo go noketi, wacho ni NDC nokobedo jopiny mar mondo mi kura bende otim e yo makare mano kaluwore koda pen chike ma bende osebedo katayo duond bura mano mar ODM. Kata kamano we wane kaka okang' ma kamano biro bedo ka dhi mbele. Cleophas Aluoch. Kamano nyakoro Mojoa, mano ma gintiere kar kanyo ka bende pod imedo rang weche matimore e pinje maoko. Mano kama inone ka ite mar 5 iwacho ni Kenyans abroad face harsh justice, iwacho ni foreigners escape. Mano wach mantiere kar kae, kiwacho ni ero jo Kenya mathoth ahinya mano ma nyaka sani nitiere kod chal moro ma ok ni kare ahinya. Iwacho ni achiedh nade maka gi kama makogi, iwacho ni mohewo 100,000 mano kama jo Kenya mantiere gi oko kale midhiero. Iwacho ni gi face kata severe conditions. Iwacho ni dala koni foreigners bende iketo e tim machalo kama. Kare iwacho ni kama gibede kaka giluwo. Iwacho ni ma en mokwongo, iwacho ni en rocho ratiro mano mag oganda e okang' moro man malo. This is a gross violation of the rights and dignity of Kenyan workers. Mano bende gima kotu bende iwacho ni will not stand. Mana Tuoli kanoloso kar kacha wacho ni ngima mag jotich en moro monego bed ni imiyo pek kata imiyo ber mano madwarore mana kama wantiere kar ka achiel kachiel. Ang'e ni sigendni gi thoth ahinya kama gintiere kar ka. Kama chielo en iteni mano mar 5 podi kama wabedo kae gi thuolo mar range achiel kachiel. E thuolo madong' godo kae dakika 5 modong' kar ka. Ang'e ni ok dakika 5 mana sa oseromo ka achiel kachiel. Wana John Mbadi nyabedo ni osechopo entiere mana e ka achiel kachiel mar mondo mi warange. To kamano bende Magarini Kalonzo Musyoka wache kar ka ni en gimoro ma pod imedo rangi kendo range sani achiel kachiel. Weche gi thoth Sharon, ang'e ni nitiere machinglo mantiere ei gazede gi aneno kata gazet mar Daily Nation nitiere kode kata achiel kachiel. Nitiere machinglo mar Daily Nation ahinya mano ema adwani mondo mi warangi kaeto bang'e ang' wawuogi. Ang'e ni yiero mano mabiro mano mar machielo ma bende nitiere e gazet mar The Standard ka bende ma nyaka sani bende iseyudo. Gima miyo nyiero ni koro chal ka gima en rakruok e kind UDA kanyakla kod Mbeere North, nikech wang'e ni UDA kanyakla kod Mbeere North gintiere koda jodito maggi ma bende gichwalo. Koro adhula kata mana mpira ma bende giketo kanyo, mano aparo ni mano mar The Standard koso niwacho mar Daily Nation Cleophas. Adhula ma bende nitiere kanyo e kind UDA gi United Nations. God Kenya bende emilaro. To machinglo mantiere Daily Nation Nyakorom Gajwang' bende chal ka machinglo ma bende nitiere e it gazet mano mar The Standard ite mar 13. Erokamano ahinya Sharon Ong'awo mane makelo e giko mar gazet okinyi ma kawuono. Aduogo ka kod twak ka warango chal mag weche mag siasa kod dongruok ma kaluo. Wendo FCPA ma bende en jatend migawo mochung' ne weche mag omenda pacho kae John Mbadi osedonjo e studio kar ka. Oduogo bang' yo makawo sani, kik idhi mabor. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Riwri kodwa e penj laktar tich adek tarik 19. Chenro sir kod CIC Insurance Group. Dr. Bonke Arunga biro bedo kodwa ka wapuonji ewi kansa mar kedhno. Penj laktar kod Ruth Otieno tich adek saa 12 odhiambo. Machiegni Nyakoro Mangajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek Nyakoro Mangajwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo, zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakora magojong Friday sukuzo wake. Saa 10 dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Gini dwaro gimiluongo ni pruning. Kiweye gi branches mang'eny, to odhi nyuolo nyithindo mang'eny, chuni ni nyaka itim gimiluongo ni pruning mondo igol branches moko, idong' adong'a gi matin manyalo yudo chiemo maber mondo iyud fruits mabeyo. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu Ameniweka Huru Kweli iwe sikiza tune yako, i rahisi. Bonyeza star 811 star 500 hash. Na ukumbuke Sikiza na Citizen ndiyo kwa wasanii wote. Nyakwara Mogejwang' oyawre kendo machiegni wantiere kar ka dakika osekalo 33 tok saa 1 mar okinyi ma kawuono ka en kidieny ma wadachake chenro ni mano mar Rupiny ka wantiere kar kae twak ma wadarango adhi bedo kata e chenro ni nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango wabedo ka gi thuolo mar koni ng'e ni twak ma kamae bedo gi thuolo mar luwe bende kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV, Ramogi TV e mbui mar Facebook, Ramogi TV Kenya, e mbui mar YouTube kaachiel koda ka SMS line wayaw en 2 3 6 0 0. Mano kama iyudowa kacha achiel kachiel timiyowa paro mopogore opogore ma intiere godo e chenro ma bende wakeloni kar ka warango chal mar Nyanza ahinya wechegi mag siasa kod dongruok mantiere e kindwa kaka oganda to ahinya sani ka wantiere kod wendo ma bende osedonjo e studio kar ka mar mondo mi bende omiwa chal mar wach kama entiere. Wacho ni are ne oyud lemo machalo kama mar jatend migawo mochung' ne weche mag omenda pok wabedo kode e chenro ni mar Rupiny kata kamano osebedo ka otudore kodwa e yor simbe wacho ni kogo simu kata e nyakalondo kata e TV kar kae chenro mamoko wasebedo kode podi ka en kodwa e Ramogi TV kar kae. Kawuono wayudo thuolo mar bet piny ka kod jatend migawo mar omenda FCPA John Mbadi ma bende osechopo e studio kar ka ng'amiye thuolo mar mondo mi omos okinyi ma kawuono ka wachako rango siasa kod dongruok ma kaluo okinyi ma kawuono. Oyawre waziri kendo machiegni. Arenye Oluoch and amoso bende oganda nagi ni okwe uru kamoro amora ma untie. Kamano weche mathoth osebedo ka ringo. I jatelo maketo ite oko nyaka sani chal mar Nyanza en mane? Nyanza ang'eyo ni wabedo gi buok ahinya nikech ing'e ni otiep mosebedo kogeng'owa kendo mosebedo ka otelonwa e yor siasa nyocha Nyasaye oomo apoya nono e dwe mokalo tarik 15 and en ng'ama osebedo kotelonwa higni madhi 30 gi wiye e siasa mar Kenya ka. Omiyo nyowewa onge tho maloso ji kata ma ji ikorene, lakini nyodwa wewa gi buok to koro chuno ni nyaka ogandawa kata jo Kenya nyaka koro kawe gi kama wantiere no kwadhi mbele nikech onge gima wanyalo time, en chenro mar Nyasaye. But oweyo ka koro yungni gi chapni Bede siasa ma mano to bende nyaka ne timre. Koro en mana ni ere kaka waloso wechewa mag siasa gi wechewa mag dongruok ka wadhi mbele gi kama owewani. Nikech adieri makende en ni wasegoyo hatua mabor ahinya ka wan e bang' jatendwa ma Nyasaye omo. Kamano kiwacho ni en hatua mopogore opogore nochake gi weche mag siasa. Penjo to osechako donjo ka achiel kachiel lakini wadhi somo gi duto kendo wadhi bedo gi thuolo mano mag rango gi kama wantiere. Weche thoth mosebedo kae kawachore kendo kae ka warango ji bedo kod penjo ni Raila Odinga to nowacho ang'o hie hie. Oganda Luo obed kanye? Oganda Luo obed e thuolo machal nade? Owewa e sirkal nyaka 2027 oganda moko bende chal ka gima Raila Amolo Odinga nokono kacha ni ero wadhiuru nyime nyaka tok 2027. En ang'o ahie hie ma korka kori nikech ma en jal mane jatelo mar oganda Luo kendo e piny Kenya mangima noyudo thuolo mano mar winjo kendo mar twak. Kata kodi bende iwacho in kaka ne wito iwito osiepi kendo ng'ama ne in godo machiegni. En ang'o mane Raila Amolo Odinga owacho kama oganda Luo dhi bet? Mokwongo Luoch, an kaka John Mbadi mosebedo ka nigi tudruok machiegni ahinya gi baba Raila Odinga kanyo ngima e piny ka a higa 92 nabedo gi buok ahinya kendo nokawa thuolo mondo mi nayie ni gima kamano otimore. But ang'eyo ni gima kamano ok en an kenda, jo Kenya mathoth ahinya ahinya ogandawa to obedo gi buok ahinya kendo kelo negi midhiero mang'eny. Kaduoko penj ma ipenja ni to en hie hie to en ang'o mane Raila Odinga owacho. Ing'eyo Cleophas, sani ng'ato ka ng'ato koro loko kaka Raila nowuoyo mondo donj gi kaka nodware. Omiyo kata de koro wawach ni nowacho ma, owacho ma, owacho ma, ok ane ka mano biro konyowa ahinya. An gima ang'iyo en ni wan kaka oganda koro wabed gi twak e kindwa ni to wadwa dhi kanye. Moloyo koro temo manyo ni to Raila Odinga ne dwa ni watim nang'o nikech sani Raila Odinga no onge. Koro onge kaka oduogo confirm ni mae gima nowacho. Gima wanyalo tiyogo en mana ni kane pod entie, ang'o gini manotimo. Gima ji te ok nyal tamore en ni Raila Odinga nokawo oganda ne moko. Joge ne ni malo ahinya e siasa e party mare mar ODM. To miyo jatend piny masani mondo otigo. Machiel kuomgi en an. Nokawo Hassan Joho, okawo Opiyo Wandayi, okawo Oparanya, okawo Askul, to gi John Mbadi oketo mondo okony jatend piny e tayo weche mag sirkal. Koro mano to ok apar nitie ng'ama nyalo tamore. Mar ariyo, gima be ok ng'ato nyal tamore nikech notime e lela en ni noketo lwete kata koke e winjruok miluongo ni ogirimiti mane otimore KICC gi jatend piny masani ka chama ariyogi ODM gi UDA nowinjore nitie kaka gidwa tiyo nyaka 2027. Gik mane gikete kokgi kata ogirimiti go ne nitie ne noluong gi ni 10 point agenda. Yani weche moko 10 monego bed ni parties ariyo gi tiyo kanyakla kendo tiyo matek mondo mi ochwal ma ka gik 2027 to ji chako ichalo mitimo nono ni to gichopo kanye. Omiyo mano be gima ang'eyo ni Raila Odinga ne otimo. Kendo nowacho bende ni wadhiuru nyaka 2027. Ka 2027 ogik, wabiro nyisou yo monego watimre nade waluw. Koro ok wachopo 2027 mondo onyiswa yo monego waluw. Koro wan kaka oganda wapenjore ni to ere yo maber monego bed ni waluwo. Kamano. An mane e paro maneno ni koro onego jowa oketie pachgi. Kamano kendo en gimoro ma bende isebedo kata ka iwache kendo bedo kata ka iluwe achiel kachiel. Nitiere tipo mar jatend migawo John Mbadi ma wan godo e studio kawuono kane oloso ka entiere e county mano ma Homa Bay. Wada winj ane kar kaka to wang'o konwa kapod chung' en mae ma koso opogore. Paro ni Raila Odinga ni en ofuwo. Mong'iyo ang'iyo go wang'e oneno kaka piny chalo to wacho ni ooyo. Kanande koro wachope machiegni go. Wadonjo. Lakini kapok wadonjo kono, aoro Joho, aoro Paranya, aoro Wandayi, Mbadi ni kono. mondo gikelnwa wach. Ang'o mane kono kapok wachopo kono? Ji biro kelo weche mopogore opogore. To Mbadi bende oduogonu report ni kocha ber. Nyaka ne wadonjie. Gimiyowa pala. An Mbadi ni. An ema an go. Pala ming'ado go mwandu mar Kenya. To wang'eyo ni tok 2027 to nitie kama wadhiye. Penjo mantie. Kanan isedhi mirange. Dipo ni kuong'o ne jo-Kenya moko chopo Kanan mineno berne mana kaka Raila Odinga iwacho kanyo bende e tipono. Iwacho ni kocha ber. In gi pala mar pogo mwandu mar piny Kenya kama entiere. Bende wanene jotelo kaka experts mano okaw momi jatend piny Kenya William Ruto. Dipo ni un emuchopo Kanan motelo ne jopiny. Koso geno pod nitiere mar donjo Kanan ma Raila Odinga ne dwa ni ji ochopi? Ing'eyo ni Cleophas, jatendwa Raila Odinga chien kacha nochako wuoyo e wach dhi Canaan. And Canaan en biblical, en e muma. And king'iyo sigana mar Canaan, ineno ka ne en wuoth marabora. Nochakore gi Misri, okawo higni 40 nyaka mondo jo Israel owuoth e thim mondo ochopi. So en wuoth marabora. So ka Raila Odinga ne wacho ni wadhi Canaan, to asebedo kapenjora ni to Canaan ni en ang'o? Nikech king'iyo Raila Odinga osebedo jatend chama higni mathoth ahinya. Osebedo ko ochalo gimoriembo siasa ma Kenya ka ndalo mang'eny ahinya kendo e bwo jotend piny mathoth. Nochako gi Moi nyaka koro nyotieko otieko gi William Ruto, presidents ang'wen kata jotend piny ang'wen. Obedo nyaka prime minister ma koro kom modong'ne ma nyo pok obedo en mana kom achiel kende miluongo ni president. To nyo pod okonowa ni pok ochopo Canaan. Koro napenjora ni to kare Canaan ni en ang'o? An gi pacha na interpret ni Canaan ni en kare bedo e kom mamalo mogik mar pinyni ema nyo pod odong'nwa mondo wachopie. To ka wan chopo kanyo to nitiere ber moko ma bende onego bed ni oganda wa yudo. Aidha ka wachopo kanyo kata ka wan kanyo. Koro ka en mano to king'iyo kaka sigana mar jo-Israel kapok ne gichopo Canaan to noor jomoko mondo odhi ong'i ni to Canaan chal nade mondo oduog report. Mano kisomo muma. To Musa bang'e ne ok ochopo. Neno to noneno Canaan. Nodhi nosiemne ni Canaan ticha. Odhi e mountain top mosiemne Canaan. To eto ne ok ochopo. But jok mane ooro kucho noduogo report kata ka ginyalo dhi kata ka ok ginyal dhi. Bang'e joma nowe chien Joshua gi Caleb nong'uono oganda ni modhi. And joma nodhi okwongo oor Canaan mbele bende ing'e nying gi gi joma noduogo report maber. Koro iwinjo kipenja aparo ni kanyo aselero ni gimomiyo nachiwo analogy mar Canaan. But gima nawuoye ka about e wi Canaan momiyo awacho ni Mbadi gi nodhi ma en an to gi jowa mamoko modhi oneno gima timore kuro. Ing'eyo Oluoch, kidonjo e sirikal ekineno kabind yo ma sirikal tiyogo ji kata e yore mag dongruok. And gima adwa wachoni en ni kadonjo budget makwongo loso en budget ma higani. Nikech nadonjo tend migawo ni dwe mar 8 kadhi dwe mar 9 ema achake tich higa mokalo. Ayudo ka budget oselosi. Ma gima natimo en supplementary budget moro ema loso. To budget maduong' en budget manyochakore dwe mar 7 ma sani korka wachako implement. King'iyo budget manadonjo ayudo, ting'iyo ka bende pesa manoket ne dongruok mathurwa. Biro nyisi kaka sirikal ka un mabor go kata uonge nyalo tiyo kodu. To ka nyadonjo king'iyo budget masani, and ok en thurwa kende, atemo keyo budget mondo gwenge mathoth kata ne wich owilgo bende onego par. Ok en piny oganda wa kende. To king'iyo oganda wa, ineno kata kaunti moro kaka Migori, ineno ka higa mangima oketnegi budget mar ndara mar milion 300 gi wiye, 400, milion 400 kende. To sani ineno ka koro ne waketo 2.3 billion mar Migori kende mondo olos go nderni go. Wagole milion 400 to 2.3 billion. Onge pesa ng'ato mwamayogi. En ni waketo gimiluongo ni fairness. Wakawo pesa to waketo koro mondo odhi e gwenge mathoth. Cleophas, Nyanza mangima king'iyo pinywa mar Onagi counties wang'wen. Onge osiptal mane nyocha iluongo ni level 6 referral hospital. Moi Eldoret ema nitie level 6. Oganda wawuok Homa Bay nyaka Suba ka nigi tuoche machalo kansa chuni ni nyaka idhi mana Eldoret, Moi Eldoret. To waduto wachulo osuru. To kane okel kwayo e treasury mondo ogine mondo mi minister mondo mi minister mar finance ma koro sani abede ni mondo ogoye seyi nikech minister mar finance nyaka puodhi mondo osiptal mar Jaramogi Oginga Odinga obed level 6. Gino ne minister otamore nyaka nya donjo ayudo ka cabinet memorandum no okwamo kanyo. Professor Nyong'o gochona ni ing'e nitie gimoro mwasebedo kwadhiro kanyo to otamowa ndalogi te. Oluonga kaka ni Jadabal. Jadabal ok koro to igolnwa. Akoni mana agolo mara moja. By signing mondo Jaramogi Oginga Odinga obed level 6, omiyo pesa manyo county kete higa ka higa nyo county keto milion 500. Sani koro sirikal mamalo otero bilion 3. Kisumu mar riembo osiptal mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Pesa mar county milion 500 koro ginya tero e osiptende mamoko e Kisumu. Koro sani tij Jaramogi nie lwet sirikal mamalo. Duale nyo odhi kanyo mong'iyo cancer center manyocha Professor Nyong'o osechako gero county government moyudo ni odwaro milion 500 manyo wasewuoyo kode mosendikona barua mondo agol pesa no mondo watiek cancer center no. Wadwaro ni jowa kani tuo mar cancer sani ng'eny kabisa piny Kenya ka. Koro jowa ok onego dhi Eldoret ma gionge kata wede ma ginyalo dakie ka girito jotuochegi. Kisumu at least kia Suba ang' niyudie jakanyakwar moro kata ang' niyudie jakajulu moro ma watni kata mokendo Gwasi mondo idag kanyo. Omiyo adwa nawachni katieko nikech ang'e ni ang' nwabi e weche mag dongruok mag Nyanza ni bedo na kanyo no omiyo Jaramogi Oginga Odinga koro level 6. Ma koro gimodong'nwa en improving go keto pesa mondo oketie facilities moromo gi level 6. Already waseketo bilion 3 kaka sirikal mamalo mondo koro riemb weche ma Jaramogi Oginga Odinga obed maber moloyo kaka nyo en e lwet county government. To dobed ni e yo machal nade, waziri, ni gima kamae ikete koki kendo onego bed ni itiyo, to ka jatuo mawuok Gwasi, mawuok wuotho gik Migori, mantiere yo Suna West, chopo Kisumu, Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, e gino manikete koki, to chopo kata to yath onge. Ochopo kata tikono odhi onyiew yath e pharmacy mantiere oko. To kae sirkal keto pesa mathoth kinde ka kinde. Iwacho ni achiel kuom gigo mahinyo jowa gin tuoche kod dhier. Kendo ne ni ogol fuwo e weche mag somo be pod ang' abie ka weche mag jopuonj kaachiel koda ka jopuonjre. To nyaka sani, bende omiyi nindo aninda makare kiparo ni osiptal maero ma koro oseng'aw ngadhu mare mochopo level 6, onge yath e iye samoro? Yeah, koro mano to ing'e ni gimoro be kochaki nyaka kaw ndalo nikech kwachak kwakete level 6 nyaka wa improve facilities. Waketo go level 6 but facilities pok obedo improved. Emomiyo waketo budget. Budget be koro kwachako golo sani Oluoch. Budget kokadh dwe mar 7, dwe mar 6 to okawo dweche moko nikech pod ichoko osuru, pesa pod wa organize hapa na pale. Koro sani in fact dwe achiel mokadho ni ema nyachako golo pesa 50% mar budget mag weche mag dongruok nyo wachako golo. Koro biro chako loso osiptande ni nikech ineno kata Moi ne oko kane okete level 6 osebedo ka obedo improved higa ka higa. Ma kata mana sani Jaramogi no nitie kwayo mwaketo ne sirikal mar China mondo ogel pesa moro kanyo manyalo facelift go. So ok en gima, ok en instant coffee, ok en chwako chai kata chwako coffee. Nyaka gigi bende kaw muda. Gima nene seche moko aneno ka jowa ok nigo en horuok. Nikech gigi nyaka kaw muda ka gibedo implemented. Ok en gimoro ma kokete budget to kiny iseyudo duoko. Kata mana nderni, ok diket pesa to kiny iseyudo duoko. Nderni bedo itimo ne gima iluongo ni procurement. To procurement okaw dweche. Sani ineno ka ndeni kolandi gibiro kawo dweche, ji tero documents and all that. But gima duong' kata manyo ineno ka jatend piny manyo oa nyotimo. Ka nyo pok owuok, nderni mang'eny manyo miyo contracts manyo chiwo e piny gi madiere ka. Nderni go kata sani chunowa ni nyaka walosgi kendo wakete pesa nikech nyo osemigi contractors, contractors go osechakogi to be onge kaka inyalo golo contractors go e yorego nikech ka ok ichulo gi yorego to gin be pod ibiro dwaro ni gidhi gilos yore mamoko midwaro. Ok gibi dhi loso yorego nyaka ikwong ichulgi mamoko. Omiyo gima duong' ka en keto program gimoro program mar sirikal kaeto itimo tender tichakogi. Kosechakgi koro en tiekogi. Tiekogi no ka sirikal mantiere mane ochakogi ni pod nitie biro tiekogi. Ka machielo odonjo be biro chuno sirikal modonjono ni nyaka to gitim gimoro e projects mochakigo. Mano e projects ma bende ilose sani kanyo. Bende achiel kuom penjo manobiro motelo ne chenro ma mantiego sani en ni nitie contractors ma bende yudo tenders gi matimogi to giduto iwacho ni omenda michwalo mawuok e sirikal mamalo madhi e counties rem mar mae chopo kare. Ang'e ni donji isetemo mano mar rango ni adier omenda gi ochopo ne counties e wang' sa. Bende omiyi bedo kod kibaji ni nitiere jogo matimo tich ne counties kuonde monego bed ni gidhiye to omenda ok chwal negi e yo makare kata sa ma owinjore. Dipo ni en rem mawuok e sirikal mamalo koso pod mana gi yore mag budget? Ka en sani ni pod counties ok nyal chulo jok motiyo ne counties kata contractors, to nyiso ni kare budget gi ema gitimo marach counties go, nikech counties sani ok nyal ywak ni pesa ma oketnegi ok wuog e sirikal mamalo, nikech nyaka donj e ministry no ywak mar ni pesa deko. Aparo ni sani to koro aidho rumo oro dok piny. Pok iwinje dweche kata 2 3 4 manyoro gi ka jo governors oluongo press conference ni National Treasury otamore golo negi pesa. Sama wawuoye ni, Oluoch, wan e dwe mar 11, kawuono en tarik 19. Wasemiyo counties nyaka dwe mar 10 pesa mar dwe mar 10, ma dwe ma pok wachiwo pesa ne en mana dwe mar 11 ma wantiere. Wachiwo pesa county every month and in good time, so ok en problem mar pesa ni ok wuogi e sirikal mamalo. Wagolo pesa e sirikal mamalo watere counties. Koro counties bende koro onego kasre gichul contractors. Mano koro ing'e ni ok tich mar National Treasury. Ka dipo ni nitie contractors mok chul, it means ni kare budget notim to pesa onge, gitimo budget ma excess. Koro mano to problem mar county, but shareable revenue, pesa mawuok e national government kadhi e counties, wagolo in good time. And pok iwinjo, an gadieri ni pok iwinjo ng'ur dweche 3 4 mokalo ni National Treasury otamore golo pesa ne county government. En one of the first exchequer releases machiwo every month. Pesa mar CDF bende sani aketo ochalo check off dwe ka dwe, igole 5.3 billion dhi ne constituencies mag dongruok dwe ka dwe. Ma dwe mar 7 nwachulo dwe mar 7 e dwe mar 9, then dwe mar 8 gi dwe mar 9 10 point something billion wachulo dwe mar 10. Then mar dwe mar 10 ni be nyo wasechulo for constituencies. Masani dwe mar 11 ema dongo. Gowi mar jo NGCDF Yes. dong' mana dwe mar 10. Correct. Aya, ka koro wasudo nyime e wach mar siasa mantiere kar kae, experts manokaw mondo mi odhi okony jatend piny Kenya William Ruto ma en achiel kuomgi ka entiere migawo ni mar omenda kaachiel koda kanyawadu mantiere e migawo mano mar teko mano Opiyo Wandayi. Dipo ni kama untiere utiyo gi thuolo maru mano mar ywayo oganda man kaluo mar mondo mi odonj e sirkal. Debe ma igoyo kaluo ma bende un ema untiere e opara manyime en gino ma bende yude seyo maduong' ahinya ni uywayo joluo duto mar mondo mi odonj e sirkal. En gino ma diwach e yo machal nade broad base ni kama gintiere ji te nyaka donj e iye koso oganda moko kodong' oko to gintiere ratiro margi? Ing'eyo, Cleophas, siasa en kisera. Onge ng'ama nyalo chuni, kata mana jaoda ok dachun mondo ogochne ng'at moko dwa nogochne, kata mana nyathina. An ema anyalo chunora mago kura ne ng'ama dwaro. To en mana kisera. Gima duong' en ni wan, an kaka John Mbadi, an minister e sirikal mar President Ruto. And otera kuro kokadho kuom chama marwa mar ODM, ma pod an a member. Wan gi nyaka wachak ng'iyo siasa mabiro 2027 to gi ma okadho 2027. Koro wan bende gi an gima wacho adwa wuoyo kuoma an gima wacho en ni nyaka wago kwan nikech siasa ka en go kwan. Onge political party ma en NGO. Political parties ok gin NGOs. Ok wan civil society pressure groups ma wasike street ma ni wa demonstrate. Street wadhiye mana ka there is need ni koro wadhi e street. But political party moro amora e pinyni gombo ne maduong' en loso sirikal and mondo sera margi sirikal mondo obed oti. Koro sani sama wawuoyeni wan gi formations. Cleophas gima aneno ka jo ok ng'i en ni siasa ma 2027 already kiwache gi kisungu osekawo shape. Sani ji osechako pango 2032. Oganda wa to pod wuoyo 2027. Nyaka wagik e okang' mar koro kawo decision. Mondo wang'e ni to ere yo maber ma bende wanyalo kawo go telo 2032. Dipo ni un e jotelo To moketo sani ogandawa mondo mi olos e 2027 nikech ka injili moro amora mitero kocha en mar two term kata one term to kaluo two term ni ong'eny. Emomiyo awacho ni mondo mi ogandawa nikech gima aneno ka jowa be dwaro ahinya en ni bende jathu ogandawa bende otele ne pinyni ma mano to ok dwa wuondre. And onge oganda mok dwar be notel. Ng'ato ka ng'ato nyaka gomb telo. Telo tidhi telo ne Kenya mangima but oganda ka oganda nyaka dwar ni gitel ne piny. Oganda wagombo notel ne piny but nyaka wabed gi strategy. Telo ok en gima iyudo ayuda mayot kamano especially telo mar Kenya. Mokwongo en gima nyaka ibed go oganda e toki. To mar ariyo nyaka bi nitie gik ma nyaka ibedgo. Nitie tonglo ma nyaka ibedgo gi gik ma kama gi networks magi. Gigo iloso ok nyal time gi 3 years. Ok nyal time gi 2 years. Gigo iloso 5 years, 7 years kata 10 years. President Ruto ma kawuono president ni nochako loso program mare mar bedo president 2022 in 2010. Sama no odhi opogore gi ji ma ji go yes ne katiba te to go nocha. Already notemo pimo ngufu ne chal nade. Omiyo kidwaro telo ma 2032 nyaka ichake sani be in fact wabedo late. 2027 to kidwa chako sani to ok ibi juko ji nikech already king'iyo Kenya ka wan gogendini ariyo koro sani. Wan gi group man ka jatend piny koni to kendo wan gi group ma bende kwedo motelne gi Kalonzo to telne gi Rigathi Gachagua gi the rest. Koro wan kaka oganda nyaka wang'i ni to groups ariyo gi ere mwadonje to sama wadhi kanyo nyaka wa ser jowa. An kaka Mbadi era asero jowa ni mondo wadhi wati gi President Ruto. Gima biro miyo aser jowa en ni nyaka nyisgi ber mar bedo gi President Ruto. Achiel kuomgi en dongruok. Ang'eyo ni ang' nimiya thuolo mondo awuo e mano. Mar ariyo en ni to ere joma kopo ni wariwo go kuot kata kwaolo mogo to kiny mokwa ni ne duoknwa. Koro ma ema biro duokowa e history to wang'iyo joma ne wasetiyogo chien. To wang'iyo ni ere oganda maduong' ma be kwariworego to dipo kwachopo kama wadhiye. And gino wachako sani. En siasa emigoyo sani koso en go poro ne dongruok ma jatend piny Kenya timo sama waloseni. I jatend migawo. Chike ma pacho kae keti mondo mi kik igo siasa mano ma nindo nyakonchiel. Dipo ni oloke e telo mar William Ruto sani ma yieni mondo mi ugo debe ne yiero mar higa mabiro kata yiero mabiro. Cleophas, dongruok ok pogre gi siasa. Ugo siasa. Nyaka igo siasa to nyaka igo dongruok. Nikech sama iwacho natimo ma gi ma gi ma, to nyaka iwach bende kumeda thuolo. And gini itime at every level kata MCA. Biro konou ni achako yorni aloso. To yo modong' ni, eta agombo ni uchak umeda higni 5 kendo mondo achak alose. Sechego uwuoyo e dongruok to be uwuoyo e siasa. Kata mana tend piny, iwuoyo e dongruok to be iwuoyo e siasa. Awinjo kiwacho ni nitie sheria motamo jotend migawo goyo siasa. Ok ang'e ni mano sheria mane, an pok aromo gi sheria no. Aseloso chike higni 17. Wawach nie ni cabinet secretary kata courts noseng'ado ni cabinet secretary gin political appointees. Onge kuma nadhi atime interview Public Service Commission kaka principal secretaries timo. Principal secretaries bedo interviewed gi Public Service Commission. Gin employees of Public Service Commission kata obedo ni president ema appoint gi. But gin employees of Public Service Commission and gi sign gi Public Service Commission, gi code of conduct, gi everything. An kaka cabinet secretary, An contract na en gi the people of Kenya to gi president. Onge kuma natime interview, an abed appointed politically, tich ba anyalo weyo politically. Either oyombwa, koro side mane antie oyombi, koro ok nyal yiera, or ogola gi ng'ama oyiera, or parliament ogola. So onge, adwa na repeat ni onge en, en koso ng'eyo joma wacho ni jatend migawo ok onego go siasa. Onge chik motemo jatend migawo go siasa. High Court noseng'ado ni jotend migawo in political appointees gin oyienegi go siasa. And so long as ni gona siasa no ok keth tija. Nikech Cleophas onge ng'ama osekona ni Mbadi ise fail to tiyo tiji mar cabinet secretary nikech igo siasa. Kogik Saturday, Friday, Sunday an awacho wechena mag siasa onge ng'ama tama. Mar ariyo, an ok tama e dhi e lemo, dhi e church, liete, dhi e functions na, abiro losogi. Friday kahero ni adhi neno project moro kamoro nikech nawacho ni an ok adwa bedo minister mar finance mosike e 14th floor mar Treasury building. Nyaka ane kaka jo-Kenya odak. Mano ema nadhi Tana River tanwang'o ni bridge mar million 100 osemiyo nyithindgi nyang' nego, nyang' chamo all these years ka cross kadhi e school. Sani bridges igero kanyo ariyo nikech nadhi Tana River maneno gi wang'a. So minister mar finance kata tarik 28 gi tarik 29 abro dhi e Nyanza Circuit, adhi chako gi Lower Nzoia rice growing area, wadhi Ahero, bang'e kiny adhi Oluch Kimira, then abro dhi Lower Kuja, then abro dhi Suba Cluster manyien neno kolandi e gazette for irrigation project. Wachako irrigation project Sindo gi area no gi Nyamaji gi that Lambwe area. Then wabro upscale it to Nyandiwa, and then we will also do Ndhiwa. So all these irrigation schemes mondo create jobs ne jowa abro dhiye personally. And mano ok en go siasa, en tich to siasa be nie iye. So those two things nyaka dhi kanyakla, nyaka giwuoth kanyakla. And ok abi bedo ka ta awuondo jowinjowa ni an kaka minister ni an kadhi tawuoyo me dongruok. Sama awuoyo e dongruok ndok nyaka ler gimomiyo dongruok obiro. Erokamano. Kiwacho ni mane kama intiere kar kae. Sa osekalo dakika 3 tok sa 2, ma e kinde ma wadak e yweyowa ma sani ma dundo. To waduogo ka weche thoth ahinya. Achiel kuom penjo ma pod nitiere kar ka mamedo mana donjo, ang'e ni waduogo kodgi kendo wachak kodgi e tielo ni. Mar ariyo, nitie weche go mago mag gero uchumi, mano mar achiel kata mag gwengewa, keto mwandu e lwet jowa, ahinya oganda Luo kama wantiere sani, achiel kachiel ka. Kaeto penjo machielo ma pod donjo kar kae en mano mag jopuonj mago mag junior secondary. Wacho ni jo JSS jopuonj maromo 20,000 nyaka sani gin e terms magi, mamoko yango ni korak magi rumo giko mar higani. Bende nitiere chenro mano mar ketogi e sirkal miwacho ka mokwongo ni ero penje Mbadi ni bilion 7.2 allocated to TSC for confirming 20k intern teachers. Owacho ni and recruiting 24,000 more intern. Owacho ni gintiere kure. Owacho ni nowach ni June magi duto nitiere ka ne gidhi bedo e budget kendo ne gintie kachiel kachiel. Jatend migawo mar somo be nowacho ni ero Treasury ema pok o-release pesa mano mar confirming JSS intern teachers maromo 20,000. Chal mar wach mare chal nade nikech dongruok kaonge somo bende bedo gimoro matek ahinya. Waduogo kode bang' yweyo ma wakawo sani, kik idhi mabor. Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi, Tom okaw. okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa adek otieno mana e Ramogi TV. Kokitimo pruning maber, ibo yudo nitie tuoche moko bende kaka fungal diseases chakre e tie plant gi piny kae. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome e polytechnic ne en aena jua kali to kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obed ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bayi. Machiegni kendo nyakora Ramogi Jwang' en mor mara nikete kar kae chenro mara Rupiny wadhi nyime kaka kod twak ka wantie kaka kod jatend migawo mar omenda FCPA John Mbadi e kind mamoko bende mapod biro ka achiel kachiel. Yiena mondo mi akal e ote moko kagi kaeto bang'e amiyi thuolo mar mondo mi iduoki wechego mag dongruok matimore kaluo. Erokamano ahinya kuom twak makende. Mosna jathurwa Manera, Waziri Mbadi. Mokwongo gone erokamano, mano aneno ka junction mano ma Koguta Sindo Road olandi mondo mi ogo lam. Erokamano. Koro wakwayo ni wakwayo ni mondo odhir wayude contractor machako loso ndara mano ma Mbita Sindo Road because matimo siro matimo sori Magunga dhi mos ahinya. Mano ema biro miyo jowa winjo ni gin e sirkal fully. Wan to wan bang' party leader wa mano President William Samoei Ruto nyaka 2032. Wacho ni mano ema ber. Ma ote mar Bruce Auchi. En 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 ja UDA. Ma Kasgunga, mano ja UDA. Machielo nitiere kar ka wacho ni Oluoch oyawre en adieri ni onge sirkal makawo pesa aching' to tielo e ofuke ji. Tij sirkal maduong' e bero lwasi mano mar nweng'o. And therefore jogewa onego bed gi horuok ni tieko ni tieko the rot mano ma CS Mbadi oyudo e treasury including dino rode mago mag kuo kod pok mago mag nyabathe mar omenda ok nyal nyago olemo immediately. Odhi nyime kanyo kowacho ni mogik kon CS Mbadi ni history konowa ni bedo minister mar omenda kete machiegni ahinya gi bedo rais e Kenya ka. Omakre gi Ker Ruto motegno. Okaw komno mar ker 2032. Wamor kode kaka osewuok oko. Meanwhile opposition tok wadogi. Ng'ama paro ni mondo ng'ama paro ni mondo oyiere nyaka obed mana activist odhi adhiya e ndara gi familia ne. Opposition was never meant for the Luo community. Ma Jack Wandago wa wuod Sigomre, Siaya County. Agoni erokamano ahinya kuom ote mari mabende ioro kar kae. Kama moko pod nitiere mwaluwo, nitiere ote mowuok ka kuom Tom Nduku wacho ni Cleophas Mbadi has the duty to serve as a good minister. Machielo wacho ni our politics is clear that we want good governance. He must show the ability that we can build. Wacho ni an economy yawa orego gi dholuo jowa bende oyude ka achiel kachiel. Wacho ni to support free education and health. Wacho ni bende kaka jalo mantiere political party. Wacho ni will discuss the future of ODM and their action and performance. Mano bende koketi kacha scale achiel kachiel. Machiegni kendo waziri kama wantiere kar kae. Ber mane ma piny Luo oseneno e sirkal ni ma inyalo kwan? Ne wan kaka warango chal mar Nyanza, kembe ma wanyalo siemo kaluo, kwadonjo kaluo wanya neno much dongruok. Bende en gino mantie? Thank you. Mokwongo adwa nawach ni ing'eyo ni nyaka nyo walos sirkal mar manyo, mar broad base ni kana luonge ni manywanda, Manywanda. Kata sirkal moyawore ni. Kamano. Pok koro ka wan e higa mokwongo koro ka rumo and budget waloso achiel, but wanwang'o ka already ne nitiere pango moko ma bende president gi joge mane nitie nosetimo thurwa kocha achiel ariyo adek to nyaka nyo wadonji. Adwa wuoyo especially kuoma ka kata e kom mantiere ni. Mokwongo, dongruok maduong' en ni pesa nyo ok dhi e counties magwa, to counties me Kenya ka joluo be nigi counties gi. Sani asewacho ka kana achiwo ler ni pesa donjo e counties sama owinjore. Mano onego bed ni kelo dongruok kata konyruok ni jothurwa. To kawe mano, kanyo wadonjo sama nyo wadhi e Madaraka Day, nyo wabedo piny ma atiyo gi teko ma katiba omiya to wawinjore gi jatend piny, wadhi wabedo State House gi jotelo ma owuok Homa Bay, ma nitiere pesa mwaketo ma nyocha na apuodho kata ka bunge pok opuodho, mineno yore molosore e Homa Bay town olosgi gi pesa mag OSA ka bunge pok opuodho. Bunge nyo opuodho gi achien. Ineno ka and okawo billions of shillings. In fact, waketo Homa Bay town kende billion madhi 3, 2.9 billion. Kikawo dho nam ma Homa Bay manyocha kapok wadonjo, phase 1 mar paya noselosi, nyo wachako approve million 600 ne Kenya Ports Authority loso phase 2 mar paya no. King'iyo Kabunde airstrip, wa expand that airstrip gi 300 meters, kilometer, I mean meters, to make it 1.8 kilometers. Mwagero nyaka terminal makawo million 197. Mago pesa mana puodho ka bunge pok okadhe. Now Homa Bay kanyo kapok budget masani achako gi county ma onyuola, Homa Bay, budget masani already ing'eyo ni yo ma Magina Marindi, Marindi Magina kadhi nyaka Pala Okuta kadhi Oria, yorno ni e lwet contractor ma ja China ma gima nyo pod odekogi nya a follow up every week. Gima nyo pod odekogi en weche moko mag bank guarantee and security. Nyo nitie mistake moro, aparo ni either nyo chulgi last week or this week, abro confirm. Yo mawuok mawuok kamoro Nagolo Muok kaluwo Tati kadhi nyaka Kogore, already the contractor osechul monego bed ni odhi e site. Mago yore manyicho osechiw. Iwinjo ka jawinjo wa moro openjo kanyo yo madhi Sori kawuok Mbita Sindo nyaka Sori, yorno ok dhi mos. En ani chon nyocha ok chul contractor, nyaka nyo wachul the contractor. Oseloso yo from Olando osechopo Agolo Muok, ma en kilometers madhi 20 gi wiye within a very short time. Bang' kosechopo Agolo Muok, odhi chako gi Sindo koloso kobiro mondo otude golando mondo yorno then wabro dhi Mbita be. Now sani endi kineno budget masani manyo yore manyo olandigi, iwinjo ka achiel kuom jawinjo wa opako Koguta Nyabera. Apart from Koguta Nyabera no, nitie yo moro bende Tonga Kisaku nyaka Osiri. Nitie yo machielo bende mawuok Kanyakia madhi nyaka Luanda, Suba North. Nitiere yo mawuok Ndiru nyaka Rangwe in Rangwe constituency. Nitie yo mawuok Njeri, iluongo ni Njeri Oriwo Road in Karachuonyo. Nitiere yo mawuok sani Wahambla, yo mawuok Imbo nyaka Wahambla, en nyocha osechiwe ne contractor. Yo machielo en mawuok Lela kadhi nyaka Ruga, mano Homa Bay town. So Ndhiwa motudore gi Migori County be nitie yo ma Kalamende nyaka Nyakweri. Waziri Then bisewuok kidhi oko mar Homa Bay County. Ma koro asude. Kidhi Migori County, Migori County, Awendo constituency, yo ma Kanyawanga madhi Dede nyaka Rapogi nyo olandi, nyo akete budget manyoro ni, nyo wakete budget manyo olande, en bende iloso lam Stella nyaka Gogo in Uriri bende nyo olandi. Yo machielo en mawuok Suna East to riwore gi Nyatike kamoro ni Posta dhi Nyikendo luwo Nyarungi nyaka Makala nyo olandi. Yo machielo mabo chako landi en Masara nyaka Muhuru, yo mosewuoye higni gi higni. Yo machielo mochako landi en Kababu madhi piny Oyie, Bondo to luwo piny Oyie kadhi nyaka Otho. Then yo mawuok Otho nyaka Got Kachola bende nyolandi. Mago lam te manyolandi mwakete budget mar higa achiel kende. Kidhi Kisumu County Ka wawuoyo. Nitie yo mawuok Awasi madhi nyaka Ahero. I mean mawuok dhi Awasi nyaka Katito. Mano be nyolandi. Nitie yo mawuok Chiga, Rabuor Chiga Road nyolandi. Mago nyo wakete budget. Nitie yo mawuok Holo iluongo ni Holo Lela Road in Kisumu West. Moko mawacho gi mago Nyando in Kisumu West. En nyocha oselande maparo ni contractor oseyudne. En osetimne procurement. Yo machielo nitie manyocha ma Kisumu yo ma Holo Lela yo no Rosa Buyo osebedo ka luwo ahinya. Ok weya ywe ofis. Yo machielo en Grace Ogot Road in Kisumu town ma Boron osebedo ka en bende idhi lande this week. To ma Ombaka, ma ndara mawuok Ahero kadhi Ombaka, en bende entiere ei budget nikech owacho ni yiero jotelo moko nyalo bedo ka medo mana dhiro kendo biro e apisi mondo mi gitim limbe machalo kamagi. Ote modonjo kar kae ni jatelo moro nowuondowa ni ndarano onego chak go e lam. Jotelo gi bende gibiro iri weche Ombaka. mag lobbying gi. No, Ndara they ma do, gibiro. Ahero kadhi Ombaka. Ineno yo ma Ahero kadhi Ombaka will check. Ito ok apar ni ne en e program masani ni. But Ahero, I mean Awasi Katito, Rabuor Chiga, mago ni Nyando, Jared Okello osebedo ka wuoyo koda yorni. Nitiere e yorego ma Grace Ogot mano wasewuoyo gi wawuoyo gi Oron, Mheshimiwa Oron. And machielo and yo ma Holo Lela eto nosebedo concluded. Apar ni kata contract osebedo awarded. En bende Rosa ok ywe gi daraja moro Thim Katindi. Moko ariyo go Rosa nyo ok weya ywe mago iloso sani Thim Katindi Bridge. Now Nyikal be nyo nitie wawuoyo go e daraje ariyo. No ka ginene amako mana wigi bende wadhi loso. Now kidhi Siaya, Siaya be nitie yore mang'eny, nitie moro ma kamoro ACK Plaza Kisumu nyaka Usenge Road. That road 500 million and then bende odhi bedo oselande. Mabondo bypass oselandi. Nitie yo machielo mane okwamo Wang'aro Akado madhi nyaka nyaka Asembo Bay Kamito. En bende nyocha okwamo nyo waketo ne pesa ma koro itiekego. Yo mawuok kamoro ni Kalandin madhi nyaka kona ka Elijah en bende nyo lande mago tamak. So mago yore. Then Cleophas, yes. Yo miluongo ni Ring Road mane osebedo ka sirikal otamore loso to jo World Bank were ready to miyowa pesa. Alwora Nam Lolwe. Nyase go sign ma jo World Bank osemiyowa $3 million mondo tiek go the final design. Gimiyowa pesa mondo walos that ring road mondo chake. Onya chako karang'o? Well, kaka aneno the progress dhi, ing'eni World Bank nyaka dhi through their processes. Wadwa ni kaber to next year kapok orumo to yorno mondo timruok nade. Obedo ni osebedo awarded to the contractor. Adhire piyo kabisa. Ring road no en owuok awuoka Busia nyaka kanye, nyaka Muhuru Bay. But sections maonge completely, en nitie sections in Siaya maonge, en one lot. Then nitiere section mawuok Homa Bay madhi nyaka kamoro Nyagwethe, mano one lot. Then Nyagwethe nyaka Muhuru is another lot. So this ma bende is a major development. Ma kopo ni wa pull through watieko. SGR. Sani we are wan e process mar tiyo gi road gi railway development levy. Wadwa raise money mondo wagol SGR odhi Kisumu kendo odhi nyaka Busia. To nadwa natieki kawacho nikech projects to ng'eny. Sani neno stadium ma Homa Bay nyo otiek gi sirikal mamalo manyocha igero gi county million 500 odhi kanyo. Ineno ka paw mpira ma Migori mosewuoye for years. Sani sirikal ma okete 700 million. Tich dhi kanyo ma ok ywe. Siaya stadium ma Siaya sirikal mamalo kete 800 million mondo olose. Nasewuoyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Mogik jowa nyaka be yud pesa e ofukogi. Mano e penjo mantiere kar ka nikech wacho ni much pesa ni bende nitie. Et ng'eyo ni kwaloso yoregi wamiyo ohala be bedo mayot. Chirni king'iyo chirni mwaloso almost every county nigi chirni kata 18. King'iyo dho nembe sani Muhuru Bay nitie million 400 mwasepuodho ne Kenya Ports Authority mondo olos kanyo paya. Meli sani ochiegni rumo. Meli mar public transport madhi ringo e Lake Victoria wadwa ni obi odhi Mfangano to odhi nyaka Meru to ply all these areas nyaka Kisumu nyaka Usenge. Now, mondo mi pesa donj be lwet jowa, wase identify rice farming. And wasenwang'o ni rice farming wanyalo increase acreage ma under rice farming by 100,000. Emomiyo 28th gi 29th abro bedo Lower Nzoia, wadwa medo acreage kanyo by 3,000 acres. Ahero ma paro ni chiegni gi gweng'u. Koso ichoki ja Kisumu? Kisumu kanyo. Ahero wa expand rice production kanyo. Wadhi Oluch Kimira, we just need 100 million mondo chak produce rice. Lower Kuja, wadwa expand another, onego wa expand at least 12,000 acres. Rice mawuok Ahero, I mean mawuok Lower Kuja, ki compare gi Mwea, Mwea one acre golo 2.4 tons. To Ahero, I mean Lower Kuja to 3.5 tons. So Lower Kuja, kwatimo that irrigation, watimo irrigation Oluch Kimera, watimo irrigation e Suba cluster and Ndhiwa cluster, watimo irrigation ma Lower Nzoia, watimo irrigation ma Ahero. Magi biro miyo jogewa tich, nikech mano e yo ma pesa nyalo donjogo e mfuko. Onge yo machielo ma pesa biro donjogo e mfuko jowa ka ok okadho kuom yore mag manyo nweng'o kaluwore gi lwasi maber mwaketo ne jothurwa. To gigi eki jowa paro ni gigi eki higa achiel ni nonego bed ni gigi osetimore te morumo, ok nyalre. Gigi biro kawo muda. Wachako gi gidhi yore gi kochaki gibiro tieko higa 3 mondo girum. Rice farming ni biro kawo budget moko 2 mondo wachop kama wadwa ni wachopie. So jowa obed gi horuok to jowa obed gi focus. Tinyalo timo ang'o mondo mi gibed gi horuok? Niloso kodgi e yo machal nikech chalo jotelo mabiro biro mana gi ng'ama da biro kata mondo okona okona japiny ni ero wan wantiere iye ka gini dhi bedo ka wadhi yudo ma to okon gi kinde ma gidhi kawo dipo ni mano ema miyo ok gibed patient kata horuok ni bende ok gibedo uloso kodgi e yo machal nade? Jowa ok rach, jowa ok rach Cleophas. Jowa winjo maber matek. Joma seche moko chochia jowa, samoro gin joma kata ok bed ok dak, gin joluo to moro ng'ato dak mabor. Ng'ato wuoyo to samoro en kata mana Amerika. Jowa nigi horuok kendo ging'e ni gik moko kawo thuolo kendo gimor ni at least wasechako wuoth. Koro en ni nyaka wa engage gi to wan be nyaka wan kaka sirkal nyaka wanyis wakas gigi. Kaka ineno weche nyo wakaso nderni ma Homa Bay, nyo wakaso stadium gigero, nyo wakaso chirni igero, wakaso wach Jaramogi Oginga Odinga sani kod teaching and referral. Wachako university Migori, branch mar Rongo University koro dhi bedo Migori. Dwani wakas gigi, hostels wager Tom Mboya kaka nyocha wawacho cha. So wakaso to jopiny be biro mana neno ni aoyo gi higni 2 gi jowa wuotho ko jowa gi wuotho kod wachopo ka. Nyawinjo ka achiel kuom jowa kaero duoko jodolo wacho ni wan gi ministries 2 to jowa goyo Tego koko ndere, mathoth. Jomoko nigi mathoth. But ing'eyo gima jadolo no kamoro bende anda aluoro pache nikech ng'ato nyaka gol pache. Gima kamoro be ok pok understand sirkal ka ni nitiere ministries moko ya minyalo bedo gachiel to nigi nengo zaidi. Akwano ni yoregi kata dibed mana gi unyalo bedo gi minister mar migawo moro to mondo oyud pesa kata mondo mi otimnugo gino nyaka ochak oduog mana e treasury. Omiyo ministry mara mar treasury ni aneno ni mondo watigo atiyogo mondo sama jo Kenya mamoko yudo yore mag dongruok to oganda wa bende kik dong' chien nikech nitie gik moko 2 mane jatendwa owachona, jatendwa ma koro nindo. Napenje ni jatendwa ma koro iketa atiyo gi wuod jogotni. Ere kaka idwa nati? Nikech ing'eyo kaka an ni kaketo chunya e gimoro tatimo. Kona ni Mbadi dhi ti minyis jo Kenya kabintelo manyo ODM ne nyomiyo jo Kenya. Namba 2 iparie ni thurwa bende osedok chien e dongruok. So weche 2 go an gi wiya ka ma wiya ok nyal winjo. Nawinjo ka ng'ato wuoyo e weche mag achiel kuomwa openjo wach mar jopuonj mag jo JSS. Kamano, kendo en penjo mobiro e yo mathoth ahinya. Aparo ni wach JSS ni indiko gi karang'o nikech nitie weche 2 mowuok e migawo migepe 2. Busegolo omenda ne jogi ma confirmation. Ineno Cleophas, gini nyo president osewuoye. The sirkal okawo policy ni JSS teachers tiyo higni 2 as interns. After 2 years they are converted to P&P. So jowa ma jo SS teachers, the 20,000 osetiyo for 1 year. Ibi medgi contract of another 1 year kaeto gibedo converted. Giseoro simu simba ka messages ni 17,000 dang' ng'ato survive go. Ang'eyo ni 17,000 thin. But JSS teachers be onego o understand ni nitie jomoko ma yudo 0. Jomoko yudo 17,000. Jomoko yudo 1 million. Ang'eyo ni ji ok romre. Sirikal bende nigi mpango nikech pesa be ok en gima iyudo ayuda instantly. So ka sirikal osebedo gi mpango ni utiyo 2 years ubedo confirmed. Nitie joma graduate gin gionge kata gi option mar bedo interns. To gin be gitimo mana degree. Jomoko timo bende courses kaka jo P1 teachers, jomoko timo courses mamoko mag medical ang'o ang'o. Gionge gi thuolo kata mar bedo interns. At least gin gi thuolo mar bedo interns for 2 years, then gibedo converted to P&P. And President nyo osewuoye gino. Ok anyal contradict that. That is the position mar sirikal. Yes. Confirmation itime karang'o? Of course, we have agreed ni kagi komigi another 1 year, gidhi bedo confirmed end of next year. Idhi ketnegi budget, a budget ma 26-27 mar confirming gi. That budget. I know actually Simba opong' gi messages mag but policy, sirikal develop a policy to gi negotiate that policy. Koro ka gin gi concern ginyalo raise gi ministry concerned to kod TSC. To ka jatend migawo mochung' ne weche mag somo ka entiere achiel kuom nyakalondo ma mantiere e kambiwa kar kae koloso to wacho ni TSC osendiko kata weche mag requisition ni treasury mar mondo mi ogol omenda to wacho ni mano e kama entiere. Dipo ni mibayi under the bus mano kama entiere kanyo ka dipo ni mano e kama Nikech ne ok awinje Cleophas, ok adwa duoko but aparo ni minister mar education ong'eyo budget ma wan go. To kendo onge pesa ma asehold mapok achiwo ne tre. Actually TSC achiel kuom agencies ma wa finance ma onge ni delay. So onge requisition mosebiro to treasury ma ok obedo respected. To ka nitie an gima an ok implement policy e Ministry of Education. Minister mar Education nigi policy on JSS. Ka nitiere dwaro moro ni kata wamed pesa watim kama, I will come in. So long as sirikal ose kawo ni mae policy. Abiro manyo kata kaka pesa onge, abiro manyo kumimanye mondo waketi. Mana kaka nyo wamanyo ne lecturers mag university. Erokamano ahinya. Kendo kama isewacho, adong' gi thuolo mar dakika 2 kanyo to watieko. To gima dani mul kendo mogik ka duond bura mar ODM ochopo kama chal nade. Ma en duond bura manin jakom mare. Romo moro nitie kaka mar NDC miluongo mondo mi obedi. Jotelo mamoko e ODM wacho ni oganda ka dipo ni sirkal ok otimo gima dwarore ma koro in e sirkal gidok e ndara. Duond bura mar ODM gi chung' mare. Po ne wadhi neno kama machunga tore. Well, ing'e ni ka otiep, nachako gi kanyo, kotiep maduong' obedo maonge manyo un miyo okelonu tipo manyo uyweye. To nyaka tabu bedie achiel, koth biro gou, 2, chieng' biro chamou, machalo kamago. But gombo ni jowa ma jo ODM ong'ich matut ahinya kendo ong'e ni oganda mosebedo kaluwo ODM nitiere geno kata gombo mane gin go. Gimomiyo ji nyalo luwo chama en geno. Onge ng'ama nyalo luwo chama maonge gi geno. So nyaka jo ODM kaw okang' mamiyo ji bedo gi geno kuomgi kata ng'iyo ni chama mwaluwo ni biro terowa kamoro. Yes, ji nyalo dhi e street nikech ka sirikal ok ti gi ji maber to onge tiende wuondruok. Nyaka ji dhi e street eka sirikal nyalo winjo dwach jopiny kendo ma wasetimo higa ka higa. But gima temo bende kwero jowa en ni street kende ok e yo miloso go weche. Weche inyalo los gi ng'anyo to yore weche binyalo los ka ji obedo go mbaka to ji nyalo loso weche e yo mopogore opogore. Kata mana kane wayudo uhuru dong' ne wadhi Lancaster bang' ka ji ose ka koko osebede. Kata manyo wakelo katiba manyien, ji odhi Bomas, ji odhi Kilifi, ji odhi Kanye, ji odhi nyaka Naivasha. Kata mana sani mondo mi wabed gi broad base ni donge ji ogoye mbaka. Kendo nyo ji pod ogoye mbaka. Omiyo nyaka wang'e mano. To gima nadwa nawego jowa. Kamano kwatieko. Cleophas, adwa ni jo ogandawa ong'e siasa matimore Kenya kani e yo matut. And aneno ka nitie jowa moko ma samoro oseng'iyo gi siasa mag agitation. Ok gidwa ni giwe. But siasa nyaka ibed ng'ama seche te bedo strategist ing'iyo gima timore. ODM nyo nigi support kata nigi support kama owuoyeni e piny mar Luo. ODM nigi support e piny mar Nam Chumbi. ODM nigi support maduong' e piny mar jowa ma Tukudera gi, jo Western. ODM nyo nigi support e piny mar Kisii. ODM nyo nigi support Turkana. ODM nigi support Masaini. Now, Nairobi to en kama ji te odake. Ere joma wacho wach mondo mi wadhi e street ni? King'iyo jo Kisii already nenore ni kaluwore gi wuodgi ma be nie upinzani cha, aparo ni pachgi moro ng'iyo ni wuodgi no nyalo bedo gimoro maduong' kocha. So gin sani neno ka weche mag ODM gi ok giriwore ahinya. To adwa ni ing'i nade ni to ere jatelo mawuok Nam Chumbi mawacho ni kik wa support William Ruto mondo oyud second term ma en odwa dhi e street. Kuom jotend siasa te mag ODM ma Nam Chumbi, nitie moro? Ok ane. Ng'i ane Masai, inyisa jatend ODM moro amora misewinjo ka wuoyo Masai kanyo, obed Lenku ma governor, obed jotendwa mamoko machalo Memusi MPs, idhi kuom Ledama Lekina, bisewinje mawacho ni gin ok gidwa ni Ruto oyud second term, gidwa dhi e street. Dhi ane Turkana, inyisa jatelo kata achiel. Kidhi Tuk Odera, kopogore gi Sifuna, ma bende ok jatend Tuk Odera, en Nairobi ka. And ogo siasa ma Nairobi ma town. Nyisa jatelo moro ma man gi lumbrune e piny mar Western ka, madwa ni ji odhi e street. Street talk ni, en odwa dong' nogandawa kendo, e ODM ka. Ogandawa ema ineno ka osechako wacho kendo mar duoko ji e street. Koro wan oganda Luo ni, wan ema wadwa isolate, nyo wan e ODM gi jomamoko. Tineno ka jomamoko gi to sweko. Kendo gia, Northeastern leaders teme ODM, nyaka governor ma Wajir, manyo oyier gi ODM. Onge mawacho wach ni wawere gi Ruto wadhi e street. Ka ok watang', ni pod waendelea gi siasa mane wago higa 80 90. Ema wadwa goyo 2015, 2025, 2026. Nyaka ibede ng'ama bende adapt malokore gi siasa kaka piny dhi. An mbali no bende ok an coward ahinya. Wan bende wasebedo activist e Kenya ka. Nachako go e university. Kendo wasechung' gi Raila an consistently. Nitie ji mang'eny mosendhogo Raila. Wan wasechung' gi Raila consistently. But kang'iyo ka bende lwasi masani, an aparo ni history nyalo jaja harshly ka ichako participate e duoko joluo kende mondo isolate themselves. Ng'e ni mondo mi Raila nochop kama ochope ni waa mabor. Ok adwa ni wachak wadog kuma ne Raila ochake. Raila nochako kodwa kama wadong' ne wan oganda kendwa. King'iyo kura mane wago 97 mane wago ne Raila gi NDP, noyudo kuch joluo kende. Onge kuma noyude kura kendo. To build mano mobuild mobuild makoro gik kuma koro noyombe mobede president. Ma nyaka sani owuok ka piny mangima, Kenya mangima ohere. Ok dwachak wachak kendo nikech obiro kawo ni wachak wakaw higni 30. An gima tieko go kawacho en ni sani ogandawa onego many yo moro ma wabedo gi leadership mariwore gi oganda machielo e teams mosewuok gi mondo 2027 wakaw okang' makare to ka gik 2032 to achiel kuomwa bowuogi odhi odwar kom mar president. Asewacho kendo anuoyo ni wuoche Raila to duong' but anyalo loso wuoche na moroma ma wuoth go so long as nang'eyo kuma nyo Raila tere oganda Luo and Raila nyo terowa Canaan. Canaan no an gi pacha asenene. Aikora mar rwako wuoche ma maga taluwo footsteps mag Raila mondo water ogandawa kama onego ogandawa obedie. 2032 ok bor. Sani onego wago plan mar 2032. To kapod ng'ato pod paro ni joluo onego odhi e street nikech onge ODM mabiro dhi e street. En jaluo ema biro dhi e street. Anyisoi gwenge te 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 ma ODM nie gi uma. Gwenge gi ok ane moikore ne dhi e street. Ageni kanyo weche thoth ahinya mantiere kar ka. Mako pod mana donjo Fred Naboth, Fred Otieno mano ma British Airways kawacho ni wuo Siaya CS ang'eyo nyalo thuolo mar konowa progress mar ng'iya goto yenga Kobare Road mayudore e kaunti ma Siaya. Moko nyalo bedo mathoth ka in godo kimako gi e wiyi. Chieng' moro nachak aduogo kendo. Ne walos thuolo machielo mar mondo mi ibi ka achiel kachiel mar mondo mi itwag kodwa. Oganda mathoth oseoro ote magi kendo koro kanyo koro Ramogi Jwang' ema kelowa e giko mano mar chenro kar kae. Ka wayudo thuolo mar bedo kar ka, warang ane kaka inyalo ket weche mag iwacho ni mag osuptal kata weche mag health obed e free kendo obed accessible. Kanyo omenda ok pange e yo machal nade ma ok en giko mar twak nyakoro moja mantiere godo twak ma kamae wadhi godo nyime. Jo JSS oseloso ote mag gioro an ayudo gi miche gi miche are otieno manyoro nyaka kawuono pod gidonjo owach kar ka ni contract margi waziri gima wacho kacha ni one off tiende nang'o mano kwatieko ka wach ni contract en one off mar 12 months mano renewable koso non renewable No, we will renew it. Kaluwore gi policy mar ma Ministry of Education osegolo en ni gibiro renew contract mar jo JSS teachers. Ang'eyo ni 17,000 thin. To givumilia nikech kuvumilia ni samoro kinyiso ng'ato to chal ka gima you are not serious but en ni kaluwore gi mpango kata gi chenro mar sirkal to giyie ayie gi policy ma sirkal oketo ni mondo after one year they will be confirmed nikech mano sirkal ose make that decision. Agoni erokamano ahinya kendo koro agonyi thuolo aneno ka Victor Otieno Maka Juma osebedo ka e simba ka ose ose oseore mathoth ahinya chaka gi mida winjie nyakalondo bende mar Ramogi achiel kachiel Victor okinyi ma we kawuono. Kwalo we kwalo time ni. Owe kwalo time omanyi omanyi los chenro makare. But Agoni erokamano wadhi ahinya kanyo waziri dakika moko kuom yudo 15. thuolo mar bedo kodwa bende okinyi ma kawuono e chenro ni mar Rupiny. Ang'e ni waboluongi kendo moro mondo mi watwagi. Mano ema kelo giko nyakor Ramogi Ajwang' nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango. Oriti ma sani med neno Ramogi TV mabiro en mbaka oromo kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Halo, kuese. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa ni papo Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Oh, nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxic. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho, Pato akanyi ilewo chunya nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato ochul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar Kochia, tich abich, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. Nitie sigana e tok thum moro amora, kendo nitiere wuoth e tok jathum moro amora. Baba ne ochako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny Luo matene koda mago manyasani. Jojuwini mane ochaya sana e band. Ma chieng' moro iya nowang' ma so nyaka wuoche dhoge molil. Ka wafwenyo chakruokgi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing in any kind of ang'o beat. Chakre gwenge nyaka e kuonde thum madongo, biuru kodwa sama walero sigand thum mar oganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich, saa ariyo okinyi. Kik bai. Ageno ni intiere makare kamoro amora ma intiere. Akawo thuoloni mar rwaki e chenro machielo mar tedo gi chiemo mana kaka iyude tich adek juma ka juma e Ramogi TV. Tedo gi chiemo kawuono wantiere kar dak ma Lolwe mano ma bende yudore e bomano ma Kisumu e magawa achiel kendi ma bende gidwa mondo gipuonjwa kit teta achiel mano kanyo ka waloso iluongo ni chicken biryani ma bende dwaro konyowa e tetwa kawuono. Wantiere gi jatedo marwa ma bende wuok mana e gwenge ma Sakwa Bondo machiegni kabisa. Kevin, ichiemo maber? Antie maber. Erokamano ahinya kuom rwakowa. Ang'e ni jobondo kawuono mor, wuodgi ema kawuono chiedo. Donge. Yeah. Yaani chane en Kevin ng'awa? Kevin Otieno. Kevin Otieno. Aya, koro ka waloso chicken biryani, watiyo gang'o gini? Waloso chicken biryani, mokwongo wan nyaka wabed gi mchele. Mano mchele mar basmati, basmati rice. Then wan gi gweno ma chicken broiler. Obe wadhi tiyo kode e tedo biryani. Wan gi kitungu, wan gi mo, wan gi spices mopogore opogore ka wan gi chumbi, wan gi chili, wan gi turmeric, wan gi cardamom, then ma ginger garlic paste, wan gi a bit of yogurt, tomato paste kod mixed herbs. Aya, koro mago te watiyo godo. Aha, koro ka wachako lose, watimo nang'o? Ka wachako lose mokwongo wadhi wakwongo waketo mchele mondo ochiegi. Wadhi kwongo keto mchele. Iwacho ni mana basmati ema lose? Basmati ema gole maber. Ema gole maber. Ng'ato gopenji ni pogruok e kind pogruok e kind biryani miloso ni to gi pilau en mane? Pogruok e kind biryani gi pilau en ni biryani tedo kaka itedo gi pilau opogre. Kaka watedo biryani opogre kaka watedo pilau. Omani kete direct e mo? Aketo direct e mo. Okete pi, chwakre mondi. Wanya tiyo gi anyway. Yo moro amora. Aolni. Idwa marom nade? Ola ola. Mano iketo ne mana mo kende then waketo chumbi matin. Sawa. Amedo mo matin. Mo. Mondo mi kik ochiek to kik omakre. Sawa. Koro sama ochiek kamano to waloso gweno. Gweno kono. Koro gweno wapoge into pieces. Mana madongo kamano. Wadhi pogogi. Pod idhi pogi. Pod idhi pogi. Wang'ado koseng'ade into quarters mondi kama. Tet ni puonjori kanye? Tet napuonjra Kisumu Polytechnic. Kanyo ema nadhi atimo certificate in food and beverage. Then bang'e achako adok atimo diploma in the same institution. Kisumu kae tu. Koro tok mano ema koro ichako godo? Kata kinde mane an e skul, ne e yor manyo, nwamanya manya to wayudo yo be kaka wanya konyre go e skul. Nitedo ne students weteni? Students onge pesa. Student koro giketo ni datedo negi. Students onge pesa, luwore ni gionge pesa mar ang'o? Kata mar chiemo gionge go? Mar chiemo dong depend. Gidwaro gik siling 30. Inya tedo negi, lakini maybe koro ni tede e ot, itedo ne osiepeni. Lakini being that koro ne iuso mondo iyud gimoro. Uso mondo ayud gimoro be nasetemo. Ne students. Ne students, ndalo moko natemo e dho polytechnic kanyo. Ne students. But na atimo casual e otende gi. To gi nitie kambi moro be asetiye Kisumu ka. Though en kambi mar catering. En kambi maduong' kabisa. Koro ne an ga chef kono. Mano koro itiegori. Atiegora. Ti hustle. To hustle. Madam no nomiyowa platform ma wanya tiyo lakini school be wadhi. Koro kanyo. Mano japuonj e school? Koso? Part moro ne en japuonjwa e skul, but nitie moko be mane watiyo ok ne en mar japuonj. Yeah. Ah, makoro in kiwacho ni experience to yudo ka experience ni se Experience no an e skul kama an amanyo skul asomo to experience be ama loso oko ka. Koro in jok moko ma kiwacho ni kitieko skul to gidwaro 5 years experience already ni Mano iyudowa ka wan go. Ah, mano ber. Ma koro ok ochuno ni student moro amora ni koro nyaka itiek skul koka iyud experience midwaro. Inya mana manye e tiegruok. Inya manye sama itiegri ni. Koro ing'e ni depend gi ng'ato ka ng'ato nitie kaka en. Ng'ato ng'ato ong'e gima odwaro. Koro king'e gima idwaro, Joswayo wacho ni kujituma. Unajituma na lazima ujipange. Nikech ing'e ni pile tedo ni wan wawacho ga ni en art. Nikech ing'e ni nitie joma odhi e skul, idhi e skul mondo isom tedo but inya yudo kia kanyo ka onge gimi iago. Nikech japuonj ni kacha mondo omiyi knowledge but in to koro interest mari ema dhi goli oko. Gima idhi timo ema dhi goli oko. Koro gweno ni kwaseng'ade kama to wadwa nochwakre, ket pi matin. Kasto koro waluok magi. Mako bidwa mondo odonje iye. Sama ok ochwakre gi spices gi at least to donje iye mabit ber berie. Koro watimone, wanya timone marination ka en ka. Sama ochwakore godo. Sama ochwakre no, wanya keto chumbi matin. Chumbi keto aketa matin nikech ing'e ni spices gi bo bito timo chumbi. Asto waketo turmeric ni. Mema koro dhi golo ne rangi. Ma koro dhi golo ne rangi. Koro odwa nochwakre kanyo. Ochwakre matin. Matin en dakika maromo adi kama? Madhi kama dhi kaka 20 minutes. 20 minutes. Gweno biro neno ni en ochiek piyo. Koro kose oblanch, gi dho Kizungere wacho ni oblanch. Odwa no blanch matin. Ring'o be bedo blanch, aparo alode kende. Ring'o be obedo blanch, koro kaka gweno ni. Kose blanch, then wa marinate kama ogik to wachiele. Kosechiele to kosechiele, yudo ka mchele be osechiek, then wa mix gi koro. Neno kamano koro pogruok mane kinde gi pilau. Nikech pilau ichielo kisechielo kitungu, dichiel asto ichielo, inya chielo ring'o, iketo spices go. Iloko inya olo pi, pi kosewalo tiketo mchele, then ochiek go dichiel kamano. Magi chiek yore, kata nitie kuma wang' koro. Biryani koro gima dhi miyo obed biryani en koro ikawo gweno ni mobedo marinated bochiek no, tikiko gi mchele. E bathe. E bathe. Aya, sawa sawa. Koro kae koro warito gweno ni, mana kaka owache dakika moko 20, mchele cha bende warito mondo oikre. Koseikore to koro wadhi e step machielo. Aya, koro kindewa osedhi, mchele medo ikore kanyo ero. Chef wacho ni gweno ni sawa koro. Gweno ni sawa. Koro wadwa mana rangi ne ber. Rangi ne ber aneno ka ber ka. Koro kowuok kanyo to Adwa ni wakete ka. Ma koro okwe mondo ochiek ahinya. Kochiek ahinya to pod idhi pod idwa tede ka. Koro ka wadwa timo ang'o? Kanye? E bakul kanyo. Bakul ka, waseparate tu mondo wada mix gi spices, wada marinate matin. Omedo ne spices moko. Dong ineno ka moko nitie moko waketo. Ka ne waketo mana chumbi, chili gi turmeric kende. Okay. Koro kae mwakawe ginger garlic paste. Keto ginger garlic paste. Sama mchele wani be medo chiek. Mane kendo mwaketo? Anya keto ni. Inya keto ket chili matin. Chili cha ne mane? Endi ma. Oh. Kijiko Mano achiel. kwatiyogo? Aina ma iketo medi. Kama. Medi makamano. Aha. Then wanya sprinkle kaka Cubes gi. cubes. Sechego wada kitungu adwa nang'ad kitungu ka. Anya mi bawni gi kono. Adwa to ka. Cubes aketo ne adi kama? Mana aseketo ariyo. Ariyo go oromo. Ariyo romo. Aha. Then ikawo kaw cardamom. Kijiko achiel. Cardamom kijiko achiel. Cardamom nigi harufu mamit. Kaeto Bende koro inya ruwe. Ol yogurt. Wan gi natural yogurt. Bende iole. Koromo tinyisa. Mano oromo oromo. Mane ketchup. Mano mane ma to tomato paste wadhi tiyogo ka. Koro sama imedo ruwo mano to wadwa ni wachiel gweno no. Ok obudhe marination ni? Ok obudhe marination. Koro mchendwa ni dhi mbele gi chiek. Koro sama iduoko ne mach piny, duoko aduoka mach piny kabisa then iume koro. Koro chiek e mach matin. Koro chiek e mach matin. Koro mo kosechiek maka, washalo fry to gweno. Idwaro spoon achiel. Spoon mbili. Spoon kubwa. Mono orome? Mono oromo. Kik iket mo mang'eny. Aneno shallow frying. Koro waloke mondo kik omoki. Magi bo tigo kamoro? En tije koro orumo? Mago tijgi koro orumo. Koro ka sama watimo ne shallow frying, wadwa ni ochal nade? Momakre koso? Wadwa mana ni omak, oyudi ich mar mono matin. Koro olokre golden brown. Sufuria chwani ema odwa bedo matin, but ka in gi pan, to owuok kanyo piyo. Then wamedo kitungu. Ma en ok ni tije tek ahinya. Tije en opogore gi gwend kienyeji cha. Tije ok tek en. En muya mar mach. Ichwake ahinya to ing'e ni onya owuore. Odhi wuore kama Odhi ok wuore. oikore. Nikech kowuok ka to pod idwa kete kacha. Idhi wadhi kike koro kacha. Sama okike kacha pod otedore koso ikike akika to koro O steam tu matin. O steam matin. Nikech dong' yudo ka mchele osechiek. Then wakoro kae mwatiye gi paste ni. Nyanya moro be nika. Nyanya be wan go. Nyiso ni biryani kae en spices. Biryani en, Siri ne en spices. En spices. Mana kaka pilau be en siri ne en mana spices. But kineno kaka pilau to nigi specific mare, nyaka iti gi pilau masala. But kato dong ineno ka biryani wakiko gi. Then waolo nyanya. Koro watiyo kodgi te. Tiyo kodgi Achiel te. emodong'. Ma koro wang' dhiye rice. Mano wadaketa aketa ka, yang' wakete e wi mchele kwa mix gino. Oh. Mondo ogol ne ndhadhu ka. Mondo omiye ndhadhu. Be wadwa kete aketa sani, o steam. To ng'we ka pilau masala. Ah, ok en pilau masala. Magi cumin seeds gi cloves. Jiko moro. O mano koro mamiyo mchele tikne. Mamiye tikne. Waume auma. Ka podi. Ka pod Omiye odwa- dakika moko matin. Odwa ni waume sauce no mondo ochwakre matin. Koro wanya sample ma winjo ni. Sauce no ni sawa. Amed cubes matin. Amed garlic matin. Koro mchele wani awachwako maonge chumvi. Oh. Onge Spices koni, gi otimo chumvi. Koro sama wadhi mixe kachacha, Kik obed gi chumbi mang'eny. kik obed gi chumbi mang'eny. Kata be nikech nosechwakore mbele kacha koro ok obudh ka. Ah, ka koro ok obudh. Waume. Wadwa ni waume. Koro waume chwakre matin. Koro kanyo wawene dakika 3 Dakika 5 kama. 5 kama to oromo. Mchendwa ni bochiek koro wasesimone mach. Aya, sama koro dakika 5 to koro waloso mesa mondo koro wang'e kaka watimo ne mixing. Walos mesa. Aya, dong koro waseduogo, iwacho ni mchele oseikore. Gweno bende ni kare. Gweno ni be oikre ka. Sauce neno ni kaka idwaro. Sauce ne nitie masawa. Aya, koro ka watieko kanyo to Koro ka odwa chielo gimoro. Wada toast kitungu. Oh, watoast kitungu. Koro wagolo gwendwa ni. Keto kando to watoast kitungu ka. Kato ma kitungu moa watimo go dang'? Wada toast wadhi kike gi gweno no e mchele. Moro michielo ga Michielo kando cha. Ikete wiye. Lakini mano dong' mana joma chamo top layer ema yude ga. Dong' koro luwore kaka ikike maber. Ikike. Oh, ok obed abeda e wiye, ikike. Onego bed ni ikike e mchele. Mondo ng'ato ang'ata machamo biryani oyude matin. Mondo oyude. Koro ang'ado kitungu ma iluongo ni julienne. Ng'ade julienne. Then waketo mo matin. Mo iketo aketa matin. Koro kanyo wang'e mondo obed mana brown. Eh, i brown ka. Koro wang'ado dania ni. En bo donjo iye kanyo. Eh, koseluoke bigolo tiendene ka. An ahero tiyo nyaka gi stem negi. Okite lilo. Okite lilo. Waloke koni. Loke kik omoki. Odwa dwano brown. Mobed ma brown kono. Meanwhile, wanya mix kocha koso. E wanya mix koni. E sama kitungu ikore. Sama kitungu ikore, mchele wani ni ready ka. Gweno be ne ni ready koni. Ema wacho ni mchend biryani mitiyo godo. Udwa mowuok achiel achiel. Eh, dhano kama owuok Mondo achiel kik odhi achiel. omakre. Mondo kik omakre. Sufuria wanie matin, akia kata ang' ne. Mo. Sufuria wanie ma. Oh, sufuria tin. Koro wanya pogo moko e bakul. E wanya pogo moko. Sawa. En sauce e iye dong. E sauce e iye. Ineno ka sauce ne ni thick. Obedo sauce mok soup. Obedo sauce mok soup. Ma thick. Koro wakete kama. Okay. Mano koso mano. Sasa koro wa doni wakike. Mano ema koro iwacho ni kelo pogruok mare. Ema koro kelo pogruok mare. Ok onego bed ni biryani bedo gi specific color. Lakini nene iboneno ka gima obiro brown brown, tidwa chalo karangi mar turmeric, white white be ineno kuome mar mchele. E jomoko baneno ga nitie en ga ang'o muketo ga cha magolo rangi. Magolo rangi? Eh, koro ng'ato keto Turmeric donge miolo Eh, ni. ah, nitie turmeric. Nitie ga nitie sauce moro Eh. jomoko sprinkle ga kama. Yes, mano. Koro ibo neno ka okiewo okiewo. Oonge gi rangi achiel. Then koro wanya sprinkle dania e wiye. Kitungu koni to otamore brown. Kitungu Kitungu matinde. Koro en sawa. Koro kanyo en sawa. Koro mana ma warito en Kitungu ema warito. Wa sprinkle e wiye. Imedo dania. Gas Koro mapod nitie. en e low heat koro. Awaduoke e low heat matin. Oh, koro imedo. To koni? Koni to Koro mano en mochop kanyo. Mochop koro waume matin. Mondo sauce Ndhadhu mar dania gi odonje e odonje iye. e mchele. Do koro kikete nochwakre nikech ing'e dania ok onego chwakre. Dania en gima ichamo kata ka ni raw kamano. Koro wakete ga aketa for appearance mar colour to gi taste moro matin gi, be en ga. ndhadhu go mondo Ndhadhu moro okikre en iye. go. Kaeto koro kae ma wadhi tieke godo. Koro kae ma wadhi tieke go. Koro kitungu oselokore. Kitungu oselokore. Koro wasimo mach. Sime asima chuth. Sime chuth. Koro wakaw kitungu wani. Wasprinkle e wiye ka. Mono to ok ti. Moni ok ti. Wasesprinkle ka. Wakike. Koro ka en ikike mondo omake te. Ka en ikike Wacho ni customers te nyaka wang' Idwa ni bi ler. ng'ato ka It ng'ato otungu mondo e moro achiel. Oyude otungu achiel. Koro kae miwacho, kapo ni ichwako gweno ahinya. Tibo neno Sama kowuore. ikikone to koro owuore. Ineno ka parts nego pogre pogre. Gwend broiler ni aswa kitiyogo. Koro biryani wa Koro oikore. Oikore. Mondo koro kete san. Obedo ga gi sauce moro mopogore? Mano koro luwore gi preference mar ng'ato. Mar ng'ato. Inyalo loso ne sauce moro amora. Special maru ma Nevada kae? Wan gi tomato sauce inyalo loso. Kata inyalo loso alosa chicken gravy. Koro kata stock mwachwako cha. Mwanya chielo maber tiketo. Loso ne gravy. Sawa. Koro en sawa. Koro ka wanya keto kachumbari. Koro ma e sauce Koro ma Nevada. ma se salsa sauce. Salsa sauce ni ga. Ilose ga en apilo, wa blend apilo, ginger garlic. To waketo black pepper. Then nyanya gi kitungu, apilo, nyanya, kitungu. Then wa blend gi ginger garlic. Then wa season gi black pepper. Oh. Koro Mit, owach, okech. En sawa. Lakini kasewinjo kuma pilo nitie to koro Kisewinjo kuma ang'eyo. pilo nitie, ok en tuk nyithindo. Kik idonj ni kawe tiole. Kik idonj ni kawe tiole. Nitie customers moko mabiro to gikelo apilo to olo. But koro nitie joma ohero ma. Koro ma be wanya serve go. Okay. Koro sama ng'ato chame to? To kohero to keto salsa sauce no kanyo. To tiyo kode. To tiyo Aya, kode. sawa sawa. Aparo ni wasedhi maber. Mano ka nyiro ja Sakwa Bondo. Ang'e ni ipani jo Sakwa mor? Josakwa mor. Josakwa mor. Josakwa koneno ma to gimor. Kocha cha bidhiga timo kata ring 2 3 e Sakwa kono. Koso ni iloso mana jo Kisumu. Kata ring ing'eno ok inyal wacho. Kata ring Nyateri awuotho kamoro amora. Chiegni Kenya ni te. Bed Homa Bay, Migori, Western, Ing'e ni Nairobi. minewa, ka ng'ato biro limi, ka nyathine nas kata nyathine daktari, to wiya moro bara, nyathina daktari. Ero Atieno, nyathini wiye baro. Koro akia ni gweng' kidhiye to ng'ato manyo jatedo moro to madho oseluongo nyingi chon chon. Mano jatimrega. Kata Kisumu ka osiepena jo nyaga kas clients. An gi clients mang'eny. Mang'eny Kisumu, kabisa. Nairobi. Kumoro amora. Ilari alara. Ilari alara. Ing'e ni ka tiji ber, lakini be pod wamedo mana kwayo joma pod nya dwaro tijwa maber. Wan thuolo. Chefs wan chunywa ler. Wan watiyo ne ng'ato ang'ata, ok wayier. Ok uyier. Wan ok Tek ni wayier. pesa odonjo. Tek ni pesa odonjo, but cha maana en tich. Okay. Tek ni tich emikwongo itimo maber, then pesa. Pesa ng'eny Pesa dhi luwi. Pesa luwi Pesa kaluwore luwo gi tich tiji. maber. Tiji maber, pesa dhi luwi kaluwore gi tich mitiyo. Koro tich mutiyo maber ni kaka mar biryani, en e speciality maru Nevada kendi koso nitiere mamoko? Nevada ka nitiere mamoko. Ma en ena achiel kuomgi. Wan gi chiemo kama itedo pilau wan go. Wan gi gwen mopogore opogore. Wan gi deep fried chicken, wan gi kienyeji chicken stew, kienyeji wet fry, wan gi beef, matumbo be nitie kae. Wet Gimoro fry. amora ma Gimoro ng'ato amora ma ng'ato dwaro. Aya, sawa sawa. Koro namba u ka ng'ato dwa tudre kodu? Ka ng'ato dwa tudre kodwa, 0 7 5 1 7 6 0 2 7 1. Mano namba mar Nevada Dishes. Kidwaro services mar kambi kaka Nevada Dishes, mano e namba migoyo. Erokamano. Aya, erokamano maduong'. Koro kamoro amora ma intiere kapo ni ichopo Lolwe Estate, kato uwacho ni utimo nyaka outside catering. Inya luongu kumoro udhi utede. Inya luongwa kumoro wadhi watede kaka kambi. To kata an personally be ka ng'ato dwaro, to yude ayuda maber. Ng'ato ka dwaro to yuda ayuda. Aya, ne tet mamit, tet maber kapo ni idak e kar dak ma Lolwe Kendie kata e alwora mar Kisumu, inyalo mana chopo Nevada Dishes Kendie ne chiemo makit kod mae kod mamoko modhuro ma bende owacho kendie. Aya, wan koro walore, wadwa ni mondo wadonj e mesa, wabila ne to lwet jasakwa chalo nade. En osepakore owacho ni ober kendo omit kabisa. Wan ma koro wamiye obedo nyalo bedo lakini ok okal 50. 70 and above. Kadhi malo. Aya. Maamuzi Odwa ni nyaka. mondo koro wamiye marks mano bang'e kende koro ka wasetieko. Walore gi kanyo, ageno ni wabo chak warado kendo e juma manyien e chenro machielo kendo mar tedo gi chiemo. Nyinga Jaelieta. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu, telenovela bora zaidi kwa lugha yako. An aheri ahinya Prita, to kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Kokitimo pruning maber, ibo yudo nitie tuoche moko bende kaka fungal diseases chakre e tie plant gi piny kae. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. festive season, give the gift of love and unwrap moments that time can't erase. Because laughter shared under island skies becomes the memory you'll carry forever. From just $1,908 per person sharing, enjoy 4 magical nights in Mauritius. Candlelit dinners under the stars, ocean breeze that whisper togetherness, and days filled with color, calm, and connection. Celebrate the season with love, gratitude, and wonder. View Travel, moments that matter, memories that last. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Dear God, at times huwa ni bless hadi nasikia kukushow God bless you. Over time umesucceed kuni make happy, I wanna say I'm proud of you. Kuna vitu most zimehappen kwa life yangu, looking back that must have been you. You are love. Sijui kama ina make sense kusema I've fallen in love with you. Dear God. Kupata wimbo huu kama skiza tune yako, bonyeza star 811 star 217 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Nyakorongo John kamoro amora mintiere dakika osekadho 18 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Ma en chenro mar Mbaka Oromo matayi nyinga Sharon Ong'awo. Antiere ka mar mi chal mar fwambo bang'e Nyakorongo Jwang' abiro bedo katayi e twak e chenro mano mar Mbaka Oromo. Chal mag fwambo gin weche mwaluwo ni Nyakorongo Jwang' duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod oimore. Wachako ane gi twak mano mar chal mar piny Kenya ma bende jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kachiwo odiochieng' makiny e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Ma en milome ma bende nochiwo ayanga odiochieng' manyoro gi spika mano mar od bura maduong' mar National Assembly Moses Wetangula. Par ni twak ma bende obiro bedo kochiwo en twak ma bende jatend piny Kenya jachiwo higa ka higa. To twak ma kamano kochiwo higa ka higa ichiwe e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Par ni kinde ma magi timore Nyakorongo Jwang' weche mathoth osebedo katimore pacho ka, to moloyo tudruok mar piny Kenya gi pinje mamoko maoko, ahinya ahinya king'iyo pinje mago mag Afrika ma Ugwe. Tudruok mar piny Kenya gi pinje mag Afrika ma Ugwe to nitiere e yo machal nade? Par ni twak ma bende nochiwo mogik e wi chal mar piny Kenya e nyim od bura ne en dwe mano mar 11 chieng' tarik 24 dwe mar 11 higa mar 2024. Odiochieng' makiny twak ma kamano igeno ni biro bedo kochiwo chakre saa 8:30 mano mar odiochieng'. Wabiro bedo kwang'iyo kaka chal ma kamano biro bedo kadhi. Kopogore gi ma Nyakorongo Jwang' to chal mano mar kar chung' od bura ma Kasipul to chal nade? Motelo ne yiero ma Adundo Nyakorongo Jwang' wang'e ni wadong' gi juma achiel kende nikech yiero ma Kasipul Nyakorongo Jwang' yiero mar Adundo kata mar by elections piny Kenya biro bedo kabago chakre chieng' tarik 27 Nyakorongo Jwang'. To par ni chieng' tarik 27 biro bedo chieng' tich ang'wen mano mar juma mabiro. Wang'eyo tulo mopogore opogore ma bende osebedo ka muoch e kar chung' od bura mano ma Kasipul kaluwore koda johera mago mag jochung' mopogore opogore. Omiyo weche mopogore opogore osebedo katimore kono nokelo lal mar ngima kanyakla kod ji mopogore opogore ma bende noyudo hinyruok ma koni kod kocha. Omiyo odiochieng' ma kawuono duol mochung' ne yiero IEBC biro bedo kachiwo chal mano mar Kasipul Nyakorongo Jwang'. Wantiere gi jafwambo marwa Walter Nyambaga biro bedo e romo ma kamano manego bed ni chako nowach ni giwacho ni chako saa 3 koro miyo dakika moro amora kowuok sani ginyalo bedo ni gibiro bedo ka gitwak gi jofwambo e log tich mano mar IEBC mantiere Anniversary Towers mantiere Buore, Nairobi. Kopogore gi mano, kwantiere kaunti ma Homa Bay nyakwar Mgajuang' bende jatend duond bura mano mar ODM mano Oburu Oginga bedo odiochieng' ma kawuono biro bedo ka limo e kar chung' od bura mano ma Kasipul. Limbe mare kotime kar chung' od bura ma Kasipul. Wang'e ni kisera mar ombulu osebed ka itimo ne Boyd Were ma bende en jachung' mano malaro kom kar chung' od bura ma Kasipul kod otiko mano mar ODM. Koro Oburu Oginga ma bende en senate e kaunti ma Siaya bende en jatend duond bura mar ODM biro bedo ka limo Kasipul odiochieng' ma kawuono mano mar dhi nyime koda timo kisera mano mar ombulu ne Boyd Were. Kopogore gi mano bende odiochieng' ma kawuono kotenore kod thieth nitiere ng'anyo mamuol ma bende obagi koda riwruoge ariyo mago mag jochiw thieth, riwruok mar clinicians mong'ere kaka Kenya Union of Clinical Officers kanyakla kod riwruok mano mar jolab mong'ere kaka Kenya Union of Laboratory Officers. Gibago ng'anyo mamuol odiochieng' ma kawuono ka bende giseyo migawo mochung' ne weche mag thieth ni ok osebedo ka ng'iyo ratiro margi mano mar tich, mano moriwo chudo mar osara ma bende giwacho ni kind thuolo mar dweche 16 pok ochulgi e yo mowinjore. Kopogore gi mano bende giwacho ni ndiko gi e tich bende ok osebed ka itimo e yo makare. Ginero mong'ere gi dho ngere kaka P&P establishment ma bende gidwaro mar mondo mi ng'i e yo makare. Ng'anyo margi nyakwar Mgajuang' bende biro bedo ka timore saa 3 ma bende ang'e ni saa 3 oseromo bende ka onotimore wabiro bedo kwa keloni. Gibiro bedo ka ging'anyo nyakwar Mgajuang' ka giwuok e kar riengo nyamburko mano mar Green Park. Gibiro bedo ka gichomo od bura maduong' ma pacho ka, bang'e gibiro bedo ka gidhi e migawo mochung' ne weche mago mag omenda e pacho ka. Bang'e ng'anyo margi gibiro bedo ka gitieko e log tich mano mar migawo mochung' ne weche mago mag thieth e pacho ka. Kopogore gi mano bende governors e pacho ka bende nitiere koda romo ma bende gibiro bedo ka gitimo chakre odiochieng' ma kawuono gi odiochieng' ma kiny. En romo mar ndalo 2, romo mano mar workshop ma bende gibiro bedo ka giromo gi migepe mopogore opogore. COG biro bedo ka giromo gi migawo mar lowo, migawo mar jotije mago mag piny owacho kanyakla kod migawo mano mar udi. Ka giromo gi migepe ma kamagi nyakwar Mgajuang' bende gibiro bedo ka giromo gi jotend migepe ma kamagi mano mar twak kaluwore koda dongruoge mopogore opogore manego bed ni gichwalo e counties magwa. Kata kamano odiochieng' ma kawuono bende governors biro bedo ka yudo thuolo mano mar yiero jalup jakom mano mar riwruok mano mar COG. Bang'e ka chenro gi duto te oserumo gibiro bedo koda twak ma kanyakla mago governors kanyakla kod jotend migepe ma bende nalero ni kanyo kar saa 7 mano mar odiochieng' ma kawuono. Adong' gi weche 2 kapok akawo yweyo. Adhi wach machielo, ikruok ne tuke mago mag Kikoska. Tuke ma kamagi nyakwar Mgajuang' biro bedo ka chako chakre chieng' tarik 22 nyaka chieng' tarik 28. Tuke ma bende biro bedo ka itimo wang'ni e kaunti mano ma Siaya. Ma en tielo mar 12 mar tuke ma kamagi. Gin tuke ma bende itimo e counties duto te. Counties duto te 47 biro bedo ka chokore e kaunti ma Siaya chakre chieng' tarik 22 nyaka chieng' tarik 28 mago mag tuke mago mag Kikoska. To gwenge mago to chal nade? Tim mano ma bende biro bedo ka tero joggi e tuke ma Kikoska mane kaunti mano ma Migori ema nyawadwa George Juma biro bedo ka twak godo okinyi ma kawuono kaluwore koda ng'ikruok gi achiedh nade ma koni kod kocha ma bende gisebedo ka giyudo motelo ne dhi e tuke ma kamago. Atiek, odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajuang' kikia en World Toilet Day. Odiochieng' mano mar hingo odiochieng' cho. Kata kamano nyakwar Mgajuang' ang'e ni nyasi ma kamagi ibiro bed ka ibago e gwenge mopogore opogore. E kaunti ma Kisumu nyakwar Mgajuang' nyasi ma kama ibago e dho wath mano Madunga ma bende nitiere Kisumu Central Sub County. To nang'iyo thor wach ma higani ma bende ihingo godo odiochieng' cho nyakwar Mgajuang' ondike kanyo gi dho liech, we'll always need the toilet. To mano adiera makende kinde duto wabiro dwaro cho. Kokamano kawe gi kanyo jowetewa e kaunti ma Kisumu luonwa odiochieng' cho e kaunti ma Kisumu. Yiena mar mondo mi alure gi kanyo nyakwar Mgajuang' adonjo gi twak e chenro mar mbaka oromo. Wang'eyo dongruoge ma koni kod kocha e gwenge magwa ma Kaluo. Nyaoda Cleophas Oluoch okinyi ma kawuono nantiere gi FCPA John Mbadi ma bende nosechiwo moko kuom dongruoge mopogore opogore ma bende piny owacho osebedo ka chwalo e gwenge magwa ma Kaluo. To mamoko rem nitiere kanye, to mage ma bende osechwal nyakwar Mgajuang' duto te wadwaro goyo ne mbaka. Ioronwa ote lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mago mag oganda iyudowa 1 ka 1. Akaw matin an gi welo mosedonjo e studio aduogo kodgi e kind thuolo manok. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mami. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduthi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Chanuka. Download Koro and say hello to easy living. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain. But then the whole thing just went south, and I just got drowned in it. And whatever happened, then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ka wan gi dhoudi ariyo nikech ok wadwa ni lwang'ni wuok oko to donjonwa ei greenhouse. Nikech kiketo dhoudi ariyo koro means ni lwang'ni mang'eny ok bi donjoni ei greenhouse. Mokwongo kabisa wakale midhiero mar yudo pesticides mobedo certified maber. Kokitimo pruning maber, ibo yudo nitie tuoche moko bende kaka fungal diseases chakre e tie plant gi piny kae. Mondo mi yud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Chamo kuot, rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso e Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Nyakorongo jwang'a dakika en 32 tok saa 3 mano mar okinyi. Kamoro amora mintiere machiegni ma en twak e chenro mar mbaka oromo Nyakorongo jwang'. Wadwaro mar mondo mi wago mbaka. Wang'e ni TV en mar onagi to dongruok mar onagi Nyakorongo jwang' nego bed ni wagoyo anena kotenore kod chal mano mar gwenge magwa mago mag Nyanza. Higni 2 kapok wadhi e yiero maduong' mano mar higa mar 2027. Yiero madundo Nyakorongo jwang' bende wang'e ni okayo. Yiero madundo piny Kenya biro bedo ka bago chien tarik 27 dwe mar 11 manyiso ni en chieng' tarik 27 biro bedo chieng' tich ang'wen mano mar juma mabiro. Gwenge magwa mag Nyanza Nyakorongo jwang' kopogore gi kar chung' od bura ma Kasipul kanyakla kod kar chung' od bura ma Ugunja, wang'e ni nitiere kombe bende mag MCAs ma bende ibiro bed ka iyiero. Kata kamano Nyakorongo jwang' karwaki ni machiegni in korka kori inene e yo machal nade dongruoge mopogore opogore mosebedo ka nitiere chal e piny e gwenge gwa mago mag Kaluo, rem mage ma bende osebedo e gwenge magwa ma Kaluo Nyakorongo jwang' gigi manego bed ni itimo mano mar bero weche kapok yiero maduong' ochopo. Omiyo isomonwa paro lai magwa mag ote machuok 3 6 0 0 mbi magwa mag oganda Nyakorongo jwang' bende wabiro ni achiel kachiel mar mondo mi wasumre rieko. Abiro bedo kasomogi kwadhi nyime gi thor wach marwa. Okinyi ma kawuono yudo thuolo mar bedo gi jotelo 3 mago yawuot Luo 3 ma bende wabiro bedo kwanono godo chal mar Nyanza. Yiena mar mondo mi achak kod John Nene. John, geno mara ni chiemo makare, thuolo mar moso oganda e pacho kae. Erokamano Sharon, amoso oganda mar joluo ni oyawore okinyi ma kawuono. Ang'e ni pod wan gi kuyo, lakini wabiro kwe with time. Erokamano ahinya. Kopogore gi John Nene Nyakorongo jwang' yiena mar mondo mi arwak Eric Okeyo. Eric bende ang'e ni ok en wendo kuom Nyakorongo jwang', ojabiro kinde ka kinde e TV mar Ramogi. Okeyo machiegni. Erokamano Sharon, oyawore Nyakoramogi. Erokamano ahinya. Nyakorongo jwang' wendowa mar 3 en Joseph Olale. Joseph Olale en jagoro mano mar duond bura mano mar MDG. Ang'e ni Joseph wabiro bedo kwaloso kode kind thuolo manok. Iloso mana mic ni no nitiere kod achiedh nade makoni kod kocha. Kata kamano Nyakorongo jwang' kwaloso kotenore kod dongruok mago mag Kaluo. Achakne kodi Nene kotenore kod chal mar Nyanza. Korka kori kaka jasiasa, kaka janon siasa e pacho ka, inene nade? Chal mar Nyanza chal nade? Erokamano ahinya Sharon. Siasa mar Nyanza sani koro dhi lokore mang'eny nikech ogai mar joluo nyocha onindo, en ema notayo siasa ma Nyanza. Chon ne ok inyal wuoyo e siasa ma Nyanza kokitenori gi jakom, nyaka ichak mana gi jakom kiridori piny. Kata kamano nikech kawuono wawuoyo e dongruok, dongruok nigi kuku mang'eny sana. Kiwuoyo e dongruok nyaka iwuo e telo maber, nyaka iwuo e chenro mopangi maber, nyaka iwuo e mindset mar ji. Joluo mindset gi mar dongruok chal nade, obuongo ji paro nade, jowa mantiere oko, pinje maoko pachgi chal nade. Sani king'iyo kuma piny ochope sani, onge excuse. Ji nyaka tim atima yo mar dongruok eka ji nyalo konyore. Nikech ji osenyuolore mang'eny, systems bende oseriwore mang'eny. Ngima moro machon ma nyachon cha nyaka sani lokre, nyaka ji donje e ngima mar lony gi thuon, ok kata ni en gima pod ji yware, en gima koro nyaka ji dongre gi thuon. To mondo mi dongruok chakre, ichako gi gik mapiny mogik. Gima piny mogik en weche mag pur, weche mag pith. Kanyo michako go. Kata king'iyo dongruok e global e piny mangima, king'iyo pinje mosedongore manokwongo no, nitie gima iluongo ni agrarian revolution. Nyaka ji chak mana dongruok gi piny e yore mag pith, e yore mag pur. Wan gi assets mang'eny sana. Wan gi asset e lo ma pod oling' aling'a. Wan gi iluongo nang'o gi dholuo, minerals. Mwandu miyudo e bwo lowo. Mwandu mar bwo lowo wan go moromo. Area mar Nyakach wan gi gold, Migori kocha wan gi lope moling'. Kidhi Kisumu, kiidho kichimo yo kumipure niang', lope pod oling' aling'a madongo monego bed ni sirikal puro. Wan gi nam. Nam no iwacho ni is a multi-billion dollar investment. Gima sani ji ong'eyo ni nam en kumilupe, to nam ok en lupo kende. Nam be en kumitime weche mag tuke, transport. Ineno, kidhi e pinje modongore, onego bed ni wang'iyo mathindo, ok madongo ahinya. Erokamano ahinya. Kaka Ng'eni Amerika. duto te, erokamano ahinya. Ng'eni duto te nene wabiro bedo kwatwak. Iwacho ni piny Luo en piny moloth. Lope nitiere, wan gi nam ataro e kind mamoko. Waloso nena gi Joseph Olale, nyakor Mgajuang', ma bende en jagoro mar MDG, Moses Machiegni Network. Erokamano. Akawo thuolo ni mokwongo mar duoko Nyasaye erokamano odiochieng' ma kawuono. Mar chopo ka nenda temo nok ang'e ni nachop ka. Achiewo okinyi kawuok e piny ma Malaysia. Ne wadhi neno dongruok mag pinjego. Ka e lo kaunti ma Busia an kaka MCA. Adwa wacho ne e piny Luo kamochope ni nyaka jowa lok pachgi e yore mang'eny. Namba achiel en nyaka wachak gi jotendwa. E Kenya ka gimiluongo ni devolution ni en brainchild mar joluo. To nyaka sama wawuoye kodini, piny Luo ema ose perform marach mogik e wach mar devolution, telo mag gwenge. Mano kipimo gwenge 47. Kipimo gwenge 20, kipimo ni en pachwa kaka wang'eye. Brainchild mar devolution owuok kuom Jakom, Jim gini. But kirango kaka osetiyo e piny Luo, to ni sani kidwa somo kata weche choko osuru e yo manyasani, tidhi Murang'a. Kidwa ng'iyo wach mar dongruok like textile industry, tidhi Ukambani. Wan kidwa ng'eyo kaka pesa michoko e counties ti marach, amichoko e yo marach, tidhi e piny Luo. So aparo ni it's high time mondo jowa koro nyaka wuog malo jotelo, ng'e gimomiyo gidwa telo, gi gimomiyo gitelo. Number two, jowa ma jopiny be koro nyaka lok paro e kaka gitimo yiero. Chien kanyo yiero osebedo kaka osiepna ni owacho. Ne en yiero ma kowach na wang' ni igo 6 piece. To kata okelno gunia to orwakne law, tidhi yiero ayiera. Then kodong' higni higa achiel, koro eka jopiny chako ywago maendeleo. To kadwa bed ni koro wanya yiero jatelo based on gima jatelo wacho ni dhi timo, to dhi konyowa mondo kik wabed ni waywak aywaka ndalo te. Wabed ni ineno kaka sani ji ywago tije. Tije mag ofis onge. To kata ga gintie gitin, jomosomo ng'eny. To nitie yore mang'eny mag kelo telo, kelo tije. Moripo bed ni jowa timo county government mopogore gi ndiko ji. Nitie gik mang'eny ma ginyalo timo go oganda kaka e buche makelo dongruok. Owacho weche nam. Wan nam ma Kisumu en Lake Victoria. Ok osekonyowa kaka oganda Luo nikech rech mimako e namno te ikelo Thika for processing. Jotendwa higni 13 bang' devolution onge jotelo mosebet piny na counties moluoro dho nam oyaw kata kambi mar timo gimiluongo ni value addition rech Kisumu. Wakelo rech Thika kuma ok chamie kata rech maber ne mitimonwa value addition. Iweche pur. Chon kane waonge kata kane watindo ne wawinjo ni ipidho cotton e piny Luo ne nitie kambe mag cotton. Sani wan wawinjo gigo ni mana Eldoret. Kambe mane nitie Gini nopodho. nopodho. Gimomiyo ne gipodho onge ng'ama wuoye. Onge ng'ama paro. I piny kambi nyalo ndiko ji mohingo ofis. But wan gi kambi adi, wan Siaya kuma aye, wan gi kambi mar loso sing'enge. Mano e kambi ma wan go sani, ma bende en mar ng'ato. To kirango thidhia ma Yala, mzungu ne en kanyo gi kambi. Ne nogo gi siasa, ocham pesa kuome boringo ayo. Ji mane Dominion ondiko kikwano, dak indik gi county government. But onge ng'ama wuoye mago. Wan thurwa igo siasa mohingo maendeleo. Wadwa ni Erokamano kwachiew ahinya kar go twapango siasa piny. maluwo maendeleo no bende wabiro bedo ka walose maka maka paro gi kanyo mar mondo wamiyo keyo bende thuolo keyo korka kori chal mar Nyanza inene wang' machal nade? Sharon, erokamano. Chal mar Nyanza gi pacha awuon, aneno ni onego waduok go kor gagoko piny matin monde waket ranyisi mar dongruok no ma jopiny nyalo neno. Nikech dongruok en ndara, dongruok en pi, dongruok en stima, dongruok en tije mane alwora. Universities ma wan go e Kenya ka kawuono ohingo 20. Higa ka higa university ka university nigi graduation square kuma nyithindo rwake ogudu ni koro gitieko somo. A dibed na maber ka wanyalo wacho ni wantiere gi yorwa moro mar menyo ni to opportunities mag tich ma sirkal chiwo kochakore e Public Service Commission, Parliamentary Service Commission, Judicial Service Commission, mano koro akelo executive, akelo legislator, akelo Judicial Service Commission be judiciary, mondo bende a wane nikech sama ilando tijegi to waneno long list, ji temo kwayo tich, sechego tineno ka jowa nitie, to kidhi idonje short list tiyudo ka koro jowa dok piny, to ka wang' oyud tich tiyudo ka koro jowa ok oyudo tich. Emomiyo an nikech tinde aneno ka jotendwa mantiere masiro piny owacho ahinya wacho ni Raila nyowewa e manywanda ka, ok wawuog e manywanda. Ruto dhi to tam makata tek. Omit wacho ewi podium e liel, omit ahinya odonjo. Mak mana wan onego wang'i ni to in miwache ni in iwuon e migawo momiyi miwa list mar tije miseyudo ne thurwa, nikech kiyudo ne nyithindo tich chon ndalo mane Raila prime minister ne pok olony gi sirkal ruok, koro nodhi okete odonjo mana gi ji malo ka maniluongo ni advisor, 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 advisor. Koro ka noa to oa gi advisor ka te. Ng'ama winjo piny owacho rwako ng'ato gi piny. Kirwake gi piny odonjo permanent and pensionable, to kata ka piny owacho jotelo gwenyore piny ka, to ng'ama ondik gi piny kacha en higa ka higa oyudo promotion, osuda suda, osuda suda. Mano e dongruok ma an agombo neno ka wawuoye. Omiyo an kipenja tanyalo wacho ni ng'i kata gik miluongo ni empowerment, ringe kor gweng', ket mon miel, kasto ni o Ilando pesa moro maduong' ahinya, nyocha aneno bila manyocha oland Ugunja. En pesa mang'eny kia milion 12. To dhi ipenje miyo moro me ni kanyo. Koyudo mang'eny 1000 kata 2000. Koro 1000 kata 2000 kawuono ngima oidho kata idhi mana Katito wa kacha kata Sondu. 2000 kidonjo go e duka ichame ndalo 2 3 orumo oonge. Omiyo an pacha en ni watem ane siro ratiro minyalo wuoye. Nikech kikona niya ni gero ot affordable housing monego kiny kakawo to achul. To machame maonge ma ka ok ikelo empowerment 2000 cha to gima dhi chamo onge. Samoro adung' adung'a iro ma jathum moro Makoro ni John okeyo Joni. iseyo dwaro kata mana chwalo nikech iluongo gi ni gin dongruok ma bende ichwalo e kor gwenge mopogore opogore mag empowerment gi. Iseyo gi ni ok gisebedo ka Ok gidhi e gin makare dongruok, koso. Sharon, ok gin dongruok. Pogo pesa to bedo dongruok nang'o? To economic Selina? empowerment kata gi dholuo en ang'o? Ing'eyo, economic empowerment kendo ayo maber iluonge kamano. Onego bed niya, ibiro ikonyowa iketowa ka wachako amal wa moro, ohandwa moro, ma dwe korumo, wachulo John gi Olale ka, to wadong' e gimoro. Makoso piny owacho ema koro wuondo jopiny. Piny owacho mibadhi kabisa, bandi ahinya. Onge gima gini timo. Ineno. Ing'e ni an be adhi dala Sharon, juma ka juma adhi dala. Kichopo dala kuma iwinje empowerment cha, joka kosemielowa, to gilando nu milion 15. Ka wang' iyudo joma oyudo pesani, Sharon, awuoyo e TV ka. Ok apar ka ji yudo pesa molo siling 2000. Kodhi ahinya en 2000. Erokamano ahinya. Ken inene in inene yo machal nade weche ma bende olale gi Okeyo osebedo kawacho nikech kata mana ka niwinjo gin yore ma bende olale gi mamoko ma bende ni wacho. Olale wacho ni Kaluka wagoyo siasa ahinya maloyo dongruok. To chenro mag sirikal ma bende osebed kata mana ka biro e gwenge magwa diwach nang'o? Sharon, wiya wil gachiel moro eka John Aya, mana odonji. mapiyo. John ng'uona ng'uona ka awacho achiel. Ineno ka gima de inyalo wacho na ma da awinjo. Na adier wan nyaka gi minister mar pesa ni no sanduku mar pesa mar sirikal cha nindo suba. To Kikomi onego bed ni tiyo na. Breweries Kisumo kacha onego bed ni oduog na. Rivertex ting'e ni tiyo Eldoret. Rivertex tiyo Eldoret, pesa mokele to nindo suba. To kadho Kisumo modhi Rivertex to tiyo. Koro mano ema rach na. An adwaro niya, kembewa mane tiyo te ochung' e malo, joma ne dok e tich, ji otimre nade? Ji odhi e tich. Erokamano ahinya nene. Erokamano ahinya Sharon. Kaka ja MDG nowacho, ing'e ni siasa mar joluo ema rach mogik. An ing'e nachako siasa 2007. Awuok awuoka university straight nyaka Orange House. Orange House nwaloso migawo mar jomatindo. An nomiya Nyanza Youth Coordinator. To bang'e kanyo nakonyo osiepna Engineer Kobado ne chung' MP ma Uriri. Noyware gi nera mobado bende. Obado ing'e ni nera me ot to engineer bathe matin lakini an ing'e ok ang'iga ang'iyo ng'ama nigi capability manya tiyo. Kane wago siasa 2007, ing'e ni 2007 ema towards 2008 ema post election violence otimore. Urichwa kanyo, migochwa kanyo ne nitiere pre post election violence. Ne nitiere ywaruok kind Ochilo gi Dalmas ma ji ne tho ka ywech. Ma kanyo bende mo onego wuoyi mathiring'iny ahinya maniluongo ni Oricho. Siasa no pod dhi mbele nyaka sani. Sani neno pichni mawuok Kasipul. To kata mana migochwa no sani siasa dhi mbele mar Ochilo gi Nyamita. Ji rodhore kanyo mok ber. Siasa aina ni ok nyal kelo dongruok. En aena siasa mar emotions. Ji jotelo oseketo ni en aena ng'enge gi dhawo gi ringe liete. To king'iyo ingredients mag dongruok wan go. In fact, wan ema wachako gimiluongo ni regional economic block mokwongo ma ji kopo, okop kuomwa, LREB. LREB ochakore gi Nyanza. Ma sama nigoro LREB ema governor ma Bomet oneno kigore to so Bomet bende LREB. Bomet ok onego bed nitie LREB. But kane ging'iyo structure mar LREB mondo mi odrive weche mag dongruok. Nikech ing'e ni dongruok samoro dwaro lowo maduong' ma county ok nyal romo. Samoro idwa timo kaka koro green energy. Ibo dwaro space maduong'. Kibiro e Nyanza kanyo pod wan gi Lake Region Lake Basin Development Authority man gi low over 3000 acres kendo gikawo kuonde machwe gin agina bunge onge gimitime. Gima ng'eyo nyaka nachak dongo marom kama Lake Basin Authority ng'ata ng'ata mondik kanyo kwalo ga pesa en ga mana scandal pesa olal billions. To mago nonro mowuok kanye nene gi dibed nitiere koda nonro koso gidagi na wach miwacho awacha. Penja jogi gin Lake Region nyaka ne chakre en ng'amo jatelo mobet kanyo ywaga mana pesa. Kendo iketo ga mana jaluo kanyo to giywa pesa gi ing'e ni pesa iywayo national gi regional. Koro wan gi oluch kimira pi maringo aringa a e nam nyaka i Homa Bay mangima. Homa Bay en black cotton soil manyiso ni gimoro amora nyalo ti ei Homa Bay kanyo. Mzungu moro ne nyiso diere moro achiel ni do nyalo bedo gi rieko do golo jok modak kanyo to chiel Homa Bay no opur nyaka. Koro iyudo ka gik manyalo kelo dongruok wan go. Telo bagowa. Tendwa en aena siasa mar ang'enge gi liete gi miel mochuo polo. Ing'e ni jo Afrika gin joma funny sana. Iyudo ni ng'ato achiel ma jatelo ni emomewo e gweng' to mor. Omor kokadho e kind joma odhier gi gechene madongo go kodhi dala ne ogero thuon ot maduong'. Opa mana ndara madhi dala nikech geche magiringo go dongo koro ok ochune kumonyono to dhi. Iyudo kaka koro gweng' achiel ng'at achiel kende momewo. Ng'atni en e jatend piny to jok mane oluore gi ok ochune. Kendo iyudo kowuotho kanyo moso ji otimo ang'o. Koro iyudo ka mentality mar dongruok cha pod waonge go. Aya jaluo machielo ni bende nigi gimoro marach kanyo ni adhier tang'iyo go. Ere kaka inya ng'iyo gi dhier? Koro iyudo ka nyaka walok paro, systems nitie, telo mar dongruok ema sani wadwaro. Nyaka wayud jatelo maduong' matayo chenro mar dongruok. Dongruok nyaka pangi, dongruok en gima iwacho e ndara, dongruok en emotions. Dongruok nyaka gor piny ma economic plan nyaka make sense. Kokiwuok kode kidhi kode oko. Gik miwacho ni women empowerment, magi emotional enticement ma ji dwa moro godo ji mondo yier gi. Ma inene kaka en kisera mar ombulu sani. Gionge chenro motimore nade moriere. Sani koro kaka jakom owuok, jakom nogore ne systems mag democracy, wan gi freedom moromo, ji nyalo wuoyo, ji nyalo timo, wan gi devolution, wan gi economic blocks. Ng'ama koro wadwaro sani en ng'ama nyalo riwo jopiny mondo mi wa channel gimoro amora ma wan go mondo chakre ang'o mondo koro wachim dongruok tir kama. Chama ma wan go sani ni be ODM. Ing'e ni ODM ni dhi gore piny ma serious. Gimomiyo ODM dhi gore piny ma serious. ODM nolosi kokete notenore mana kuom jakom. Jok madonjo e ODM gi kare ne onge pachgi. Sani ne jakom nyocha owuok ineno kaka gibagni. Ji gik moko bagni. Nikech ing'e ni kade ODM mokwongo mondo mi wayud jatelo motegno madhi tayo ODM. Ero nyocha giwacho ni gimiyo owadgi jakom telo. Ing'e ni sani Sharon, ing'e ni Kenya dhiye a very stupid system mano ji osewe chon sana miluongo ni monarchy. Monarchy ing'e no thrive mana UK to UK gin joma riek. Monarchy ne gikete side, development gikete side. Sani ka ng'ato otho ni nyathine emonego kaw kare. Kasipul gi nyathi moket kanyo no kia kata dholuo. Kia kata ni piny oa kanyo to dhi kanye. Okete kanyo nikech gi wuon gi ne gi pesa. Manyocha otho Isiolo cha. Be nawinjo ka jodongo osewacho ni wuode wuode monego kaw kanyo. Yani reasoning mar ji osechako Dong nyalo bedo ni gin wuode gi nyithigi, lakini king'iyo dongruok kata mana samoro ma ginyalo chwalo. Ing'e ni samoro iwacho ni seyo gwang' to iseyo gweno. Samoro koro icha ng'ato samoro nikech okia dholuo koso nang'o. Ok ni kamano. Ing'e ni ng'ama otegno. Ing'e ni chon diere mane wan joluo mane telo en telo mane ineno ka koyier MP machalo Oloo Aringo gini, diere mane Orengo gini ne gin Orengo, ne gi drive dialogue ma serious e parliament. Sani joma oyier e parliament gin agina slay queens gi jomoko makia ni no jo ohala moko to ling' aling'a ikia kata ni noyiergi. Nitiere MPs ma nyaka ne parliament chakre pok niwinjo duondgi kata di kata achiel. Ero sani ji wacho ni wantiere broad based government. Isewinje ni jo wan gi ministers adi ma joluo? Ariyo donge? Achiel motegno en minister mochung' ne pesa, en emobede e pesa. Pesa ing'e ni finance and chon en finance and planning. Akia ni ka sani be pod en planning. Onego bed ni ng'ani ne luongo nikech en emochung' e weche mag pogo pesa. Onego bed ni oluongo jotelo to ging'iyo kaka Luo nyalo dongore. Ing'e ni Sharon, onge gima rach gi bedo biased gi jodalau. Kata mane Muma, kane kech chamo ji nyithigi Joseph nodhi ire Misri. Noko treat gi kaka jomoko, noko chajo gi pesa. Onge gima wrong gi bedo biased mondo mi kony gweng'u. Charity begins at home. To nene ngini sani kaka jogi nomako wi ruath, gimako migawo madongo adi? Ariyo. Wawuoye wach mar energy, the whole world is going green energy. Sani koro to joluo emomako rieko ma Kenya ka. Sani kopo apani luonga conference mar joma riek madwa miyi solutions mag green energy. Conference joluo ema dhi wuoye. Kiwuoye solutions mag planning gi economic gi dongruok mag pesa, joluo ema dhi wuoye. To en ena miel nyathiwa, en ena Erokamano ahinya. To nene ing'e ni nyawadwa Cleophas bende nobedo gi twak gi Mbadi gokinyi kawuono. Ang'e ni bang' ma ibiro bedo kiwinjo kaka notwak gi nyawadwa Cleophas. Mano FCPA John Mbadi ma bende jatend migawo mochung' ne weche mago mag omenda. Noloso bende kotenore kod dongruok mopogore opogore ma bende gisechwalo. Ang'e ni nyaka gi sani ikruok bende dhi nyime mano mar loso budget, mano mar hik omenda mar higa mar 2026 2027. We wakaw yo matin nikech aneno ka Olale bende ikori ne wuoyo. Adwaro mar nikech ka wan ichako wuoyo kae kind thuolo mar dakika 3 ok apaka wanitieki. Nyakwar Ngwajwang' med somonwa paro ote ioronwa e lai mago mag ote machuok 3 6 0 0 mbui mago mag oganda bende iyudowa achiel kachiel. Abiro bedo kasomo paro makama in korka in inene nade chal mago mag gwenge mago mag Nyanza. Akaw yo matin. Ne to koro iwinjo kik awinj kuchako luonga ni mbabas nikech koro uneno ka an gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ahinya Prita. To kendo gimoro amora e wiyi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende ukawa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll ufike right on time. Wigo, your trusted ride. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Kuom ng'uono mar Nyasaye, kihero wendeni, bonyesa star 860 star 419 has. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto te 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 te. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy five unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View travel, moments that matter, memories that last. Nakorongo jong machiegni dakika osekadho ariyo tok saa ang'wen abiro bedo kaka ote magi e kind thuolo manuok. Kata kamano, nene oseloso kaka onene ahinya ahinya kaluwore koda chal mago mag dongruok e gwenge magwa mago mag Nyanza. Akia ni korka in olale inene e yo machal nade moko kuom paro ma bende John Nene nosomo. To bende wang'e ni wuod devolution nene ng'a mano ogai marwa ma koro nonindo mano migosi Raila Amolo Odinga. Higni 13 bang' devolution kata mana kapod wadhi nyime gi sirikande mag gwenge. Dongruok ineno nade e gwenge magwa ma kaluo? Piny luo de dongruok e wach devolution pod en below average. En below average ne two things. Number achiel en jotelo mwasebet kwayiero. Ok wayierga jotelo madhi konyowa da. Iwacho ni wago uru six piece. Kiyiero governor nikech igone erokamano ni nokonyo piny. Ai idhi iyier assembly chama achiel MCAs 30 oversight wuok kanye? Nikech e pinywa kanyo be nyocha wan gi chama ma koseyierie to kowach ni left en left ma kipenj gimomiyo igo left. So ibo yudo ka nitie assembly kata sani weche mibadhi manie counties gi. Onge ng'ama chung' penj nikech number one oseparo ni kopenjo kanoyud certificate next election. Koro wanyayo ginene. Mar ariyo en gima osiepna ni owacho na kirango ODM sani an ok aja ODM but seche moko od nyiek mamani kachwer tiyawo thigo ihost nyithinde mondo koth kik gogi gikaw thuolo gilug. Chwer ma odno en chakruok mar ngima manyien. Wadwa chako ngima manyien e yor siasa ma piny luo ma dhano ok yier ne chama. Dhano yiero nikech tich modhi timo. Nyocha joluo wuok ga dhi go kura nikech jakom dwa president. To condition mokwongo ne en ni tero jakom gi joge. So pich Raila kende ne mi ji wuok go kura. Namba ariyo ne en weche ma jotelo wacho ni wadhi timo. Wadhi e yiero wang'ni ma jakom onge. Nitie joma ok bi dhi go kura nikech onge ma jakom e ballot. Mar ariyo, jotelo mane oyier last election and especially our Nyanza leaders ok oseti maber ahinya. To nyocha ok giti ka ging'eyo ni kochopo sa yiero to gidhi liere kod jakom. Ne wachako gi jakom, kia wadhi konyo jakom man. Wang'ni onge. Wang'ni chung' kendi ma kidwa liero tikaw jaodi kata idhi lieri. To ka onge gimitimo, Nyanza yiero mwadhi e wang'ni there is also an opportunity mar japiny. Wan chama wa iluongo ni MDG. Nochako 2016. Kane wachako chama nowach ni wandhogo joluo wapingo jakom. To kisomo historia ma Kenya ng'ama nokelo demokrasia ma multiparty en jakom gini. Kikwano chamas ma jakom obetie from 92 nyaka nyoro Nyasaye okawe. Jakom ne promote multiparty democracy mondo ji chama obed mang'eny, ji owach pachgi to wane pod wariwre at the end. Ni kata wan ni MDG kane ochopo sa yiero to wacho ni koch president omi jakom. So yiero mwadhiye sani En wadwa ni chama obi mang'eny. Bro konyowa jotelo moko manyocha koso telo nikech seche moko ok ong'e ng'ato e chama. Koro chama mi ng'at marach tiwe ng'ama ber nikech eh, Makweti wacho ni yiero mar higa mar 2027 nyalo bedo gi pogruok kopogore maduong' gi higa dhi bedo maduong' kabisa nikech sani gima timre ODM wafwenyo ni kara ji nyocha ok ohero ODM ji nyocha ohero mana Raila koro chal ot ma ng'ato ng'ato kawo gire mane okete ng'ato kawo kom ago ng'ato ji ok wach wach achiel but mano to ok en gima important gima important maduong' en eh, wan kaka oganda luo jatelo ne owacho ni wan gi jowa e sirikal iparo ndalo mane Ojode ne en assistant minister niwacho ni nokonyo ji kabisa by ndiko jondhiwa dala ka dala ne nitie polis issue ok en bet e sirikal issue en ni sirikal mwabete no wayude ang'o Ma kineno sirikal ma Nywanda onge gima oganda ma Kaluo oseyudo e sirikal broad based. oripo wapenjre sani ni nyaka ne jowa donj wanie ang'o mwaseyudo by donjo e sirikal ne wadonjo e sirikal mar Uhuru onge gima nokonyowago kata appointment malich ne onge To kata mana ports ma Kisumu dong mago nobiro nikech Uhuru. port no in nyaka ne obi Kisumu isewinjo nokonyowa ang'o nadi economically nokel yie moro kanyo anytime adhi Kisumu ayude ga kochung' akia kata otiga so gima nyaka To wapenjre nderni to ma sir- sani ilose e gwenge magwa ma Kaluo. Yeah. King'iyo dongruoge kaka nderni, ing'e ni dongruok bende ing'iyo koro ndara, ndara bende chopo gima kuma nyaka wagol e pachwa ni dongruok en favor nyoro nyane e piny ma Malaysia Malaysia gi Kenya noyudo loch higa achiel 1963 kawuono kidhi Malaysia Kenya nobed kuma Malaysia nitie sani kaber to higni 100 mabiro nikech eh, koket ni nyiewo sim en siling 10 to sirikal golo siling 10 to nyiewo go sim i Kenya ka sim en siling 10 to sim ni ibiro nyiew siling 400 siling 200 en ma ji opogre apoga e kore kanyo so gima nyaka watim kaka oganda luo dhawo sirikal mamalo ok bi konyowa wacho ni kwalo wan gi county governments wa wapenjre ni Siaya yudo bilion 8 from exchequer wan go source revenue pesa go ok tim ang'o Kisumu yudo donor funds mang'eny yudo exchequer mar sirikal pesa no tim ang'o ing'e ni dak iwach ma, mar kuom ng'ato tibende in gi ginene in gi allocation kaka sirikal nyaka warang ni pinywa mar luo pesa mabiro e sirikandewa tim ang'o Erokamano ahinya. Okey ni neno e yo machal nade weche mag siasa, weche mag dongruok. Ang'e ni in jatene mano mar duond bura mano mar ODM. Akia ni koso nisewuok kaka jakanyo mare bende. An jakanyo mar ODM ma jatene kabisa. To kata chambwa mar ODM ni be osego jaluo piny. Ing'e ni penjo moro nitie ka matek motamoga ji penjo. Nitie gimoro ni political parties fund. ODM ema yuke. En ema ODM nyocha awinjo wang' ni kane giwacho ni gibandho sirikal chiegni bilion 15 mar political parties fund. Bilion 15 kowuok e bahasha ma Mbadi nindogo Suba cha to miye ODM to ODM en chama mar jaluo. Pesa ni gitimo kode ang'o? Corporate governance structures dwarre ni onego bed ga ni gitiyo. Wan wasomo walony e gimoro miluongo ni corporate governance timo gima ber e seche te. ODM kidhi tidhi yudo ni jatelo mar omenda mane nitie kane chama ochako ema pod nitie nyaka kawuono. Nyithindo matindo to nitie ma e university gi BCom finance, BCom accounting, ang'o gini. Gimiwinjo ka ministers mag ODM wacho ni gidwa ni gisedhi e sirkal gin experts pod gidwa ni giduog e ODM ka gibed members mag central committee mondo pesa cha owuog kucho giduog gichak gibi chama pod ok nyal nyisowa gima gisetimo gi pes sirkal. To siasa mar luo nyaka bed mar nyisowa ni ang'o ma watimo. An adwaro ni japiny obed thuolo mar penjo jatelo manye giyiero gombulu ni jaduong' nye wateri ere gima ikelonwa. Ing'e ni nitie ng'wech moro mar liete e luo marach na ahinya. Kata e jotelo we biro e liete to ng'ama osetho cha en ibro ike aika. Ing'e ni koseyud sanduku to oseyud law miiko go ng'ama otho cha to pastor ok kos ga e anyuola moro amora. Jokuny bur iyudo tiika ika. Tang' en buru mar liel to kanyo ji osedhi dongruok onge. An pogo pesa ni en to adage chuth. Pogo pesa ni ok dongruok. Pesa mipogoni onego kele chak kode kata polytechnics obed ni wan go mang'eny e kor gwenge. Wabed ni ndeche waloso, wabed ni waywayo pi, wabed ni waywa e pogo pesa okego okego. To ODM nche chama ma, en chama wa motegno maber. An asewacho e nyam, TV ma nyaminu miluongo ni Citizen ni gima nye waluoro ne pap ni ODM at 20 nye onge. Koro ODM at 20 budget no kidhi ineno kaka nyo time nyaka mbunge mar ODM motelo ne pesa en gima nyo nyalo tweet en card manyiso niya ni Ruto osedonjo e budho mar chiemo White Sands. Yawa. Mano to konyo jaluo nang'o? Konyo kata jaalego nang'o? Ni mbunge gi ogo picha manyiso ni Ruto odonjo dwa ng'ado kodgi kek. To japiny to ok ne dongruok. Jalero manochako samoro duond bura mar ODM. Koro wan wadwaro dongruok mineno. Ok wadwar pogo pesa ni ok kony. Kata mana Mbeere ka ineno ka pesa no itero kabisa, tanyalo nyisi ni ng'ama gidhi yiero opogore gi ng'ama piny owacho dwaro. Ing'e ni e piny owachowa ma kawuono, jaluo nigi minista 2 kende. Magi ema an awinjo kawacho ni Ruto dok two term, ni sirkal ma Nywando tiyo, Ruto dok two term. Jakikuyu ni nigi minista 8, giling' thi! Ok giwuo e wach two term. Gin gi PSS gi 17 PSS mawacho dho Kikuyu. To ema Jakikuyu odagi ni ma ok sirkal ma gidhi gone ombulu. To gin e gi PSS 17 gi parastatal heads malao 100 kuom parastatals 378. Wan to jaluo ok winj gi ng'ato nyalo biro nyisi ni pes sirkal nindo Suba. To Suba kanyo onge ndara mantiere kamoro ma koro maiti oting' mana e wich. Omiyo wawego korgi gik mwatimo. Nya Ugunja, ay maber nya neno ka stima liel, street lighting nya neno by a very big margin. Omiyo adwaro ni minister odhi kamano endo maber. Kiwuok Nakuru kidhi Kericho en street light turi kech keter ne minister mar stima. Omiyo adwaro ni minister wa mar stima ma ora mosiepna James Opiyo Wandayi giket stima, giwere gi wach siasa, gin gitim atima dongruok. To giwe wacho ni Ruto niya, ni jaluo nigi Ruto nyaka chieng'. Nikech joma nigi Ruto nyaka chieng' gin joma Ruto omiyo tich chiemo. Kochiemo gi ode gi chiege gi nyithinde, en ema Ruto miye tich. Kor gweng'wa bi nyisa gima timore. Ka in Ruto miyi, wach ne Ruto ni Ruto, an imiya, an ng'ane ng'ane gi chiega ma ng'ane ng'ane gi nyithinda, wan kodi nyaka chieng', to ok joluo. Omiyo wadwaro dongruok mar ratiro. Emomiyo nyineno ka Winnie nyathi Raila machogo, ma wuon gi nyotho e lwete. Nyicho wuok ka gi wuon gi kodhi go India e osiptal. Oduogo mana ne min gi gogudu marachar ma wuon gi ne rwako. Wach malit miwuoro. To nyo wacho niya, ni winjruok mar Manywanda manye nie kind ODM gi sirkal, wuon gi kende ema nye winjo. Kendo koni en to ok one ka joma koro odonjo gi winjo gini, oduok wachno ne jopiny, jokanyo mag ODM mondo owach niya, gineno nang'o? Nikech chama ikelo ga niya, ni mondo yomb loch. Koro wan ero nye wang'ado kek ni wan oseyombwa higni 20. Ema nye wang'ado ne kek ni wan nyaka ne chakwa, oyombwa nyaka kawuono. Yawa. Erokamano ahinya Eric. Wakane moko kuom ote ma bende jopiny osebedo ka oro. Ote Nyakorongo Jwang' ni oronwa kanyo. Lai mago mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mago mag oganda bende wabiro ni achiel kachiel. Moko kuom ote Ramogi jopiny ema yiero ng'at ma gidwaro manyalo tiyo negi. Ji adi ma kedho luo to osekonyo ogandawa. Emmanuel wacho ni mor ahinya gi chenro mar mbaka oromo. Yes, wan e sirikal, lakini dongruok onge. Dak wachal the late Ojode kod Dalmas mano ndiko nyithiwa tich kod dongruok mathoth. Wang'ni onge ting'o bada tij onge ting'o bat tij ng'ato noluwe. Iwacho ni ne Emmanuel podi kanyo, erokamano ahinya. Charles kiwuok e gwenge mag Kasipul Kabondo Kasipul, iwacho ni kaka ja Kenya piny dwaro ji man gi paro maler kendo ma wang'gi oyawore. Imedo kanyo ni dongruok tin ahinya e Luoland. Nikech jotelo ma jopiny oyiero po mondo ochiw ywak jopiny ne sirikal, ayie ni jowuot ayie gi joluot jowuot luo mantiere e studio. Iwacho ni yiero adiera ma bende isomo kae. Jano marwa machielo wacho ni ikwa ni jogo kura nyaka koro chiew mondo wawe gony, wawe gonya syndrome to wayier development. Twak ma adiera iwacho ni yie mitni wayie, wayier dhano to ok party. Iwacho ni studio mori kawuono nikech jomibadhi tetni. Aya, Abdalla mar Katito iwacho ni in gima ing'eyo ni nyaka we jopiny, we jopiny yier joma gidwaro moloyo chuno jopiny gi weche party. Iwacho ni ok ber loch gwenge be lich gi mibadhi. Ruth Nyathi Ochieng', chal gwengewa ma Kaluo pod richo, pod nitiere gwengewa ma ndirni richo, stima onge. Kuom ranyisi, gweng'wa ma South Sakwa location, Alego West sub-location e Migori County, iwacho ni pod stima onge. Imedo ni nderni richo ma ndalo misombo niang' kitero soni to pukre yo. Josiasa ma Kaluo ohero singo, ohero singo ma ok chop kare. Liete ma gihero dhiye mondo giyud platform mano mar goyo siasa manono. Imedo ni sani tij ng'ato ema miyo iyiere. Wach mar direct ticket orumo. Wacho ni luwo twak kintiere umoja inako. Aparo nitiere pach Ogola Siala iwacho ni yie koda yie kodwa kawuono waluongo joma pachgi riek e studio joluo nyaka koro lok pachgi politically. Aparo ni wamake mana gi kanyo. Nene kineno kana mana moko kuom paro ma bende oganda somo kaluwore koda thor wach mwantiere godo. Giwacho ni giyiere gi twak. Dibed ni nitiere kaka auka noloko. Yamo onego bed ni koro waloko kanye nikech onge moselal donge dong pod inyalo los kama rach koso ineno yo machal nade? Sharon, debed ni chama mar ODM nitiere gi transparent financial management systems. To nwadok adoka e ODM, dok wathagore e MDG. Ambe sani athuthni gimoro amora ok adawacho, ang'e ni an gi enemies mang'eny. Diere manawacho nachung president norodha mati. Koro tinde atimo gigega e bwo pi nyaka tegno koka bowuok oko maber. But ODM onge financial man, transparent financial management system. Mana kaka jatelo nowacho, ODM e party mosebedo ka yudo political party funding moloyo party moro amora. Nikech party moko gibiro to lal, biro to lal, to ODM ongirore. En e opposition party, party ariyo kende mayudo pesa. En ruling party gi ODM. To ODM ing'e ni ok sudi, en ena kacha. Pesa no debed noti kode maber molos infrastructure. Sani dineno ODM Plaza Kisumu. Manyiso ni nitie ng'ama ne chiewo gokinyi gi gache mar Range Rover en manager mar ODM party headquarters Kisumu. Gintie gi De wan Chungwa gi House. ODM Chungwa House gi chakre nachak donjo e ODM gin gik ma ng'ato ema donate. Chieng' mane ng'ane Karoli obalo gi baba noriembo ji e ode ji ochako akia kuma gidar gidhiye. To pesa to nitie ok ni ok kata noti kode okane akana en e bank. Lakini goodwill mar mondo mi pesa no ti mondo okony jomoko cha ema ok ane ka nitiere e ODM. Mar sani de wan gi ODM Plaza Mombasa, ODM Plaza Kisumu, ODM Plaza Nairobi, de wan gi ODM plantations kaka koro Awendo kucho, de wan gi sugar belt mar jo ODM. De wan gi properties mag jo ODM. Kidhi e piny kaka Turkey, Turkey the oldest party iluongo ni Saadet. Saadet is richer than the Justice and Development Party ma rule Turkey sani. To Saadet no is the olden kaka koro ODM. En gi pesa ma sani kowuok no oketo jok madwa chung' to nyalo chung'. Koro iyudo ka mano pesa ma kaka pesa tiyo ODM ok nyal wuoye. Kitemo ni wuoye to riembi e ODM sani. Mar ariyo, ODM ok dwa presidency, ok gidwa power, ginywandore manywanda. An ing'e ni broad based no bet ber ber manywanda. Koro ing'e Mane dhi golo. gidhi gidhi nywandore ei chama machielo ni. Mano is a permanent death. Ng'ama ginywandore iye ni, king'iye kaka otiyo, en ng'ama nodongo kong'eyo mana one party state. En nyathi one party state system. Odhi muonyo ODM. Mar ariyo, gima ji okia, an ing'e nakono ga ji dieri maler. Ing'e ni embe en gi jogene ma loyal kuome kata mana ei Nyanza kanyo. To gima nyocha miyo jogego ok nyal thichore oko mondo oteg-gi nikech jakom ne pod ngima. Sani kaka jakom onge ni, odhi miyogi empowerment ma jok modware madhi bedo jotelo ei ODM kanyo. ODM is already compromised. Kuma gidonje ni manywanda. Dong ODM nitiere koda chike magi, nitiere kaka onego bed ni giyiero jotelo. Ema nyisi mago mago gik mondik e karatas. Reality en ni ODM idhi ywa, ng'ani dhi keto jok mohero, sani onge ng'ama geng'e, jakom onge. ODM king'iyo ceteris paribus kiketo factors te constant, ODM oselwar. Ma joluo sani ochako onego joma riek kaka wan ka onego wariwre e MDG wachak build chama manyien mang'iyo dongruok. Kwaduogo e wach mar dongruok, Sharon, wan wanyalo puro pamba maromo ji te e piny mar Karachuonyo, Homa Bay kanyo. Wanyalo puro fruits nikech black cotton soil kaka ne nyisi gimoro amora chieke lakini maber kabisa en fruits. Onego wabed gi pineapple plantations. Iyudo kata ka sani mathin ma ji purogo pod pineapple opong'o gine Homa Bay. Onego koro wapure to wabedo gi multi-fruit processing factory, multi-food mondo wamed value nikech wan gi Kabunde to wan gi international airport Wiki Kisumu. kwil be rabuon Homa Bay. Nitiere Josea gi jo Migori gi pinje Kisumu. machalo kaka Saudi Arabia onge chiemo. Gibiro biro gi private jet, gibiro kawo gigewago kaka gin kanyo to pesa timo ang'o luoro. Mae mana essence mar devolution. Wanyalo puro chai. E Lake, ineno Lake Basin Development Authority lope ma gimakogo. Chai nyalo chieke, pamba nyalo chieke, kahawa nyalo chieke. Kik ng'ato wuondi ni joluo ok nyal puro kahawa. To John rem ni kanye? Wachak anyisi machielo malit. Okay. E gweng' mar Uriri, ne nitiere yo lowo moluoro aluora Uriri kama moketo diere. Kuondego niluongo ni pap. Diere mane joluo nigi mwandu chon, dhok ne kwaga kuondego. Sani nikech mwandu odok piny, ji nigi dhok 3, 4, 5, pewego oling' aling'a. Profesa moro nobiro kanyo motimo research miluongo ni Highland rice. Rice mati maonge pi. Chiek Uriri kanyo machalo lowo. Gimonego ikuong igol mondo mi dhano think en kech. Ng'eni dhano kodenyo to chiemo kende moparo. To koyieng' koka pache moro cha tiyo. Sani ji odenyo, opportunities go ok ne. Ng'ama nigi pesa en jasiasa moro ma wuor cha madwa miyi 2000, 1000. Koro iyudo kaka jasiasa obiro e ng'wech, ji ringo. Ng'ama duong' man gi dala nigi nyithinde ringo bang' jasiasa matiende nyalo tur mondo miye 10,000. Ok ni wawacho ni oonge namna, en desperate. Kijende moko nobiro ira diere mana timo construction Homa Bay. Gikora ni jatelo, sani e, mone man gi pesa. Mondo mi iyud ayuda siling 50,000, aluf yani siling 50 isoyo e fuko ni kama, onge. Wan koro waluorore aluora wamanyo josiasa nikech mone ma samoro dhi puro, gidhi e chiro mathin, giuso gimoro, gin ema giyudo pesa mathin modhi. Koro kidok dala ng'ama dichuo, ionge kata siling. Nyaka wa turn round natural resources ma wan go mondo pesa ochak circulate ei ne neighboring Kisii. Kiwuok awuoka e Luo Nyanza iyudo ka lope gin aina bunge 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 to kidonjo Kisii onge land mok obedo utilized. An gi jaoda wahero niang' sana. Wanyiewo mana moa Kisii. Kik iwe ni lop Kisii gi Nyanza chalre. Kik ng'ato wuondi ni Kisii chiek malo Nyanza. Wan gi To lopwa. kembe rego sukari bende nitiere mana e gwenge mag Koro onego bed ni sani jotelo mantie magi to onge wachakuru jotelo manyien. Jotelo mabiro manyien ong'i infrastructure ma wan go mondo wachak develop madongo, lope madongo machalo Lake Basin obed turned round mondo create employment ne ji mang'eny. Alafu mathindo thindo, ng'at man gi eka 10, 5, ineno kaka jo China develop. Nitiere sani ok onego bed ni ji puro gi dhok ni chwado dhok gokinyi kasto idwa doyo gi chiengni. Alafu climate bi ng'eno olokore. Sani ok kaka chon. Nyocha nwapuro sunflower 50 acres e Migori kacha. Ka nwadhi gi pattern mar koth cha, nwadhi lal marach. Wafwenyo piyo piyo nikech wan gi agronomist. Wadhi wanyiewo gige irrigation. Mwatimo irrigation. Tinde en ni koth chwe mathagalany to chieng' rieny ma impossible. Pattern ni be nyaka ji learn sani mondo mi pur olokre. Technology ni mbele mwanyalo puro maber kwang'iyo pattern. Nyasaye kosemiyi rieko to odwa ni iti gi riekono. Koro iyudo ka wachak gi basic ma en pur. Nam kidhiye, jatelo nowacho gimoro to adwa differ kode matin. Joluo sani wan gi processing factories around the lake. Ang'e 3, nitie Lake Victoria, nitiere moro manyocha oger Lwanda Kotieno, to nitiere machielo Kakamega matiyo. Gima onge en production. Factories nitie, market mar rech ma local kende we cannot meet. Weri gi ma neighboring ma international. Tong' madonjo Nyanza a kanye? A Uganda. These are simple things. You just need to plan, tiket pesa kanyo. Pesa bende wabedo devolve. Agricultural tan loko mwandu mar pur dwaro pesa mathin marach. Ok, en ineno ma mining gi agriculture. Gin resources ma itiyo gi pesa mathin to result bedo bade maduong'. Koro onego bed ni naduoke wach rech ka. Rech sani gima onge en production. Finger nyocha winjo ka jomoko manono nono moket e sirikal ing'e ni gigi ji ok think. Ng'ama oket e blue economy. Ng'at blue economy kacha nonego mi jaluo moro mariek. Jamiel ni, ja TikTok ni. Nyocha obiro Nyanza kacha cha to wacho ni gi sirikal dwa gero fingerlings production. Wan gi fingerlings production units Nyanza manyalo produce 10 million fingerlings per day. Dominion mare pod tiyo. Kakamega Mumias nitiere moro mane wazungu ochako tiyo. Homa Bay ka nitie moro matiyo. Gima onge e Nyanza sani e rech en production. Onego bed ni e lake kacha cha itimo cage fishing mondo production otimre. Mar ariyo, nam olil. Nam olil. Rech bende osebedo ka Rech tho. ringo kadhi kuma ler nikech wan gi lake mathin to wa over utilize kaka jo Kenya. Koro koma pod ler en Tanzania gi Uganda. Rech breed ka, gi breed e dhowa ka nikech ka otimo chiemo mang'eny nikech olil. To ka koro gisedongo gidwaro oxygen mang'eny to giputo ng'wech gidhi kure? Gidhi Uganda, gidhi Tanzania. Ka lake ka onego bed clean. Sami clean lake e buo ineno kidhi e desert kopo ni le otho e desert to chokgi ka remains gi ka loso oil. Kidhi e nam rech motho gi takataka modonjo e nam go te gidhi giloso organic fertilizer mantiere e bwo nam kanyo mo ema Malaysia mineno nowacho nodongo go. Wan gi enough organic fertilizer to supply world market. Ok wadwar kata gik ma fake fertilizer mabedo supplied gi. Organic fertilizer is the best nikech Value en ok addition. okethgo. Ni e bwo nam kanyo. Mondo mi jotelo mantie Lake Region ka oriwre kaka governors mondo wa tap into cleaning that lake. Apenji niya Sharon, nokawo ndalo adi golo hyacinth enough? Donge ji nowacho ni gino is impossible. But ka ji obiro gi collective, ni ywaye mana gi jo gine, jo NYS mane ywaye gi excavator, which was the lowest level of technology mar gole, ne wanyalo gole to watimo ne gik mang'eny. But Value anyway, addition. Sani ka debed ni wan gi jotelo mariek e dho nam kacha, ne giriwore through Lake Basin niluongo nang'o? LREB. LREB ni kanyo gi research motimo mach, gi gik monego bed ni itimo. To wang'iyo ni fish production through investment mar cages. Alafu ineno gweng' ka gweng', ineno ka koro Kisii, jaluo man gi eka 10 onego bed gi fish pond 10, e eka achiel inyalo timo 15 fish ponds. Fish pond achiel nyalo miyi harvest maber 200,000. Ang'o momiyo ji odhier? Koro kiketo ni ng'ato ogolo eka achiel oketo fish pond 15. Ka en gi gwen mamiye tong', ka en gi dhok 3 mamiye chak, donge kata sani weekend ka weekend wan dala. To sama production timore, hotel biro bet, ng'ato bulo ring'o kacha, ng'ato wang'o gweno kacha, mwandu dhi oko, pesa circulate, wamewo kaka joluo, to wafuwo e telo ka. Ineno telo ka, kae mwalale. Wana gi emotional, useless people, mong'e mana miel e liete, gi dhawo, gi nego nyithindo matindo tindo, gimiyo 200 200, nyaka walok pachwa mondo mi wadongre sani kaka Erokamano ahinya. Olale aneno kiikori mar loso. Kapok iloso in mar mondo akia gimomiyo ni iyudi mana ka koro idwa mana loso. Mar mondo mi kik arochi kidhi nyime gi loso. Akaw yweyo matin nyaka rom gajwang' dakika osekadho 30 tok saa 4 mano mar okinyi. Kik dhi mabor. Oye Nyasacha. Ing'e ni Pariko dok e gweng' mowacho ne gi gigi te. Ji te bofwenyo gima ne watimo. Gibiro fwenyo ni waricho. Iparo wachni? Dhako muol ka donjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasomo e polytechnic ne en aena jua kali tu kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bayi. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Rege Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro manga jwang' Friday sukuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakorongo jong machiegni kendo e okang' machielo. Wadong' gi matin dakika 25 mar mondo watiek twak mar Nyakorongo Jwang' e studio. Iwacho ni mbaka mit to mbaka bende isume e kor gwenge mopogore opogore nikech en mbaka oromo Nyakorongo Jwang'. Mbaka wago e studio to bende kama intiere kanyo inyalo chwalonwa pachi kotenre kod thor wach mwantiere godo chal mano mar dongruok e gwenge mago mag Nyanza. Kik alos alanda olale machiegni. Adwa wacho ne osiepena gi kendo amor ne gite gi jo ODM to iwinjo ka giywak. Aparo ne sani en a good opportunity wan jo Ugenya ne waamua timo things differently after 2013 ma MP mandalo no ne koko ma iwacho ni koro nowuok moloso chama ne. Oseyiere didek maonge ODM, chama miluongo ni MDG. Kawuono kibiro e piny Luo kata kipenjo Keyo, achiel kuom wajumbe ma soba mosetiyo nyaka ne yiere en David Ochieng. Ma sani jopiny ema ogole omiye mandate ni koro wang'ni odhi omany gavana ma Siaya. Walemone kendo wan gadier ni kopo ni gik motimo Ugenya onyalo dhi timo to wadhi chako dongruok. Gimotamowa dongruok sana sana e piny Luo. Sharon, awinjo ka ji wacho 1 term, 2 term. Jomoko oseyier ndalo 8, 8 term, 9 term. Ing'e ni obwongo mar dhano kata kidhi e klas kisomo, obwongo ni nyalo bedo mana active dakika 40 mokwongo. Bang'e no iol, obwongo dhano ol piyo. To gi sani ka wawuoyo e dongruok ma nyasani, blue economy ang'o, to iyiero jatelo manochak yier 1969 to wawacho ni odhi kelonwa dongruok e telo ma nyasani wawuondre. Aparo ni kata ka nitie chik moro moripo kel ka ni kombe miyiere ji gi ng'ato kik tim more than 3 terms or 4 terms. Dokonywa nikech nitie jotelo man go e piny Luo ma kumobetie sani I'm very sure nonge paro mar dongruok mar japiny ma giparo. En oloko komno gire mar tich. Ma en kochung' to yiere en haki. Ma kikoso gone kura to nyaka bed ni nyathi maonge discipline. So en kawo kom ma siasa loko chal kome mar nyaluo ma bet. Ma en odwa dwa throughout en kanyo. To kadwa bed gi system ma kaka mane oketi wach governor ni 2 terms, 5 years, 5 years to ng'ato dhi. Ng'ato biro manyien, wabo bedo go maendeleo. To kapod waketo nwa recycle jotelo, kata ma koro wang'eyo ni pachgi osechung' tich, onge. Wan gi jotelo e piny Luo ma ki react tin, to mano e achiel kuom reason momiyo dak ibed kata e siasa. Oyie many mbese ni mondo oduoki piny. Number 2, wan joluo jotelo mosebeti ok ose develop habit mar mentor jotelo moko. Gichal kite. Kawuono kidhi piny Rabuon, wan gi vijande matindo tindo wabunge Ndindi Nyoro gini Kimani Ichung'wa, and they're very sharp, gisechopo e national level. Wan piny Luo, En ng'ane gi ng'ane ma ka onge to piny ochung'. Sani an kata dongo koka imagine jakom nyalo tho. And tho mar jakom nyocha obuogo ji nikech obiro abrupt. Sani piny luo ng'ato ng'ato dwa bedo kingpin. Kingpin en ga kom mane? Igoye kura. En go budget. Kiseyude to konyo joluo nade? Onge ng'ama wacho gimoro ipo tim ne jopiny okonygi. Ji dwa be telo ne en kingpin. Kipenjo to kingpin to en piny ma en kom mane migoye kura ka. Erokamano ahinya. Ulala dwaro mar mondo mi maka maka kamano. Adwaro mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e log tich mano mar duol mar IEBC Nyakwar Mgajwang'. E chal mar fwambo nanyisi ni gibiro bedo ka gilose e chal mano ma Kasipul bende motelo ne yiero ma Adundo chieng' tarik 27 mano juma manyien. Wawinjana. Code of Conduct Enforcement Committee. We are here to share with you our determination of this important matter which was brought before us. The matter that we'll share with you here involves Philip Aroko versus Boyd Were Ongondo. This is a matter that has been brought to us under reference IAEBC /ECCEC /BA/01 of 2025. As you all know, the complainant, Mr. Philip Aroko, is a candidate vying for the Kasipul Member of National Assembly seat in the upcoming 27 November 2025 by-election. Similarly, Mr. Boyd Were Ongondo is a candidate on the ODM party contesting for the same seat. Mr. Philip Aroko is an independent candidate. Both candidates brought complaints to this committee alleging that each one of them had caused violence by his supporters and that this violence had led to the death, destruction of property and injury as it is in the public domain there. The committee consolidated both cases into one. The committee has had time and has gone through the entire process, and today we want to share with you our findings. Because of time, I'll not go through the entire judgment. Feel free, our media liaison officer will share with you the entire judgment if you wish to have. In our analysis and determination, we found that the complaint before us raised the following issues. Number one, whether there was a failure by Mr. Aroko or Mr. Were or by both to comply with the harmonized campaign schedule. Roman two, if the answer to the first question above is in the affirmative, whether that failure occasioned the violence which erupted in Kasipul constituency. Three, if the answer to question two above is in the affirmative, whether this violence indeed violated the law. And lastly, four, if the answer to question three above is in the affirmative, whether Mr. Aroko or Mr. Were or both are guilty of violating the law. Ladies and gentlemen, it is clear that Article 84 of the Constitution provides that in every election, all candidates, all political parties shall comply with the code of conduct prescribed by the Independent Electoral and Boundaries Commission. Moreover, the Elections Act, Section 110, requires that every political party and person who participates in an election or referendum under the Constitution and the Act to subscribe to and observe the Electoral Code of Conduct set out in the second schedule of the Act. Specifically, under B, that they must publicly and repeatedly condemn violence and intimidation and avoid the use of hate speech, language, or any kind of action which may lead to violence or intimidation, whether to demonstrate party strength, gain any kind of advantage, or for any other reason. But most importantly, refrain from any action involving violence or intimidation. Ladies and gentlemen, the law as stipulated says that it shall not be okay for any aspirant, candidate, or participant in an election or political process to inflict harm, violence, intimidation to anyone. The committee notes that on the 6th of November 2025, the two candidates appearing before it, together with their supporters, were indeed at Opondo area. That Opondo area is where the incident occurred. Both parties agree that they were not meant to be campaigning at Opondo area on that day. This position was further confirmed by the returning officer that both parties were not permitted to be in Opondo area where this violence and fatalities occurred. It is not in doubt that some of the candidates may have had the intention to amend their campaign schedules. It is, however, important to note that not all of them turned up to a security meeting which the returning officer had convened earlier and where the issue of amendment of campaign schedules was discussed, but the returning officer gave a firm no, because not all candidates were present, and therefore no amendment to the schedule could have been effected. This committee finds that the failure by the two candidates to adhere to the directions of the RO and of the Commission as required under paragraph 6E, K, Roman 1 and 3 of the Electoral Code of Conduct cited above resulted into violence and, regrettably, the death of the two people. In the multiplicity of allegations advanced by both parties against each other, it emerged that, number one, arms and weapons were carried and displayed in the campaign rallies. The candidates failed to cooperate and failed to liaise in good faith with each other to avoid organizing public meetings, demonstrations, rallies, or marches to take place at the same time and venue as similar political events organized by other parties. Moreover, the candidates failed to take reasonable steps to discipline and restrain their supporters from infringing the Electoral Code of Conduct and engaging in activities which constitute offenses under the electoral laws, and even some are criminal in nature. The committee finds that the failure by the two candidates to stick to the campaign schedule resulted in the violence, deaths, and destruction of property which were witnessed on 6 November 2025. During the hearing, the committee was informed that both candidates proceeded to Oyugis police station, each one separately, to report against each other. Article 251 provides that each commission and each holder of an independent office may conduct investigations on its own initiative or on complaint made by a member of the public. So it's on this enabling provision of the law that this committee and the commission proceeded to dispatch its investigation team in Kasipul, and the position that gives us this authority was also affirmed by the Supreme Court in the decision popularly referred to as IBC by Sabina Wanjiru Chege case. So, pursuant to the above, internal investigations were conducted by the Commission. In the investigation report, it was revealed that indeed the two candidates reported the matter and the same recorded under OB number 31 06 11 2025 and OB number 38/06/11 of 2025. So each one obtained an OB against the other. Further, a police report indicated that 2 people died in the violence that ensued, several were injured, and property destroyed. The reports also pointed out instances of violence and damage to property within Kasipul constituency attributable to the 2 candidates. This committee is seized further of intelligence reports corroborating the allegations of interference by the Homa Bay County government in political activities within Kasipul constituency. This committee condemns the use of public resources and involvement of public officers in political campaigns, as this is in contravention of Section 14 of the Elections Offences Act, Cap 66, and has to stop. The committee is appalled by the gravity of violence, deaths, and damage to property caused by campaign-related activities within Kasipul constituency. Ladies and gentlemen, Kasipul is bleeding. It has to stop. Astonishingly, when police officers attempted to arrest suspects in relation to the violence witnessed on 6 November 2025, the officers were attacked and the suspects freed by persons associated with one of these candidates. So who is safe? The committee would like to emphasize that the electoral process must remain a democratic space where all individuals can freely express their views and support candidates of their choice without fear of violence, harm, or loss of property. Respect for the sanctity of life demands that every leader takes responsibility in guiding their supporters to uphold peace and protect the rights of others. Every leader. Upon keenly listening to the parties and considering all the facts and law, it is the committee's finding that the 2 candidates in this matter are responsible for the violence witnessed in Kasipul constituency. Our finding as the committee, therefore, is as follows, that in the context of both oral and written submissions of the parties, the committee finds that both candidates are in violations of paragraph 6A, B, C, E, I, K, M, and N of the Electoral Code of Conduct. Having fully applied its mind to the foregoing provisions of the law, the analysis of the facts, and oral submissions by the respective parties and pursuant to the provisions of paragraph 7 of the Code, the committee hereby orders as follows. A, that a stern and formal warning be and is hereby issued to Mr. Philip Aroko, the independent candidate for member of National Assembly election in Kasipul constituency, in the upcoming by-elections, to respect and obey IBC's harmonized campaign schedule as agreed upon by all candidates on 10th October 2025 without any deviation whatsoever. B, in no lesser terms, a stern warning be and is hereby issued and directed to Mr. Boyd Were Ong'ondo, being the ODM candidate in the same by-elections in Kasipul constituency, to respect and obey IEBC's harmonized campaign schedule as agreed upon by all candidates on the 10th of October 2025. Ladies and gentlemen, this committee cannot emphasize enough that it is disrespect for the harmonized campaign schedule that led to the violence and the loss of the innocent lives. C, Mr. Philip Aroko, for the violation, is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. D, that Mr. Boyd Were Ong'ondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. E, a most stern warning be and is hereby issued to both candidates that should any violation of the electoral code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law, including, with emphasis, their disqualification from participating in the November 27th by-elections altogether. F, both candidates shall before this committee immediately upon rendering of this decision, which we have already done today, sign the political decency charter publicly and declare publicly before this media assembled here to uphold peace and tolerance in their campaigns with a clear undertaking that reneging from it would amount to a violation of the electoral code of conduct. They ought to declare and speak to their supporters that violence will not be accepted. G, the committee makes no orders as to costs. Dated at Nairobi, this 19th day of November 2025, this judgment is signed duly by Commissioner Alutalala Mukhwana, being the chairperson, Commissioner Hassan Nur Hassan, being a member, Commissioner Mary Karen Sorobit, being a member, Commissioner Anne Ritu, being a member, and Commissioner Professor Francis Adwol, being a member. Ladies and gentlemen, on behalf of this committee, we thank you for coming and thank you for airing this to the people of Kasipul and to the nation. The chairperson of the IEBC and all commissioners are clear that what this committee has rendered today ought to serve as a clear warning to all participants in Kasipul and elsewhere that children must be safe wherever they are on those roads where the violence is being caused. That women, the sick, the elderly, the youth must freely stride into polling centers and cast their vote without fear that a machete will hack their head, without a fear that politicians will cause their lives to end because of politics. I thank you. Mano kanyo Moses Mkwana mabende en commissioner mano mar IEBC. Aparo ni mana 30 seconds nikech koro sa oseng'adowa. Achako di okeyo mane bwo nyiriri 30 kotenre kod twak mabende ochiwo kanyo kotenre kod arita kanyakla kod chal mar Kasipul. Sharon, awachiko itwa tabuok ahinya gi gima komiti mar IEBC notimo. Joma ne chung' Kasipul ohingo ji ariyo. Kosomo en owuon ni ngima mar ji ariyo nyicho lal. Ji nyonegi, nitie liete ei Kasipul kanyo mar joma nyonegi mobeti motho. To pod owacho mana niya ni IEBC ema yudo milion 1 kuom joma owacho ni oseketho kidienje 9 mag Code of Conduct mar IEBC. I expect ni onego wach ni Boyd Were Garoko ogole yiero. Mane kadonyiso jo Kenya ni moving forward IEBC serious kendo ging'e gima gitimo. To gimosomo kawuono no nyiso ni IEBC be nyaka watang'go atang'a ka wadhi mbele. Nikech maendi onge gima dhi mono opanga dhi mbele. Ji moko nitie ma pod ochung'. Igolo agola ariyo gi to piny dhi mbele. Erokamano ahinya, Ulale. Kamano, abe adwa riwra gi osiepna ni wachona e piny system mar yiero gima miyo kwe betie kata lweny en duol matayo yiero. To statement motimre ma jo IEBC nonyiso picha na IEBC ok onyiso teko ni gin in charge matayo yiero. Gin agina joma paro ni pod igon sim timi instructions and jo Kasipul osewinjo gimotimre, giseneno pich kit jotelo. Koro the decision is on them. Jochung' ok gin ariyogo. Ging'i ni ka gidwaro kwe, gidwaro dhi mbele, nyaka gidhi mana gi ji ariyo mose mi ngima ji odhigo or to mogik en sirikal ong'e ni piny en mar ji Mana ok mar mapiyo. jotelo. So sirikal otim gik makelo kwe e piny mabiro riwo ji oganda ok gik makelo koko. Erokamano ahinya John. Erokamano ahinya Sharon. King'iyo dhawo matimore Kasipul, gima IEBC owacho mokwongo, ing'e ni constitution nokelo gima ber mar autonomy and independent of institutions. Lakini gima dhi mbele kanyo wayudo ni institutions gi pod compromised. Chairman owuoyo gi authority mang'eny, wan wang'eyo ni jogo bedo disqualified. Bang'e kendo gichako gi sugar coat gikawo pesa gidhi. Manyiso ni simbe nosego. To bende ineno koro mana ka Hero Aroko gini giketo sei e lwetgi kaka nonyisgi kanyo. Gidhi mbele. Koro mano moko. Mar ariyo, gimomiyo violence bet ga mang'eny sana e Luo Nyanza en kaka ODM conduct ga nominations mare. Masani kaka koro wa hope ni ODM ok dhi bedo motegno ahinya kaka ne en ga chon. Violence gi dhi dok piny. Nikech iyudo ka ODM dhi ga against the grain. ODM tuch ga gi ng'ama ikia kata ni gigolo kanye. Koko masani wuok Kasipul ni jok mane jopiny tarajia ni nyalo bedo jotelo ne gikelo Boyd Were kuma ne gigole noonge kata e list mar joma ne dwaro nominations mag ODM. Kuma gigole ji kia. Kasto ka gisegole ma giseyiere e boardroom to gibiro gi machinery koro gidhi against the grain. Ji ok dwar ng'ani to ODM to push ng'ano down the throat mar ji. Mae gima kelo ga violence mang'eny Nyanza. Wa hope ni going forward wadhi ng'ane jatelo strengthen MDG mondo wayud party moro motegno manyalo timo transparent, fair and agreeable nominations mondo wayud jotelo ma jopiny dwaro mondo elections owe bedo ni ji ngimagi lal kamano. To ma par mana ni en by elections, en mana yiero madundo ma bende ibiro bed ka itimo to wang'e ni wadong' gi matin ne higni 2 nyaka rom gajwang' mano mar dhi e yiero maduong' mar higa mar 2027. Penjo ni biro bedo kachalo nade. Kata kamano nyaka rom gajwang' yienwa mar mondo mi watieke gi kanyo. Dakika odong' mana 2 kapok oromo saa 5 mano mar onyango. Nantiere ka okinyi ma kawuono gi John Nene, Eric Okeyo kanyakla kod Joseph Olale. Orituru masani weche matuch bende gin mago ma bende Moses Mkwana nolosi nyaka rom gajwang' ka IEBC okuong'o tulo mano ma Kasipul. Nyaka sani ineno kanyo fwai ma bende gibiro bedo ka gichulo mano Boyd Were kanyakla kod Philip Aroko siling milion 1 ng'ato ka ng'ato bende omenda manego bed ni gichulo e kind thuolo mar seche 48. Gino ma bende ineno ka Philip Aroko timo kanyo kod Mgajwang' nonyisgi mar mondo mi koro gin bende giket sei kanyo. Ne gibiro bedo ka gineno ni yiero otim maonge tulo kendo onge thoe moro amora ma bende biro bedo ka neno e yiero madundo ma bende biro bedo ka timre chieng' tarik 27 ma bende biro bedo chieng' tich ang'wen mar juma mabiro. Waweyi gi manya kod Mgajwang' e lo Cleophas Oluoch. Nyinga Sharon Ng'aw, ibed gi odiochieng' maber.